Paro moko maliw to bende ibedo kod yueyo makare maonge gimoro amora ma chando wiye. To bende ncha nitiere gwenge mag Kisumo, nitiere jomoko mane aromo godo wacho ni akow mos. Ber. Giwacho ni gihero neno chenro mar Rupiny kaachiel kod mano mar Mbaka Oromo ka bende gipuoyo ni watimo tich makare. Erokamano ahinya. Wan bende ne wantie kane wamakoni, kane wasudo. To koro kichopo to iwacho ni en mana wagwenyre. An be adhi ayue ka Donge kinde go maber. ochopo e yo makare. Nyakwar Ramogi Ajwang' wasebedo ka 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 walidhore gi gik mopogore opogore. To ahinya Joyce kawuono wadhi bedo kae kod chenro ma iye lach ahinya. Jatend piny Kenya chako wuodhe odiochieng' mar ariyo. Iwacho ni e konde mopogore opogore modhi bedo kolimo e kaunti mano ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' manyoro ne nitiere e kaunti ma Migori, nitiere chenro mopogore opogore ma bende nosidho. Kisumu kacha bende naneno kochope, chalo ni norawo arawa Kisumo kodhi e kar jot mare ma Adundo mayudore e kaunti ma Kisumu. Jo Kisumu norwake e yo makare ahinya kaluwore ni jopiny miche gi miche nowuok oko mar mondo mi gine jatendgi. Kaluwore ni nyaka sani wanyalo wacho ni jatend piny oseloso chenro mopogore opogore kendo miyo jopiny rwake e yo makare gwenge mopogore opogore. Mago duto ang'e ni wabo bedo kwatwak e okinyi ma kawuono. To osiepa moro kane Ruto donjo Kisumu, owito simbe. Ogolo simu ko record. Inya kawo simu ti record. Kidhi kama ng'ato kawa wuodha wuodha. Mano wach malit ahinya, wagoyo ne mos. To bende jafwambo marwa iye ka. Koro wagone mos ahinya. Wacho ni omanyo weche. Video go pok wayudo. Nikech awuo ni ng'ama okawo simu no pok odonjo e WhatsApp. Kodonjo e WhatsApp oornwa videos mantiere kanyo gi selfie mane ogo gi Onego wati jopuonje. kodgi e weche manyien. Gi jopuonje mang'anyo. Koro oornwa pichni mag jopuonj mane ng'anyo odiochieng' manyoro. Wadwa ketogi e mbui, waonge kodgi. Mos ahinya Jeff Obonyo. Mathoth nyakoro Mojwang' kawuono wantie ka weche manyien. Jesu dwaro dhi bedo ka keloni kaeto bang'e adonj kod gazet. Gazet ma osedonjo kar ka en gazet mar The Standard kama dhi bedo ka kwarango ni en wich bar mane mantiere e wechegi mag ng'anyo mago mag jopuonj ahinya mago mag sekondar ma pod dhi nyime. TSC bende koro buogogi. Iwacho ni buok ni e yo manya bedo ka koso ng'anyo to e yo mantiere kar ka manya bedo ka giluwo. To bende koro gavana machon ma Samburu, gazet ma Standard kae ndike ni gavana machon mano Samuel Lenol Kulal, Moses Lenol Kulal bende koro gino ma omake omenda nolal kata omenda jopiny nokotigo godo e yo makare mano kelo lal mag omenda ma kore lach milion 83 oyude ni en gi ketho no adier. Kopogore kod mano bende aneno ka koro jolup governors gin bende gisebedo ka giywak ni onge tich moyang negi hie. Ahinya ahinya kaluwore kod tijgi kaka jolup governors ka odiochieng' manyoro ne gichopo kanyo e nyim Senate ka koro giywak mar mondo mi oyang negi ane ni gin kaka jolup governors tijgi hie en mana. Ang'e ni mago duto ibo bedo ka ilidho ne nyakwar Ramogi Ajwang' e nonro mar gazet. Bang'e tetwak mokwongo chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore e pacho kae, limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gweng' go ma Kaluo, kaachiel kod weche mopogore opogore. Ang'e ni weche mag mibadhi ma koro omako gavana machon mano ma Samburu, ywak mar jolup governors, mago duto ibiro bedo kitwak e klo. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' mago mathoth dhi bedo ni kanyo saa achiel nyaka saa ariyo gi nus mar okinyi ma kono kapok wadonjo e chenro mar machielo ma kawuono chieng' tich ang'wen wantie kod pok opogore midhi kel kod nyawadwa Sharon Ong'awo mano madhi biro ka nyaka saa adek. To okinyi ma kawuono bende apare welo madhi bedo godo adhi bedo kae kod Pamela Odhiambo mano MCA machon mano ma ok Nyalenda B, Manyata B e kaunti ma Kisumu kaachiel koda ka janon siasa madhi bedo godo e kaunti ma Nairobi kae Tom Nduku. Koromo saa adek chenro mar mbaka oromo chako gi chal mar fwambo to kaka pile watudore kod jofwambo wabed ane kod ng'eyo ni gin weche mage madhi bedo kaloso weche manyien odiochieng' ma kawuono kotenore kod twak bende madhi bedo godo achiel kachiel midhi bedo kanyo ka itayo kod Joyce Oduor. Nyakwar Ramogi Ajwang' twak en kotudore kod ng'anyo mar jopuonj ma pod giramo ni gibobedo ka ging'anyo kata obedo ni wang'eyo ni tam mar adek en tam machuok ahinya e pacho kae kendo jopuonjre onego bed ni ikore mano mar timo penj margi maduong' mano mar KCSE mano ma higani. Omiyo ichako tudri kodwa kochakore sani namba wa mar ote machuok 23600 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Tudri koda e mbui ge duto te kanyo ka hashtag achiel ma itiyo godo itiyo gi hashtag mar Rupiny kod Mbaka Oromo e Ramogi TV. Tudri koda kacha yuda at Cleophas Oluoch. Arwaki ni machiegni nikech ma en Rupiny. We wakwong wayuda thuond weche manyien. Wakati tunajenga barabara Kenya, lazima hii Migori tujenge barabara. Pale Muhuru Bay pia, kwanza nitaweka milioni 150 tujenge landing site. Gichiwo orders to orders goendo ok giler e yo mane gichiwogi. Dweche adek pok oywe Kibuye. Kibuye dweche ariyo onge taya gi pi. Kibuye otop. Gima ok wadwar nochoko pesa mag mag choche notiyo otilgo. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni e neno weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Jatend piny Kenya William Ruto osingo dhi nyime kod chwalo dongruok e konde duto e piny Kenya ma ok oweyo oko gwenge ma Kaluo. Ruto mane wuoyo e kaunti ma Migori ne osidho chenro mag dongruok ma opogore opogore ma oting'o gedo mar pi e sub kaunti ma Kuria East, apaya mar kilomita 21 kod mamoko. Jafwambo marwa George Juma miyowa lerno. E chakruok mar limbe mar gwenge ma Kaluo, lima nochakre kod kaunti ma Migori. Jatend piny Kenya William Ruto ne oyawo chenro mag dongruok ma opogore opogore. Gedo mar pi ma igero kod omenda maromo milion 600 e gwenge ma Kigonga e sub kaunti ma Kuria East. Gedo mar apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma, apaya ma borne romo kilomita 21 e sub kaunti ma Suna East gin moko kuom chenrogo mag dongruok mane jatend piny Kenya ne oyawo e kaunti ma Migori. Ka opogore kod chenrogo mag dongruok mane Ruto oyawo, adita ne mar dongruok bende ne oyawo dhoge nono ne oganda e kaunti ma Migori. Bado mnahitaji landing site 2 hapa Nyatike, si ndio? Pale Muhuru Bay tunawajengea landing site ingine hapa, inaitwa Got nini? Gotachola, tunajenga landing site ingine. Ruto mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua, gavana ma Migori Ochieng Yako, jood boma ma Nyatike Tom Odege kod jotelo mamoko e limbe mare kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme e sub kaunti ma Nyatike ne osingo ni piny owacho mane dhi siro kar purni mondo koro ogol chiemo moromo. Muko na mchele ambayo mumezalisha lakini mumekosa soko. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Wiki mbili mimi ninataka hiyo mchele yenu yote kama serikali tununue, muweke pesa kwa mfuko na muendelee na biashara yenu na kilimo yenu. Barabara moa Masara nyaka Sori ni mondo oket lam ji adi morwako mano. Ochako yie ni barabara ma namba Kodero nyaka Miuru oket lam ji adi morwako mano. Jatend piny Kenya ne owacho ni omenda maromo milion 300 oseket tenge ne kar pur ni mar Lower Kuja Irrigation Scheme mar bero chenro mag pur ka bende osingo medo omenda maromo 500,000. Wapatia milioni 300. Mwaka ujao tunawaongezea milioni 500 mpaka tuhakikishe ya kwamba shamba yenu ekari 12,000 yote imetumika kuzalisha chakula. Jogo mane ochiwo lopegi mondo koro ogere kar purni ma Lower Kuja ma osebedo ka bandho chudo margi bende jatend piny Kenya koro okelo geno e chunygi bang' lando ne gidhiro chudo margi. E yorego mag keyo stima, jatend piny Kenya ne owacho ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo bilion 1.6 mar keyo stima e kaunti ma Migori. Mimi najua wananchi wengi stima haijafika kwao, na ndio sababu hiyo katika budget yetu ya mwaka huu hapa Migori tumewapatia 1.6 billion kuongeza wale watu wako na stima, watu 19,000 tutawaunganishia stima tena. Chenro mag gero apeyni ma oting'o manowuok Masara nyaka Sori ma bende osebedo kokwamo, jatend piny Kenya osingo ne koro dhi rumo. Jotelo ma oyier e kaunti ma Migori bende oyudo thuolo mar chiwo kwayo mag dongruok ma opogore opogore. Hii barabara yenu nitanyorosha, munipatie mwezi mmoja, kontrakta atakuwa amerudi hapa aendelee na hiyo kujenga hiyo barabara yenu. River here, River Kuja. The government worked on the dike but left a very small area which is affecting this irrigation scheme with flooding. So they are asking me if you can complete that area. This Muru Bay Road starts from Tanzania And it connects us with East Africa. It's in a very pathetic situation, Nyakore to Kalamindi. It's also in a very bad state. Mmenipatia memorandum yenu, na hiyo memorandum hiyo mambo yote amesema ameandika katika hii kitabu yake. Odiochieng' ma kiny jatend piny Kenya dhi timo limbe mare e kaunti ma Homa Bay kamigeno ne dhi chwalo chenro mag dongruok ma opogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Okwayo jatend piny William Ruto mondo kik wiye wil kod kaunti no e kinde motimo yiero e lemo midewo e piny owacho mare. Ka giloso e alap ma Posta e boma ma Migori, jotelogo onyiso chiwruok margi e tiyo gi jatend piny ka Ruto osingo mar neno ni otieko siasa mag dhoudi kendo riwo jo-Kenya. George Bati miyowa ler. E alap ma Posta e chuny boma ma Migori, Lwasi notwere kod siasa ka jatend piny William Ruto seto chuny jopiny mondo osir okenge mag telo mare. Hebu ni wale wana wanasema tutamwombea baba. Jatend piny William Ruto koten kod jotelo mamoko ma Nyanza onyiso ni oikore mar riwo jo-Kenya ka okone jopiny nyaka koro were kod siasa mag dhoudi mosenene kinde mokalo. Tuwache siasa ya ukabila, tuwache siasa ya mirengo, tuwache siasa ya kubaguana. Mumeona nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza watu wa Migori, jameni, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Ruto olero ni chiwruok mare siro Raila Odinga manigi piem go e yiero mokalo ne lemo mar AUC nyiso ni dwaro mare maduong' en neno ni jo-Kenya owuotho e tuch achiel, wach manotiel kod jalupne Rigathi Gachagua. Si mnajua mimi na baba tumetoka mbali. Mimi nimeamua ya kwamba mimi nitamsaidia baba awe kiongozi wetu wa bara la Afrika. Mambo ya siasa tumepanga jana, tumekamilisha. Tumekubaliana Rais William Ruto aendelee na kazi hapa Kenya. Alafu mzee wetu baba mwenyewe Jakom akuwe kiongozi wetu wa bara la Afrika. Ka jotelo mawuok Migori chwalo kwayo ne jatend piny mondo oket okenge mar dewo Migori, Seneta ma Migori Eddie Okech onyiso jatend piny William Ruto mondo odew Migori e piny owacho mare ka okoni e gwelo mokalo Migori County osebedo kawuok gi lwetgi nono. Na rais, nimeona unapanga serikali kidogo. Migori haikupata CS, Migori haikupata PS, Migori haijapata kitu. Umepita hapa stadium ya Migori na wewe ndio mwenye fedha mingi, tunaomba msaada kidogo stadium yetu ijengwe. Nilikuwa mpinzani yako sana hapa Migori, lakini leo hii kwa vile unatembea na baba, sisi tutakuwa nyuma yako. Fanya kazi. Hapa Migori tuko na msemo mmoja ya rais. Vile unafanya kazi sisi tunakukumbuka. Kwa sababu tunasema kao kitio titimo inade. Hii barabara umeshika, naona. Hii barabara umeshika, ukiendelea naye, hii ndio ina barabara ambayo inaenda kwa Mungu. Ile barabara za zamani ilikuwa inaenda kwa shetani. E kindeno jatend migawo mar omenda John Mbadi osingo mar manyo kendo puodho omenda ne chenro mag dongruok mosidh kod jatend piny e gwenge ma Migori mar neno ni jopiny oneno ber mar limbe jatend piny. Ung'eyo ka in gi jirani to nyaka ing'i jirani minyalo mako go osiep. Nitiere jirani moko ma kimako go osiep in emimiyogi to in ka nyithindi kech chamo to ok gidewi. To koro kwayudo jirandwa ma ka wan be kech kayowa to oparowa, donge ne wamak go osiep. Omiyo an aneno mbele kae, mbele kae, mbele kae. E siasa monenore ka mar duong'o duong'o ma jatend piny William Ruto geto godo sir mowuok e gwenge ma Kaluo. Geno en ni weche mowuok e lew jatend piny ok gin mana siasa, to gin kothe madhi nyago lemo ne jodak ma Kaluo. George Bati, Ramogi TV. Jopiny e boma ma Kisumu orwako jatend piny William Ruto gi ilo e seche mane olwar e bomano kowuok Migori. Jopiny ne oriedo e geng apeyni kama ne gigeno ni jatend piny dhi kaloe. E apaya ma Oginga Odinga, jopiny ne orito jatend piny kuom seche buora kane podi en Migori. Ne girwake gi sironyo ka en bende okawo thuolo mare mar twak kodgi ewi limbe mare kono. Ruto oyango ni en kod lek mar bero ngima rawere kod chenro mamoko. Ruto nindo Kisumu ne ikruok ne limbe mare e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Hatutaki sehemu yote yeyote ya Kenya ibaki nyuma. Sisi wote Tunatembea kama watu wa taifa moja. Si munajua tuko na historia mrefu? Si munajua mahali mimi na baba tumetoka? Mimi nawauliza jameni, watu wa Kisumu, watu wa Nyanza, tuungane kwa sababu sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, a people with a common destiny. I am asking you, the great people of Nyanza, to join us, to join me in uniting Kenya, because what unites us is greater than what divides us. And I want to ask you with humility that we unite as one people in one nation with a common destiny so that we can take Kenya to the next level. Si mimi wakati mmoja nilisaidia baba, yeye akija kunisaidia kuna makosa. Kawaida mko watu wa amani kiasi hii, yaani nyinyi watu wa Kisumu kweli? Haki nyinyi watu wa Kisumu nyinyi. Sirikal mar Kenya omako chung' mar timo duto manyalore mar neno ni Raila Odinga oyudo lemo mar jakom kuku mar riwruok pinje Afrika. Magi oyangi kod jagoro mongirore e migawo mar weche maoko Dr. Korir Singoe ma olero ni biro kawo Kenya thuolo mar higni 30 eka yudo thuolo mar chung' kendo kapo ni Raila ok oyudo lemono. Okoni e jumbe ariyo mabiro, jatend piny William Ruto dhi romo kod jotend pinje mohingo 30 mag Afrika e romo madhi bedo China kendo goyo debe ne Odinga. Walter Nyambaga miyowa mathoth. Mana thuolo machuok bang' jatend piny William Ruto sidho ayanga chung' mar Raila Odinga e laro lemo mar jakom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika e kweth momi ting' mar tayo kampen mar Odinga kotelnegi kod jagoro mongirore migawo mar weche ma oko Dr. Korir Sing'oei okoni sirikal sani nie ng'wech mar neno ni onge chogo moko to mar seto ombulu ne Odinga nimar ka gimbalo wang'gi ne thuolono to biro kawo Kenya higni 30 eka gigol jachung' kendo. This is one of those moments which Kenya must seize, because unless we do that, it will take another 30 or so years for Kenya to become eligible again to vie for this position. We are not leaving anything to chance. We think that this is such an important position, the position to lead the African Union. Olerne jumbe ariyo mabiro, jatend piny William Ruto biro dhi China e romo mokelo kanyakla jotend pinje 30 moting'o mag Afrika, kendo Ruto dhi tiyo kod thuolono mar gido kendo lombo jotend pinje mondo sir Raila Odinga. In the next 2 weeks, President Ruto will be traveling to China for the China Africa Summit, and I think it is my belief that over 30 African heads of states will be present. So again, that provides an excellent opportunity for there to be a pitching for this candidature. Bende komiti mar Odinga chano sidho Odinga yanga nyadichiel kendo e lemono nyasi mochan time boma maduong' ma Addis Ababa, Ethiopia. In the month of September, there will be another launch of this candidature in Addis Ababa, where Mr. Odinga himself will be making the case. That will be followed hot on the heels by the Mjadala, TV debate between the candidates. Dr. Korir wacho ni twak kod pinje mondo sir Raila Odinga ochan tim kaleyor sime mawuok e kar jot mar jatend piny Nairobi kod pinje mamoko. There's going to be phone calls taking place. There's going to be a lot of a lot of back channels through direct and indirect engagements. Jombete ma Kenya manie pinje mamoko to kod jodiplomasia mamoko omi ting' mar siro Raila Odinga ne pinje mamoko. Bende pinje ma siro Odinga biro lombo jotend pinje mamoko kaka yor siro Raila. This is not just a Kenyan agenda. It's because it's an African agenda, because it's an Eastern African agenda. There are a number of stalwarts, leaders within the East African community who will say, I want to take responsibility for supporting this candidature by reaching out to so and so. And so all of these leaders will bring their networks, and their capacities to bear towards ensuring the success of this candidature. Piny Kenya nie ng'wech kendo timo duto madwarore mar neno ni giyudo telo kata lemo mar jakom kuku mar riwruok mar pinje mag Afrika Mudinga Geto. Pono ni wang'gi ombalore ma mao bagi to biro kawo gi thuolo mohingo higni 30 eka gigol jachung' machielo. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Nairobi. Gavana machon ma kaunti ma Samburu, Moses Lenolkulal, e gavana mokwongo ma oyudi gi ketho mar mibadhi nyaka ne tend kor gwenge chakre e pachoka. Doho ma Milimani ong'ado ni Lenolkulal ne mibadhi omieno kaachiel gi apisas mamoko 10 mane tiyo e apisi mag kaunti no. Oyude gi ketho mar tiyo marach gi apisi maggi, yako omenda mag kaunti no, kendo chiwo tije mag orak ne kembegi giwegi e kinde mane ginie telo. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. En bura mane ochwali e doho higni buora mokadho. Bura ma gikone to koro ne ogol ng'eto mare gi jang'ad bura Thomas Nzioki e doho ma Milimani. Burano koro keto gavana machon ma Samburu Moses Lenolkulal kaka gavana mokwongo moyud kod ketho mar mibadhi nyaka ne tend kor gwenge chakre e pacho ka. Doho noyudo Lenolkulal gi ketho mar timo ohala gi kaunti ataro mar chik kendo yako omenda mag kaunti ma Samburu moyo siling milion 83 kokalo kuom orak mar chiwo mauta kotiyo gi kambi ne owuon. Doho noyango ni gavana machon no ne otimo mibadhi e yor apanda kendo keto nying jal moro moyangi kaka Hesbon Wachira e tesend logo mauta mare mong'ere kaka Oryx Service Station mantiere boma ma Maralal. For count 4, I find first accused person Moses Kasaine Lenolkulal and 11th accused person Hesbon Jack Wachira Ndathi jointly guilty and convict each one of you for unlawful acquisition of public property contrary to section 45(1). Gavana machon nong'adne bura kanyakla gi jagoro machon mar kaunti ma Samburu Stephen Letinina, apisas mag kaunti no machon kama oting'o Daniel Nakuo, Josephine Lena Salia, Ruben Lemunyete, Milton Lenolngeje, Geoffrey Kitewan, Paul Lolmingan, Hesbon Wachira, Lilian Balanga kod Bernard Lesurmat. For the issue of bail, as it is now, it's a matter of the court discretion at this stage. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jolup governors koro dwaro mondo medgi teko e bwo katiba mondo gin bende gibed gi ting' kod budget moluongo nying-gi e tend counties. Kane gichopo e nyim kamiti mar Senate mochung' ne weche mag sirikande mag loch gwenge, jolup governors go ywak ni chik oketogi e lwet governors ni ema nyaka pognegi tich ka moko kuomgi to kalo e matek e lwet governors go. Simfros Okinda nigi ler. Riwruok mar jolup governors koro wuok ayanga mar dwaro mondo gin bende omigi ting' moyangi kod katiba kendo ketnegi budget mondo gin bende ginywak lwedo e gero counties. Kane gichopo e nyim komiti mar Senate ewi loch gwenge, jolup governors go dwaro mondo oketnegi budget margi mabiro luongo nying-gi kendo gibed kod ting' kaka mano mar tayo committees mopogore e od bura mar counties. What now we are saying, the DG is high above level, it is to the level of a governor, or what we are saying is chairing of those subcommittees. There is absolutely no conflict of the DG and the CS. Jolup jotend counties go olero ni sani gionge kod ting' moro amora ka tich moro amora ma degitim oket ewi gavana mar mondo mi omigi tijno kata obedo ni osara to ichulo gi matara. Article 32 C, if you look at it, what it says, it is you deputize and probably you only take the functions of the deputy, the governor, when he is not present or when he assigns. If he does not assign, it means the deputy governor stays without any job or anything to do. There are those counties that are working well and others are not working well. If we could have honorable members, the bare minimums, such that even if it works, if it doesn't work, they are the bare minimums that protect and dignifies the seat of the deputy governor for this nation. Gimedo bende ni bedo maonge ting' oketogi mawethweth kendo miyo inyalo riembgi e tich sa asaya ka gidwaro mondo migi e ting' mochuno mabiro miyo kom mar jalup gavana bende miyo luor. Jalup gavana ma Siaya William Oduol en achiel kuom jolup governors moseneno chandruok e lwet MCAs kod gavana mare kowacho ni nyaka sani kata mana romo ma chik oyiene betie ok onyal chopie. Even after the Senate recommended that we go back and work in Siaya County, I have never been invited to any of the cabinet meetings. At some point, I attempted to go as you are suggesting, and the governor unleashed goons on me, so I am not able to attend. Here comes a scenario. A communication is done during the night, And tomorrow, you're supposed to be the cabinet. It can only be fruitful, even if from a point of preparation itself, so that you can be of value to the CCM, to the executive. Kata obedo ni Senate oyiere kod moko kuom kwayo mar jolup governors, jotelogo koro mi thuolo mondo ochak onon matut ting' ma katiba ochiwonegi gie sani, eka Senate obi ochiw duoko ewi rido kata manyo kaka inyalo konygi. We have been with Oduol, with Trans Nzoia, with Nyandarua, and Nyandarua, your honorable chair, in several functions, state functions where members of parliament have been. You can imagine a governor sending a personal assistant in a function where 10 members of parliament, the Speaker of the National Assembly, yours truly, the senator is there, and the governor can send a personal assistant to represent him. It is demeaning. We know what they are going through, and we know the amendments they have proposed are okay if it doesn't contravene the Constitution. So let's discuss this matter. Simfros Okinda, Ramogi TV. Tend riwruog jopuonj mar Kuppet koro chiwo duondgi kendo gimako chung' motegno ne ng'anyo mar jopuonj maggi biro dhi nyime nyaka duol mar TSC winj dwachgi. Jopuonjgo ne odhi nyime gi ng'anyo margi odiochieng' manyoro kata obedo ni doho ne oseng'ado ni ng'anyono ochungi. Kaka jafwambo marwa Effie Nyakidi lero, jagoro mar Kuppet Akelo Misori omedo ni gisechwalo kwayo e doho mar yudo ler mar ng'eto ma doho nyogolo. Ng'anyo mar jopuonj skunde sekondar ne odonjo odiochieng' mar adek. Kwan jopuonjre madonjo skul pod ne ni piny kaluwore ni ng'anyo ma kamano orocho chenro mag somo. Ng'anyono otimore kata odoko ni doho nyochunge. Ma e chal mar skund sekondar mar St. Thaddeus Ndegelwa mayudore kaunti ma Bungoma. Jopuonj mag Kuppet mane ng'anyo ochopo kendo loro rangach mar skundno mane osechako timo ikruok ne chenro mag somo. Kotelnegi gi jagoro mar riwruog Kuppet e bade ma Bungoma Augustine Luketelo, gimako chung' motegno ni ok gibi yie ni japuonj moro amora donjo e skul e kinde ma jowetegi manyo ratichgi. And we shall not allow any student, any teacher to stay in any school in Bungoma County. Teachers keep off, parents stay your children at home. Yes. E boma ma Homa Bay, jopuonj omako chung' ka giwacho ni duol mar TSC ok nyal buogogi gi wach mar doho mar ni ginyalo mana winjo wach jagoro mar riwruogno Akelo Misori. Wambe ok wadhi luwo chikno because strike marwa en protected by the law. Makoro wan wawacho niya, chik mwanyalo luwo sani en chik ma Nyasaye omiyowa gi chik ma Akelo Misori dhi nyisowa. E chuny boma ma Kisumu, jopuonj owuok oko korwako tisede marochere kod maratong' ka giwer kendo kwedo duol mar TSC kaka ranyisi mar chung' gi jowetegi mamoko pacho ka. Wasekwero jopuonj manie post primary te ni un gi gima iluongo ni protected strike. Protected strike ok duok e klas kamano. Nyaka ji bed piny ba ji winjre ni wabed gi formula miluongo ni return to work formula. Chal ma kama bende ne onenore e bombe mamoko kaka Nyamira, Kisii, Kilifi kod Nandi, kama jopuonj nowuok oko gi kwan-gi ka giwacho ni ok gibi dok e klese puonjo nyaka chieng'no ma piny owacho kod duol mar TSC winj dwachgi kendo ketogi e tim. Na tunawasihi walimu wote wa Kilifi watoke madarasani, manake tumeelezewa kuna walimu wako madarasani, na kama hamtatoka madarasani tutakuja kuwatoa madarasani. E kindego, jagoro mar riwruok makedo ne jotich pacho ka Francis Atwoli okwayo jopuonj mag Kuppet mondo dog e tich mar ni nitie geno mar winjruok ewi winjruok mar dok e tich kata CBA mar hik omenda 2021 nyaka 2025. I'm appealing to TSC to make sure that they are in touch with the Kuppet Union today. They sign a return to work formula. Because if they don't do so, eventually there might be victimization for those teachers who had organized the strike. Magi duto timore ka jagoro maduong' mar riwruog jopuonj mar Kuppet Akelo Misori ochiwo duonde kendo wacho ni gisedhi e doho mar yudo ler ewi ng'eto mar chungo ng'anyo tok duol mochung' ne ndiko jopuonj pacho ka TSC chwalo ng'ur e doho mar kwedo ng'anyo ma kamano. Strike nochakore chuny otieno mar tarik 25. To gin gidhi e court tarik 27. Tarik 27 kata gindiko ni application dated 26. 26 noendo noyudo ka strike ne ni malo ma jopuonj moko ne go mana kathir athira e yo. Koro mano endo nyiso ni Ka in gi employer ila machalo gi TSA ni, to chalo ka gima koro kare gikia gima gitimo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mugia Jwang' gi ripot mar Efi Nyakidi ema chopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. We asoma ne moko kuom ote mochwalonwa e Facebook kacha kama wantiere achiel kachiel. Jaote Millicent wacho ni kowuok Mwer Upande Upanda Siaya County an kodi e chenro. Elisha Odhiambo wacho ni hashtag Rupinya kod Mbaka Oromo. Wuod Asembo Nyagoko wacho ni en e chenro maber, opako ng'uono mar Nyasaye. Stewart Omondi wacho ni en to ok osir jatend piny Kenya napingo Ruto ma wuod Dimilo. Tune in Nyakach. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni welcome back Joyce, erokamano ahinya kendo wacho ni asedonjo e chenro ka an Umoja Enako. Med chwalo ote magi nyakwara Ramogi Ajwang' kotudore kod chenro magwa duto okinyi ma kawuono. Akaw mana yueyo madundo bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka tayi e nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza star 487 star 3 hash na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of an unforgettable European vacation? View Travel makes it happen. Explore Rome's history, Venice's romance, and France's charm. Immerse yourself in local cultures with our English-speaking guides. London, Paris, Prague, Santorini, Istanbul, Berlin, Barcelona, Amsterdam. Europe awaits. View Travel delivers. Discover Europe from $1,600 for a single country trip and $2,100 for multiple countries. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive, only on Viusasa. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shabiki ya Aviator, nilianza kucheza tu na pesa kidogo, nikiimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kicapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Oyawore nyakoro mogi jong kendo machiegni nonro mag gazet chako sani chenro mar piny orwakni machiegni. Nyinga Cleophas Oloch, jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango to nitie ka kod Jowi Raymond jafwambo mondo mi wanon godo gazet okinyi ma kawuono. Jowi Raymond oyawore kendo machiegni. Oyawore nyakriwe. Ichiewo nade? Ichiewo maber Nyasaye orita. Mana kamano gazet manogo kawuono kae en Daily Nation kod mar The Standard. Standard nolieko kano wachako ka ni chal mar wach to en mani. Weche mag somo nomi pek kor koni wacho ni en strike nightmare for schools. TSC bende koro wuon jopuonje mopogore opogore mantiere kar kae ka achiel kod weche mag mibadhi matudo gavana machon ma Samburu kod limbe William Ruto jatend piny Kenya e kaunti ma Migori. Mago bende omi pek e gazet mar Daily Nation mana kaka ochiwe kar ka achiel kachiel mana kama bedo kae ka warange okinyi ma kawuono. Wanene gazet ite mokwongo mar Daily Nation kae kama sigana gi duto nitie nyakwara mogi jwang' kiyudo thuolo mar nyiewe kendo isome yo makare idhi yudo kanyo gazet ite mokwongo kanyo wacho ni ero mana malo mogik ka en gino makare mabiro ne jo mago jopur mopogore opogore. Iwacho ni sani ahinya mago jopur mago mag wacho ni jok mapitho kata jok mapidho ngano koro gintiere gi fuong'ruok marom nade. Ite mar 30 ma entiere wiye kanyo limbe jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma siro Raila Odinga mathoth ahinya. Iwacho ni odhi chalo nade 2027 koso oselore sani mbele dhi bedo nade mano ka irango ka higa mar 2027 e siasa ma pacho kae. Mano wach ma bende warange mbele kanyo kod Ramogi Jwang' kwalidhi alidha mantiere mbele ka ma wayud thuolo mar neno kae nitie weche mag mibadhi. Daily Nation ondike kae ma owach ni ero graft lord nailed. Owacho ni nitiere gik mopogore opogore ka irango. Iwacho ni mabiro pod nitie madhi 40 monego bed ni nono kata bende indhiyo. Osebedo e doho kuom kinde malach mano gavana machon Moses Lenolkulal mano ma kaunti ma Samburu. Mamoko bende nitiere bathe ka mag ng'anyo mag jopuonj oting're kar ka kaachiel koda ka jatelo manyien mano mar Africa CDC ero odhi bedo kae e yo machal nade mano jatend Africa wechego mago mag Disease Control, Center for Disease Control CDC gidhi bedo kanyo ka irango gi e yo machal nade. Mago kod mathoth nyakura mogi jwang' orakni machiegni bed koda ka nyaka giko ka koro sani wayawo gazet ite ma iye ka mondo ne ni gin to gin sigendni mage mantiere e iye kae. Ang' wane ite mantiere bathe kanyo kora mogi jwang' mano sigana ma bende nwawacho juma mokalo Jowi Raymond kane wacho ni piny Kenya nodhi Jinja. Kendo kane gichopo Jinja ma en sigana achiel ma bende osebed kaka iluwo ahinya. Iwacho ni gin gik mage ma gisebedo kae ka gidhir ahinya. Skunde mowuok e piny Kenya iwacho ni no still show kata nobedo kod nyisoruok makare ahinya e tuke mopogore opogore mantiere kacha. To ahinya nitie choral verse mano manotim kanyo kod sikund nyiri mano ma na Moi Girls Nairobi ma bende wach kata ne macha ne en show stopper. To iwacho ni gik ma gilose gin gik motenore kod ngima dhano. Kaka kae kuom ranyisi ondike en motenore kod lokruok mar kor lwasi, tiyo gi yedhe ma mero ji kod timbe moko maricho mantiere e kind oganda kata mitimo e kindwa kaka oganda kama wantiere. Ineno moko kuom gigo ma jo Kenya ne o-present kata mane gichwalo e kinde piem onogo. Iyudo ka gin gik moko ma king'iyo kata pacho kaendi gin gik moko ma yot mondo mi nyithindwa o relate godo. Gin gik kaka kowach wechego mag lokruok mag futo mag kor aluora, kata ok ging'e gi maber lakini ginyalo relate. Iyudo ka seche moko chieng' dhi ahinya, oula nyocha ni Kenya kaendi modaro nyaka ji onego nyaka ji Nairobi. Kibiro e wechego mag tiyo kod yedhego mamero ji, en gino midhiero mosebedo katimore ahinya pacho kaendi. Miyo nyithindo mathoth ahinya to masomo e bombe madongo dongo pacho kaendi gin gigo ma bende gi relate godo e odiochieng' kodiochieng'. Omiyo kochako ketgi ma gichak giketogi mondo mi gi present gi kaka wechego mag piem ahinya to ka gisechopo e rang'iny mano mar pinjego mag Afrika ma ugwe. Apani maendi en achiel kuom thuolo mano omiyo jo Kenya yot mokadho nikech gik mane gichiwogi gin gigo ma giwinjo gi matut e rang'iny gi kaka rawere kaachiel koda bende puonj ma bende piny Kenya osebedo ka temo lero godo gigi wechego mag tiyo gi yedhe mamero ji, gin kata crusade mosebed kitimo, weche mosebed kipuonjo kata e kanisni, gin gik mosebed kipuonjo e skunde, gin gik mosebed kipuonjo kata e riwruoge mopogore opogore. Omiyo naneno ni maendi en achiel kuom yorego mano omiyo jo Kenya pap maduong' mondo mi ne gitim ang'o? Ne gilo piem ma kamagi eki e pinjego ma kata e rang'iny mag East Africa. Nyakoro Mogo Jwang' mantie kar kanyo somego ane ite no mar ariyo ka ite mar adek Nyakoro Mogo Jwang' nitie sigana mondo ane mondo mi wamul kar ka. Nowacho nitie nyamburko moro ka mane obila wacho ni niting'o jok manohepo. Wacho ni jailbreak mar jumbe 3 sani mokalo. Winjo kanyo nitie gik mopogore opogore mane itime nonro to koro sani gitemo rango ni nyamburko ni ne en mar ng'a. Ma mathoth ahinya mantie kar ka neno ja mano ogai mar obila Yoro Kojolo Gilbert Masengeli bende otelo ne jogi miwacho ni en nonro madhi nyime ni ji 13 mano moting'o achich maduong' mitudo kod nek mano ma ringre mano oyud Kware noyud kanyo ka gionge. Iwacho ni sani gin kanyo moting'o Collins Jumaisi. Odiochieng' mane watimo sigana ni kodi, nawacho ni nitiere fuok mang'eny wach timo nonro ni nikech kaendi biyudo kata ka obila gitimo nonro kinde ka kinde kendo ginyisowa okenge ma gisegoyo. Kata kamano kileo king'iyo report ma gisebedo ka gichiwo, sani ero gichiwo ni wechego mag kata tipono mar dede mano CCTV nogolo nyamburko ni. To koro kiduogo kaka inyalo ng'e nyamburko pacho kaendi ok en gi rangi, en gi number plate ne, namba mana mondike godo. To kichopo kanyo tiyudo ka giwacho ni CCTV ne ok nyal mako number plate. Mano nyiso nang'o? Gisewe fuok moro kanyo ma ok ginyal naro godo down ahinya mondo ginyisi ni kane wayudo gari ni ne en rangi machal kama to namba ne manobedo register ne en kama. Omiyo magi samoro anyalo wacho ni gin nonro ma bende biro kawo thuolo malach nikech kaendi koro kidhi tiwacho ni ne gineno gari no en gari marateng' mane nigi kama kama to kata kamano magiwacho ni niting'o ji 7, wacho ni en 7 seater. Gi describe gari no but geche adi mating'o ji 7 pacho kaendi marotenge. Ne ginyalo nyisowa ni ne number plate mane to mane kanyo ma giseweyo fuok moro ni number plate to tipo mar dede kata CCTV ne ok nyal mako. Nyiso nang'o? Kanyo in ing'e ni koro ok inyal ginyalo nyisi ni wambe watemo wasemiyi nonro wasekae mwasegike koro we wadhi nyime gi manyo kama. Koro miya chich ni maendi en fine en nonro mitimo lakini onyalo kawo thuolo malach mondo mi gibi adiera ma gindhi jogi. Nikech ing'e ni sani be inyalo penji sama ne nyamburko ni biro, jok mane timo kata monitoring mar CCTV ne ni kanyo dak ne gigo thotholio chon mondo mi ne dhi go nyamburko ni gono. Nyakoro Mogo Jwang' mano kantiere ka iyango ni nyamburko no kochopo saa 9 dakika 50 mar okinyi mar kogwen. Inene kowuok oko mar station. Yeso nosebedo e station. Nosebedo e station. Aya, owuok oko kochomo mbetre mar piny Amerka, US Embassy. Kaeto bang'e olal kochomo Runda. Wacho ni nyamburko ma kamae kama nokete kata kaka noringo tipo mag wang' dede nok nyal mako ni namba mane, namba nyamburko ni to en mane. To debed ni magi fuok madongo mantiere kar ka. Kata kiwacho kamano, mana kama iwacho no, iwacho ni nowacho nene kowuok e station. Sama nene e station jok mane ni e duty ne gitimo ang'o? Dak ne ginene nikech sama nyamburko biro mobet e station nonro ka nonro kaka ng'ato gima ng'ama kata jomodonjo ng'ato wuon weri kata gi nyamburko ng'ama odonjo nonro mage ikawoga. Debed ni mae gimomiyo obila 5 manochwal e doho ka ne owegi thuolo kata kamano buchgi pod dhi nyime. Kapod itimo nonro kotenore kod gigo mane otimore nyaka sani, nosechung gi e tich. Apani en Mago obila adier ma kama. nikech nowach ni ne en inside job, ne en gima nopangi e iye. To nikech nyamburko ok nyal wuok e station ma joma ne nie duty Ne ok ne kia. nigi records mag nyamburko ni. Nikech CCTV to make kendo kowuok kochiko Runda, ochiko embassy ma Amerika. To nowuok gi ji koso noting'o mana ng'ato achiel? Mano koro e penjo monego penji. Ema aparo ni noketo koro go ka penjo ne dwa bedo mang'eny ahinya malo duoko. To koro ndhi obila ka. Aya, nyakora Mojwang' bo medo luwo ne sigana no achiel kachiel mondo wabed ane kod ng'eyo ni kanyo to chal nade. Sigana maluwo ni maduong' ahinya odiochieng' ma kawuono en sigana mantiere e ite mar 4 kod mano mar 5 mar Lenol Kulal kod ji mamoko. Iwacho ni nitie ji mathoth ahinya, governors mago machon mantiere e apis ma sani tiyo giduto kwan maromo 40. Dipo ni idhi ne kanyo ka ichak ranggi kata kichak non gi kendo ka telo ni orumo. Ka ibochopgi e doho. Lenol Kulal ero iwacho ni itude kod ketho mano mar kawo omenda maromo milion 83 mano kawuok e sirkal mar county mondo mi oke modhi mago mag mauta mar modhi mag nyamburko, fuel kod mago bende mamoko, modhi mamoko mapod nitiere kar ka. Apod itimo nonro yango kama. Sigana ni kana ng'iye, Cleophas, ondik ni Lenol Kulal convicted as 40. Kan kanye mana gigo mokwongo as 40 current and former. Former Tieni, governors. Lenol Kulal koro ne oyud koda ketho ka mamoko 40 jo governors koda jalupgi mamoko pod idhi nyime gi timo nonro. Counties wan go 47 pacho kaendi. Nyaka gie sani wasedhi terms koro ma mar 3 nyaka ne tend loch gwenge chakre. To nyaka gie sani maromo 40 duto nie doho. Ma nyiso nang'o? Governors mawuok e counties 40. Yes. Gi wiye. Gi wiye. Mibadhi nitie. Mibadhi kendo itimo negi nonro. Nyiso nang'o? Counties kata kapok wawe Lenol Kulal nitiere kuo ma ogo tach e counties mopogore opogore. To kamaendi Lenol Kulal ema okawo thuolo malach kamaendi. 40 gi biro kawo thuolo marom nade? Shida achiel ma nonro gi osebedo katimo en ni gikawo thuolo malach. Alafu iyudo ka buche gin buche ma ohingo achiel. Nyaka sani ka wadhi kata e county ma Migori, Migosi Okoth Obado, itimo ne nonro to iyudo ka en gi weche mag mibadhi, wechego mag nek, wechego ma kama kama, tiyo marach kod apisi. Koro iyudo ka nonro nyalo kawo thuolo malach nikech mondo mi tiek atieka nonro mar nek mar mosenindo Sharon machak duogi e tiyo marach kod omenda nyalo kawo thuolo malach nikech nyaka sani pok ong'ad buche. Koro waneno ni maendi ber nikech ero koro oyaw wang' ji oyud achiel gi ketho to thuolo malach ma gigi kawo. Pod nitiere nyokoro mogo jwang' e ite no mano mar 4 kod 5 kisome kar kanyo gi thuolo mar neno kanyo ni en bilion marom nade 1.9 mago ma governor mano ma machon mano ma Kiambu kende itudo godo kendo EACC obedo katimo nonro mano Ferdinand Waititu e kind governors mamoko 40 miwacho e wiye kangi. Nikech iwacho kanyo kanyo Kidero, migosi Kidero bende pod ilawo nigi bura ma tude gi lal mar omenda maromo milion 213, Ojamong kanyo milion madhi 8. Gin kuo motimo newa ma nyaka sani mondo mi tiekgi to bang'e kosetiekgi penjo en niya to omenda gi inyalo yudgi nang'o mondo duokgi e lwet japiny gidhi gikony japiny. Yeah. Aya, Sonko bende nitiere kar kanyo iwacho ni en bende ne otude kanyo kod lal mag omenda e county ma Nairobi maromo milion 357. Iwacho ni gik mantie kanyo gin dubious contracts, orak moko mok ochomo yo omenda to biro kanyo to lal. Isomo ite mar 6 bende en mana sigan mar Lenol Kulal, ibeda ni kod ng'eyo ni kanyo to ochomo e yo machal nade. Nitie gik mathoth ahinya kae mag siasa makoro dano rang nyakora mogo jwang' e ite no machielo mano ite mar 7 mag siasa ma pacho kata ahinya mago mag Azimio kod mathoth bende mantiere kar kae. Azimio ochomo kama chal nade? Iwacho ni bid by Kalonzo to lead Azimio la Umoja faces many hurdles. Ohinga machal nade mantiere kar ka madhi neno ka Kalonzo Musyoka ka otelo mano mar Azimio la Umoja kaka ogai mare ka Odinga koro wuok e siasa ma pacho kae. Kaka machielo kanyo nitiere lokruok mago mag chike kata paro mamoko mapod nitiere kar ka. To mokwongo maka ni mar Kalonzo ni mondi kata warang'ane mar Odinga. Mar Kalonzo ni osebedo ka en gino ma samoro yudo kore ga tache tek. Nikech iyudo ka ng'eny jotelo mawuok e duond bura mar ODM ema pod omako lemo kata e riwruog siasa mar Azimio. Penjo mokwongo en ni Migosi Kalonzo kadwaro kawo telo ayanga mano mar bedo jatend riwruog siasa mar Azimio. Penjo na mokwongo en ni odhi bedo jatelo kuom thuolo marom nade? Nikech once Raila owuok kata duond buch ODM obanore mowuok e riwruog siasa mar Azimio, odhi dong' ka en nyakonchiel. Matiende nang'o? Dibed ni Kalonzo nigi paro mar chako riwruog siasa machielo. To mondo mi ochaki, nyaka okwong owuog e mar Azimio. To mar Azimio ni be nyaka okwong owuoge mana ka jotelo kosewuok. Penjo na mokwongo en ni, ere kaka odhi golo moko kuom jotend duond buch ODM momako lemo e riwruog siasa mar Azimio? Mano mokwongo. Kochako kod Migosi Odinga, ma bende pok oyango kata pok owuok apia mondo mi owach ni owere gi riwruog siasa mar Azimio. Wan kanyo gi jatend kweth manok e od bura sani Migosi Junet Mohamed. Magi moko kuom jotelo momako lemo e riwruog Ma bende siasa en mar jagoro mar Azimio. Azimio. Ere kaka idwa golgi nyaka sani? Tok kosegolgi eka wadhi ng'eyo ni Azimio koro odong' ne Migosi Kalonzo. To ka pod nyaka sani, to pod en hurdle mana kaka owache no, pod nitiere pek mokadho mondo mi koro maki ahinya starring kaka jatelo moyangi mar riwruog siasa mar Azimio. To nyaka gi sani pod onge oteku. Aya, nyakoro Mojwang' ka nitie kar ka ipenjo ka ni en ang'o madhi bedo ka ka itimo? Wadhi neno lokruok e pend chike ma pacho ka koso dhi bedo kama chal nade? Iwacho ni Ruto Raila hope to succeed where Uhuru failed. Nitie paro mano mar BBI ma bende ochung' kod doho maduong' ma pacho kae. To sani wadhi neno ka dipo ni ka nitiere paro mano mar loko chike ma pacho kae madhi bedo ka yudo thuolo e sirkal mano mar William Ruto mondo mi lokruok ma kamagi bende obi koso ooyo. Ogai mar LSK osejiwo osechiwo ote mare kata iwacho ni twak mare bende mathoth ahinya kobedo kanyo koloso. Aneno kanyo ite ni mar abiriyo. Oduogo wacho kanyo ni jo Kenya mane ochiwore kendo ne oneno matek ahinya mondo mi pend chike ma pacho ka oti kata katiba ma pacho ka magi duto ok onego bed ni dhi adhiya nono to lal. Onego bed ni irango gi kendo ineno ni adier struggle magi kaachiel koda ka sacrifice mane gichiwo ochopo e yo makare. Mano mana kind jok mamoko kaka jandiko ka Roselyn Obala lero. Owacho ni en gino ma ipenjruok podi. Mosruok e kind Odinga kod Ruto dhi nyayo loko pend chike mamoko mondo mi okel paro mamoko mag chik koso dhi bedo kama chal nade? Cleo, ing'e ni ka wang'iyo sigana mar BBI, nitie gik moko adek manomiyo BBI olwar. Mokwongo ne en liet mar siasa. Nikech iyudo ka jatend piny masani notiyo gi gino ahinya e yo ma negative. Mondo mi ne otim ang'owa, ne otem koroga godo akili mag jo Kenya. Nikech nowacho ni mano gima nikelo mondo mi olosi thuolo mag telo ne jodito mamoko pacho kaendi. Omiyo gino ne moko kuom jopiny ne ok orwake nikech siasa nodonje. Mar ariyo ne en doho ma pacho kaendi. Nikech iyudo ka bang' process te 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 kane irito to gino oduogo lwar e doho. Nikech jo Kenya mang'eny to ne nyalo dhi kadhe ni nobi e lwet jopiny. Mak mana doho notimo ang'owa? Nolware. Nyaka sani ka koro paro no oduogo, onyalo duogo gi nying mopogore. Nikech last time kawacho ni gik moko adek, mokwongo ne en nying BBI. BBI ni nobiro baso obedo branded negatively. Then jopiny nokawe gi paro mopogore opogore. Mar ariyo ne en siasa mane oket e iye. Then mar adek ne doho nolware. Nyaka gie sani koro Migosi Odinga ero osebiro. Onge ng'ama dhi goye kisiasa nikech nyaka sani Migosi Kalonzo Musyoka kata Migosi jalup ker ma pacho kaendi Rigathi Gachagua nowacho ni gino ne ber nikech ne en omulo kar one man one shilling mane dhi konyo joge ma Mulima. Koro iyudo ka sani koduogo ng'ama dhi pinge malich onge nikech iyudo ka omulo kuonde te ma interest mag jogi dwaro. Kama koro dhi biro ma Migosi Odinga dhi, kinde duto kwa dhi e siasa maduong' pacho kaendi, iyudo ka ng'enyne nitiere coalition mang'eny milosoga. To coalition gilosoga tok referendum kata lokruok mar paro mar chik. Matiende ni ma kata obiro to nitiere gimoro manie toke, loso gari manyien midhi godo e hik yiero maduong' mar 2027. To koro penjo maduong' en niya, ka nofel e doho last time, changes mage motim e doho kaka sani? Wan gi Attorney General manyien, kamano kamano nyaka Chief Justice manyien ma bende samoro kide ka sire kae bende isewacho kanyo Law Society of Kenya. Aya, nyakoro Mojwang' gi thoth kar kae sigana ni ang' some diere kae. Nitie kama koro iwacho paro mag loko chikegi osebiro gi kidienje mopogore opogore nyakwara Mojwang'. Ka nitiere moko kinyalo paro, ne nitie manowacho ni okoa Kenya, ne nitiere punguza mizigo, ne nitiere pesa mashinani. Ne nitiere mopogore opogore manowacho ni BBI manowacho ni owuok e Senate kod mathoth mantiere kar ka. Iwacho ni oganda jo Kenya nigi chung' kama chal nade kiwacho ni oganda jo Kenya ema nitiere kama tek kapo ni chikegi mopogore opogore biro kae kendo bedo gi thuolo mar mondo mi olokgi. Paro mopogore opogore limbo, limbe mar jatend piny Kenya e kaunti ma Migori nitiere kar kae. Gin gik mage mantiere kar ka? Bende idhi bedo ni inenogi ka gima en paro kata gino ma nyiso mosruok kata bedo e winjruok mar tiyo kumoro achiel kod Ruto. Mano kirango gwenge mosebedo ka siro Raila Odinga kuom thuolo malach. Ondike mana kanyo ite mar ang'wen mapiyo ka wanyalo mule kal kanyo Jowi. Mama, Ruto whose Raila supporters signals pact. Gino osewachi ahinya, signal pacts, matiende ni ranyisi nitiere ni kidek kabedo koda loso riwruog siasa mar Manywanda motelo ne hik yiero maduong' higa 2027 to kod abiriyo. To kendo bende Cleo king'iyo weche ma jatend piny osebedo ka wacho, ahinya to ka en e gwengego ma bende nigi sir ma maduong' mokadho ne Migosi Odinga. Kane en Kakamega, nowacho ni nyocha en e ODM, koro weche ODM ong'eyo. Kane ochopo Migori owacho wechego kendo, kochopo Kisumu e kinde mano bende odonjo Kisumu kojot matin mondo mi kawuono ochak limbe mage e odiochieng' mar ariyo. Nowacho gino kendo mowacho ni nosiro Migosi Odinga kata koduogo tiyo kode ere rach. Wechegi osebedo kowacho gi nyadinuoya nyaka ne gitim winjruok ma bende moko kuom jotend duond buch ODM noket e sirikal ma pacho kaendi. Maendi en gino manyiso ni nitiere nikech weche siasa ok pangi ka sa orumo. Gin gigo mipango motelo ne siasa. Koro keto jodito mag duond buch ODM e sirikal masani ok en gino ma bende inyalo kaw akawa gi yot. En gino mitemo los godo. Nikech sani iyudo ka koro ero gisechako wacho duogo mar BBI. Kata kodhi olok nyinge, kata kok okele gi jasiasa, kokele gi japiny, kata kokele gi Law Society of Kenya. Last time ero nokele gi Senate. Sani inyalo kele gi ng'a? Tikele mondo mi otem loso gari cha. Omiyo an anyalo wacho ni nyaka gie sani weche ker osenyisa ayanga ni nitiere dwaro mondo mi gitim ang'o? Giriwre kendo gilos riwruog siasa manyien. Nikech iwacho kacha sani Pentagon duogo. Kineno Mudavadi nitiere kanyo, Migosi Odinga nitiere kanyo, Migosi Ruto nitiere kanyo. Balale maonge kata kamano ose replace gi gavana machon ma kaunti ma Mombasa. Mano Ali Hassan Joho. Ukambani sani ok wane ng'ato kata kamano Alfred Mutua nyocha opodne gimoro. Kidek oduogi mondo okel sura mar kono Masawa kae ma nitiere Joe Nyaga. Masawa Joe ma Nyaga, lakini gi sani iyudo ka pod giling' matin nikech ne wan gi Jeremiah Kioni ema nyocha nie Azimio mabet vocal ahinya kata kamano tok ODM wuok ne ok odong' kocha. Aya, koro Muge Jwang' mano nitie kar kanyo ite mar 10 nitie ote mawuok kuom Africa CDC. Koro Muge Jwang' kanyo kama giwacho ni ok waikore ne rakruok kod Mpox. Sani nitie oganda mathoth mosewito ngimagi kaluwore kod tuoni. Giwacho ni kaluwore kod kwan ma bende nochiw odiochieng' manyoro, juma mokalo owacho ni ne nitiere jo kwan jogo duto mane osewito ngimagi ne romo 541. Ka bende nitiere kar kae miwacho ni kwan mamalo ahinya osebedo kae ka irango ni magi confirmed cases mag Mpox maromo 3641. Ma en jatelo ma bende osebedo kanyo ka otelo ne duolno mano marango ni ere kaka inyalo fweny tuoche gi chon to bende kaka thieth bende inyalo chwal e yo makare e kuonde mopogore opogore. Iwacho ni kochako Septemba dwe mar 9 mabiro, mano chieng' Jumapil tarik 1, onego bed ni ichako chwal chanjo ahinya te pinyno mar Congo. Ing'e nasomo sigana ni ma wiye wiye to achung' achaka achaka some ni to achung' kamoro kanyo ka giwacho ni ok giikore to aringo mapiyo piyo mondo ang'e ni to giikore nang'o. To the moment mana yudo ka giwacho ni ok giikore nikech pok giyudo funding, kanyo ema nachung' godo. Wan gi kuonde tiegruok kata kuonde timo nonro mabeyo kabisa e pinje Afrika. Kata kamano tok timo nonro gi, iyudo ka giduog gitegemea atamalo maduong' kabisa mondo mi giyud sir mag omenda kowuok kuom duolno mochung' ne tayo wechego mag thieth e piny mangima, mano WHO. Koro iyudo ka Cleo, pod wan gi thagruok kata wan gi midhiero ahinya pinjego mag Afrika nikech kata ang' watim mana nonro tiyudo ka ngoche moko kosewuok to giwacho ni adier Mpox to pod onge Afrika. Lakini we wawach awacha ni gino nitiere mondo watim ang'o? Wayud funding. Koro iyudo ka kata ndalo corona cha, iyudo ka ne nitiere achie weche moko mane fuong'ore ni ne nitiere mibadhi mokadho e wechego mag omenda mane oor kowuok e pinjego maoko mondo mi ne kony rakruok gi midhierno mar corona. To kendo mae e gima kendo wachak waneno ka sani. Gisechako ywak ni onge omenda kata sir mar omenda. Koro ok wang'eyo ni to wan wagero mana ute mag timo nonro kende, kata kamano yedhe nikech gisechako wacho kanyo ni kata vaccine pod onge. Koro omiyo mae e kama pod aywago ni wabiro bedo ka wan gi jotim nonro mabeyo lakini rakruok, okenge mag rakruok gi tuochegi to pod onge nimar kinde duto ma gigi chakore, gima ging'iyo maduong' moloyo en ni to be wayudo sir mar omenda ma bende samoro kodonjo pacho kae to ok ti tich mano okel godo. To mano bende nyiso nang'o? Duol mochung' ne timo wechego mag kata mochung' ne thieth e piny mangima, World Health Organization, pod nigi duol. Ginyalo oro omenda to kaka gidwaro e kaka ibiro tim kopogore gi nonro ma bende oyud e ground. Koro mano pod nyiso ni duol no kata riwruok no mochung' ne timo nonro CDC pod onge duol kata odoko ni gitimo gigo mabeyo. Aya nyokoro mag jowadhi ne ite mar 17 ka watieke kar kae Jowi Raymond ang' kona ne wach mogik. Nitie sigana bende mantiere toke kacha gazet mar The Standard ang' inene ka ang' achopo kar kanyo ka ayudo thuolo mar nene kanyo. Kata kaka ang' inene ang' wayud ane ng'eyo mathoth mantiere koni. Odhi chalo nade? Aya. Ma en Machinglo mantiere ite mar 17. Iwacho ni Babu picking off where Baba left in ODM. Gichal nade? Mano paro mantiere kar ka. Koda mana gima ineno kar ka. Ng'ama nitiere toke kanyo chalo Museveni. To nowacho ang'o? Museveni kaendi nitiere machienglo. Maendi picha mar jodito mopogore opogore kaendi to oketgi gichalo gwen. To ka gichalo gwen to moko toko tong' to moro odong' gi machunga kacha. Koro iwacho ni Babu picking from where Baba left in ODM. To mokwongo king'iyo ogudu ma Babu Owino orwako, en ogudu ma bende irwako gi jatend siasa moro e piny Uganda ma bende osebedo ka rakore mokadho gi tend kata loch mar ker masani ma piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni ma bende ineno kochung' e tok Babu Owino kanyo ka ng'iye gi wang'. To ma apani biro tok weche moko ma bende ker ma Uganda nowacho e wi Babu Owino. Nyocha. Nyocha. Ae ing'iyo Migosi Junet Mohamed, ineno ka en en gweno to at the same time en gi tung' machalo mar dhiang'. Tinyalo paro weche moko mane owacho e kinde mokadho chien ni gin gin dho Raila kama onyisgi ma gidhiye sisi ni ng'ombe wa Raila notiyo gi term ainano. Koro apani jamachienglo ne oparo wechego mane owacho chon omiye tung kanyo endo mar dhiang' koro en dhiang' to en gweno. Ang'o manyiso kata gima temo ng'iyo gi machienglo ni gweno en nang'o? Gin jok ma kaka ochikgi e kaka gidhi. Koro iyudo ka Babu Owino ema bet koro owuok. En bet odwa wuoyo kien. Kaka ing'iyo Migosi Raila Amolo Odinga en ng'ato ma samoro wacho ga kaka owacho pache. Koro apani jamachienglo temo wacho nang'o? Babu Owino ng'iyo gi to oneno gi kaka gwen ma pod onindo e tong' kar mondo gibi gikaw machunga ni koro gidhi go mbele. To kendo gikadh go nyaka e piny Uganda. Apani ogudu morwako no nyiso nang'o? E oyie kadho nyaka boundary odonj nyaka e piny Uganda. Koro apani maendi machienglo manyiso ni jogi gin gwen kaka ochikgi kaka gidhi to Junet be en dhiang' kanyo endo kaka onyise kaka odhi. Nyakora Ramogi Jwang' in to inene e yo machal nade? Weche thoth. Ang' ine kar kae gazet mar The Standard toke kanyo ang' irangi gimomiyo ondike kar kanyo ni Why it's not easy to be Engineer Michael Olunga. Yes. Ondike kar ka. Wuod Othoro owacho kanyo sigana mantie ka ahinya jogo motimnegi nonro kata jogo mane ola dhogi ahinya en kocha mar Harambee Stars mano Engin Firat kanoloso iwinjo kanyo gik mopogore opogore ka Gor Mahia bende notiego Olunga, Olunga owuok odhi e pinje maoko, pinje mosebedo kacha kotuge Sweden, China, Spain, Japan, sani en Qatar. Mano bang' gocho kata ne Tusker, obedo matin bende tim matinde bende onge Thika United, obedo gi Gor Mahia kapok odhi Djurgårdens IF mano mantiere e pinyno mar Sweden. Gima thoth some e gazet mar The Standard. Wuod Othoro Kabondo oseloso kar ka. An amede ang'o ka amiya miya jowi. Captain en Raymond, achiel. wach mari mogik watieko. Jatend piny pod dhi nyime gi limbe e gwengego ma Kaluo. Maendi apani e saa ma bende koro piny Kaluo nyalo chiko kapu mondo ma mit mit kopogore gi gwelo mane ogwe nikech sani ema jatend piny wuotho ka singo gigo monyalo timo. Apani mae e saa ma bende koro jotelo duto mawuok e aluorago ma Kaluo onego owuoye gi duol achiel mondo limbe mar ker kik bed abeda kaka limbe mamoko to obed limbe madier nyalo weyo japiny gi lokruok nikech adier japiny nigi siso mag yudo wechego mag dongruok ahinya to gedogo mag gigo mochuno, osiptende, yore kaachiel koda bende pok mag mwandu mabiro e counties. Koro ma apani bende thuolo ma bende governors ma kaluo onego okaw mondo mi giwuoye gi sirkal mamalo mondo omenda obi e pacho kaendi nikech at the end of the day dongruok ema ji te dwaro. Aya nyokoro mogo joma ne jowire mondo erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono kwanono gazet chenro mar eh, jatend piny William Ruto chieng' ma kawuono ka entiere e kaunti ma Homa Bay oting'o Oyugis Water Project ko timo commissioning nitiere Homa Bay Fish Market itimo inspection gedo pod dhi nyime nitiere Usinga Ring Road mano itimo launching mare kaeto bang'e nitie Thanksgiving service uh, kata nyasi mar goyo erokamano mano ka nitiere ka CS John Mbadi Suba South nyakwar mogo jong weche gi thoth ka odiochieng' ma kiny pok ochomo Siaya. Siaya bende nitiere gigo modhi bedo kotimo. To kawuono ang' warang limbe mare e kaunti ma Homa Bay gi manyoro mane obedo godo e kaunti ma Migori. Mano ema kelo e giko nyakoro moja manono ma gazet. Tudi koda kabiro kae kod twak e chenro mar rupiny chal mar piny Kenya oriti masani. Nyinga pod en Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwaro mokiewo nyaka Sango kete mana ka. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza star 487 star 3 hash na uweke 50 bob 2 au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa, weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni tatu. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano, and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma dake in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa ariyo gi nus okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako telo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa achiel gi dakika 45 otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometre Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Tugo koro eka iye ochacho. E party sapati. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge gima waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit to ijiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Nitiere kar kae nonro mopogore opogore wasetieko mago mag gazet weche manyien bende osebiro sani wantie kae chal mar piny Kenya arwako kokalo e mbui mago mag Ramogi TV e mbui mar Facebook X kod mano mar YouTube iyudo kacha Ramogi TV KEX Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube kanyo to tudo achiel kachiel Ramogi TV Facebook kanyo to waloso kendo wabedo kod ng'eyo ka SMS line oyaw pod en 2 3 6 0 0. Kawuono wadara nyakoro mojwang' chal mar piny Kenya e kidienje mopogore opogore limbe mar jatend piny Kenya e kaunti ma e gwenge ma Kaluo kawuono nitiere kaunti ma Homa Bay, nyoro nitiere Migori, kiny nitiere Siaya kaeto bang'e obed e kaunti ma Kisumu kotieko limbe mage e gwenge ma Nyanza. Tiende nang'o e limbe ma Ruto timo alwora ma Nyanza? Nitie ka bende kod jolony e weche mopogore opogore, en jalony e weche mag arita, mag siasa ka gi ka, mondo mi wanon ane okinyi ma kawuono kaachiel koda ka jasiasa manie studio ma Kisumu okinyi ma kawuono. E studio ma Nairobi ka nitie ka kod Tom Nduku ma janon siasa okinyi ma kawuono arwaki noyawore kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Noyawore Cleophas. Erokamano kuom yudo thuolo mar chopo e studio. An bende aduoko erokamano. Haya, ang' waduog kendo ne kama wachomo kode achiel kachiel nyakwa Ramogi Jwang'. Studio ma Kisumu antie kod Pamela Odhiambo. Pamela Odhiambo en jasiasa kendo MCA machon mano ma Manyatta B, achina wach Nyalenda B, to bende gichiegni. Kata kamano Pamela arwaki ni machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kamano bedo ka wachako nyako Ramogi Jwang' ka iseneno kar kanyo weche thoth ahinya ma nitiere kar ka mwaluwo achiel kachiel. Ka wantiere kodgi ka wawinj ane kaka George Juma olosonwa sigana e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori. E chakruok mar limbe mare gwenge ma Kaluo, lim mano chakre kod kaunti ma Migori, jatend piny Kenya William Ruto ne oyawo chenro mag dongruok ma opogore opogore. Gedo mar pi ma igero kod omenda maromo milion 600 e gwenge ma Kigonga e sub kaunti ma Kuria East, gedo mar apaya mawuok Ngege nyaka Oyuma, apaya ma borne romo kilomita 21 e sub kaunti ma Suna East, gin moko kuom chenrogo mag dongruok mane jatend piny Kenya ne oyawo e kaunti ma Migori. Ka opogore kod chenrogo mag dongruok mane Ruto oyawo, adita ne mar dongruok bende ne oyawo dhoge nono ne oganda e kaunti ma Migori. Bado mnahitaji landing site 2 hapa Nyatike, si ndio? Pale Muhuru Bay tunawajengea landing site ingine hapa, inaitwa Got nini? Gotachola, tunajenga landing site ingine. Ruto mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua, gavana ma Migori Ochieng Yako, jaod bura ma Nyatike Tom Odege kod jotelo mamoko e limbe mare kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme e sub-county ma Nyatike ne osingo ni piny owacho mane dhi siro kar purni mondo koro ogol chiemo moromo. Muko na mchele ambayo mumezalisha lakini mumekosa soko. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Wiki 2 mimi ninataka hiyo mchele yenu yote kama serikali tununue, muweke pesa kwa mfuko na muendelee na biashara yenu na kilimo yenu. Barabara moa Masara nyaka Sori ni mondo oket lam ji adi morwako mano. Ochako yie ni barabara ma namba Kodero nyaka Miuru oket lam ji adi morwako mano. Jatend piny Kenya ne owacho ni omenda maromo milion 300 oseket tenge ne kar purni mar Lower Kuja Irrigation Scheme mar bero chenro mag pur ka bende osingo medo omenda maromo 500,000. Wapatia milioni 300. Mwaka ujao tunawaongezea milioni 500 mpaka tuhakikishe ya kwamba shamba yenu ekari 12,000 yote imetumika kuzalisha chakula. Jogo mane ochiwo lopegi mondo koro ogere kar purni mar Lower Kuja ma osebedo ka bandho chudo margi bende jatend piny Kenya koro okelo geno e chunygi bang' lando ne gidhiro chudo margi. E yorego mag keyo stima, jatend piny Kenya ne owacho ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo bilion 1.6 mar keyo stima e kaunti ma Migori. Mimi najua wananchi wengi stima haijafika kwao, na ndio sababu hiyo katika budget yetu ya mwaka huu hapa Migori tumewapatia 1.6 billion kuongeza wale watu wako na stima, watu 19,000 tutawaunganishia stima tena. Chenro mag gero apeyni ma oting'o manowuok Masara nyaka Sori ma bende osebedo kokwamo, jatend piny Kenya osingo ni koro dhi rumo. Jotelo ma oyier e kaunti ma Migori bende oyudo thuolo mar chiwo kwayo mag dongruok ma opogore opogore. Hii barabara yenu nitanyorosha, munipatie mwezi mmoja, kontrakta atakuwa amerudi hapa aendelee na hiyo kujenga hiyo barabara yenu. River here, River Kuja. The government worked on the dike but left a very small area which is affecting this irrigation scheme with flooding. So they are asking me if you can complete that area. Muru Bay Road starts from Tanzania and it connects us with East Africa. It's in a very pathetic situation. Nyakore to Kalamindi. It's also in a very bad state. Mmenipatia memorandum yenu, na hiyo memorandum hiyo mambo yote amesema ameandika katika hii kitabu yake. Odiochieng' ma kiny jatend piny Kenya dhi timo limbe mare e kaunti ma Homa Bay kamigeno ne dhi chwalo chenro mag dongruok ma opogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Aya, ndeke kalapapla nigeno kadhi wuok kar jot mare ma Kisumu madudo odiochieng' ma kawuono chomo kaunti ma Homa Bay kama dhi yawe dongruoge mopogore opogore e kaunti no ma Homa Bay. Limbe Ruto Kaluo. Oganda wa oikre gi adita mar choko dongruoge modhi bedo ka okelo, ber modhi bedo ka oso kar ka, koso en kisera mar ombulu ma yiero mabiro ema osechako. Koro ka koro inene yo machal nade to? Ing'e ni gima duong' mokwongo en ni jatend piny onwang'o kwe makende. Kendo oyudo kwe makende ma koro nyalo rito piny malong'o. Gima aneno ka dwa chanda gi wajumbe masani en ni ineno Migori kanyo chiwo memorandum. To ng'ama chiwo memorandum no osebedo in the assembly all this period. To gigo pok okelo in the house. Koro rito ka wendo biro monego ket wendo mondo gitim evaluation on gik ma exist ma ok dhi maber manyalo konyo raia. To koro koketo wendo go memorandum gik monego deal go e parliament Monego bed ni orwako e budget mar piny. Koro openjo mana president ni gini noket e budget. To ang'o omiyo pok otime? To sama okete kamano to o commit president to president wacho gimoro ma seche moko ok obi nwang'o pesa ne directly. Koro obiro kelo confusion. Adwaro ni jok ma manage president otem mondo owuo wajumbe chon kuonde ma president dhiye gi. Mondo girang ka nitie gik ma jogi nigo monego bed ni gisewacho in the assembly. Kod gik monego giwach ne president mar existing. Ma jood bura gi nyalo bedo ni ogo jopiny piny. Yes, nikech aparo ni gin gidhi adhi bunge to gitim evaluation mar gimomiyo oyiergi. Nikech penjo mantie kae Tom en ni jaod bura nyaka rit ang'o mondo mi jatend piny obi e gweng'e mondo ochak wacho ni gima kama pok olosi, mae pok olosi to en e jatelo mantie kata Mano ema chanda kodgi. Nikech gima onego watim sani, and I want to challenge kuonde ma president pok odhiye, kaka Migo, Homa Bay ma koro odhiye. Jogo obed piny to rang gik mane wan go, mane miyo jowa ondiki, mane miyo wa function as a municipal council kapok obedo county. Manyalo generate income, makoro income gi nyok donj manyalo konyo kata sirikal mondo oyud taxes, mondo sirikal oyud pesa ma ginyalo kelo back mondo okony gik moko kaka somo, kaka osuptal. Koro aparo ni discussion mar jowa seche moko lack meaning. Omiyo MPs ma o improve, nitie gik monego gi discuss in the house gi gik ma koro inyiso president. Mae en gima akwayo ni kaka ineno governor Ochilo Ayacko owuoyo. Ochilo Ayacko nyo onego bed ni bedo gi members mage mag parliament kaachiel gi senator. To girango na ang'o maber gi jo Migori ka. Kaka Migori gima duong' ni ipidho ndawa. Gin gi chiemo kaka rabuon. Iwinja? To ndawa igoyo gi ministry, igoyo gi jo health worldwide. BAT to joka to pure. How can they survive? Kose nitie an alternative ma koro gidwa keto to gi discuss. Koro bedo gimoro ma gi approach on ngima mabiro. Mae momiyo iwinjo ka joma tindo penjowa ni wadwaro tich. Nikech ang'o? Watamo joma tindo isomo mondo chiemo joma tindo bende okonywa gero kambi. Ing'en Cleophas, kiso somo ok ochuno ni nyaka ndiki. Unless itimo course ma area kaka indi kaka kambi nyalo ringo eka inyalo ndiki. To nitie jomosomo policy mar loso kambi mondo kambi odhi nyime mondo generate more income. Iwinja? Magi e gik maparo ni onego bed ni approach go president piny kucha. Ni wan gi younger people mar innovative, gitimo this kind of courses, mae gik ma gitimonwa e area wa ka mosebedo ka konyowa. And that's why iwinjo ka wacho gimoro. I expected ni kuonde ma president biro dhiye, jowa insist mondo waduog gima iluongo ni civil servants back. Aka, ok wanyal bedo gi ministries, Cleophas, maonge joma tiyo kuno. Ni nwang'o ka gavana kondiko ji kata MCA kondiko ji to ondiko nyathi nyamin, ondiko watne, titero kata i Ministry of Water. To en ok en water engineer, onge gima osomo mar pi, to ni kanye ma entie to chame osara. Magi gik mineno ka mess wa. So I would want jowa mondo ochak think positively kuonde ma president dhiye. Wawe keto ndara en gima president nyaka losi nikech obende donge otiyo gi ndara no. Yes. Mano ng'eyo ni nitie ndara ma nyaka dhi nyaka Tanzania ki sama iwuoyo Muiru Bay tiwuoyo i resources ma nam golo to rech michamo bobed exported nyaka loka. Mano is duty mar sirikal ma kapok olos to onego bed ni MPs o raise that thing in parliament. Koro nitie role ma MPs wagi are failing. Iwinja? And nitie role ma governor bende koro fail. Nikech gima aparo ni president onego dhi openj ni why are workers not being paid in good time? Tamiyou pesa ka. Nikech president en president mar jopiny. To counties gi te onge kama ok wadhie msara. To mano emomiyo ineno ka kuo bende ng'eny. Nikech Cleophas ng'ani tiyo dweche auchiel pok ochamo osara. To ochamo ga kuon to odhi tijno be ok olewo. Odhi ga gang'o? Pesa ing'ado e ndara ka ma counties chiegni county ka county nigo thol kuonde adek. Nyalo bedo ni jotelo mar rwako jatend piny sani e counties wa mopogore opogore rem wacho adieri kata gigo ma gidwaro kuom jatend piny Kenya. Emomiyo ineno gik ma koro ineno kama ukelogi, wamedo gi rieko kaka joma koro experts. The approach ma gidwa miyo president kanyo is totally wrong. Gitime e yo machal nade? Girom kode kama opogore koso girom gi jogo kapok Koro jatend piny president obiro? kadhi wuoyo, to president wuoyo as the nation. Koro president address mana welfare mar jopiny. Like ing'e ni limbe mar president ni, en to give people hope for the future. Sani gin koro giketo president, ma president owacho ka en aketo 300 billion. Moro kiny akelnu kiny. Akelo 500. Moro kiny akel kiny. Tae gigi dhi koso. Igori piny, president obende ogore piny. Aya. Mak paro gi kanyo. Ang' aduogo mondo mikonwa kaka iwacho ni Kegonga Cluster Water Project ne bedo launch odiochieng' manyoro. Nitie Lower Kuja Irrigation Scheme Project. Mano irrigation project mabedo itimo ne inspection odiochieng' manyoro. Nitiere mar Ngere Mapera Road. Mano mane bedo launch. Mano odiochieng' manyoro bende ochal nade mano kama gintiere. Akele twak Pamela Odhiambo, limbe ma jatend piny Kenya e aluora mar Nyanza. Ikawe yo machal nade? Jowa oikre mar iko kata chiko adita mondo ber olwar e iye kanyo. Koso moko dibed ni nitiere ma osekere oko to nyaka sani jotelo bende oserwakogi. Erokamano ahinya. Limbe, limbe mar ker e piny, e piny Nyanza wa koni dhi kelonwa gik mang'eny sana. An amor, mokwongo nyaka awach ni amor gi riwruok mane ker oriwrego gi Raila. Seche mane awinjo ka iwacho gino to awacho ni bas, development dhi biro. Kech inyalo paro kane giriwore gi Moi, development nobiro maber sana. Ka nyocha gintie gi Kibaki, wayudo gik mang'eny. Ka nyocha wantie gi Uhuru Kenyatta, wayudo gik mang'eny. Kendo sani ang'eyo ni wadhi yudo gik mang'eny kendo wanyalo yudo mang'eny moloyo kata mane wayudo chien, nikech sani endi bet ji odhawo gore, bas koro jogi odhi obet gimoro achiel. Wadhi yudo gik mabeyo. To awinjo kaka jalony machielo wuoyo, nitie gik moko mowacho kanyo masiro, to nitie mana moko matin ma be abro parone kaka timore. Nikech en adier ni ka sama ker biro, nyaka ubed piny mondo ulos yo maber ma udwa wuoyogo kode ni ang'o ma wadwaro kaka jo Migori, ang'o ma wadwaro kaka jo Homa Bay, ang'o ma wadwaro kaka jo Siaya, ang'o ma wadwaro kaka jo Kisumu County. Amor ni Kisumu County osebet ka wadhi maber. Aparo ni nikech wan city. Nitie nderni moko manonego bed ni iloso, manonego bed ni igoyo lam. To nyaka kawuono gino nodhi moling' kaka ndara mar Mamboleo ni, kaka ndara moro manowach ni koro dhi wuok maluwo Kibos, ma dhi romo gi ndara mantie, nitie kama onego bed noromogo yo madhi Ahero ka. To nyaka kawuono wechego pod oling' aling'a. Koro ka sama obiro ni, to onego jogi par ni to pesani nokete thenge, to nokoti kode. Bende ginyalo temo mondo pesani okele mondo koro ochak loso ndarani. Ok wanyal wacho ni onge gima gini dhi miyowa. Ji te nigi hopes and ji o believe ni president jamriambo. To nyaka gima ji ng'e ni ng'ama oriwore gi president miluongo ni Raila Amolo ni ok en ng'ama ohero walo. En ng'ama kochiko jopiny gimoro to odwa ni mondo one ni gini en gima nyalo tamore. Koro kama kamodonje no, namor ni warwako president maber. Rwake maber no en nikech ok ne wawinjore kode e ndalo mar campaign. Kendo ok ne wagone kura. Kendo ne waywak malich kane baba odong'. To ka baba owacho ni koro giriwore mondo giti kamoro achiel, nyaka jalupne mosebet ka kwedo baba ndalogi te be osebiro ma oseriwore kodwa. Gini is a pla, en a plus ne ne wan. To ma pa- onego bed ni wa embrace jogi. Aneno ka jomoko wuoyo ni ah, ang'o momiyo urwako ng'ani maber, udhi piyo, gini dhi kethore, gima dhi kethore onge. Pamela, nitie kumoro ma Pile dani pile kitimo gimoro to Kidhi focus nyime. gi mbele. Kidhi nyime, nitie kumoro ma dani mondo ilernwa kar ka. Dipo, dip, dibed ni ki- kiwinjo twak mag jotelo ma e kaunti ma Migori kaka ne giloso odiochieng' manyoro, be dibed ni jotelo gi wacho gik ma onego bed ni gin giwegi gitimo to ok gitim girito wendo mondo obi mondo mi ochak timo negi. E kaunti ma Kisumu maru biro chopo kanyo chieng' ngeso tarik 31. Odhi chalo nade? Wadhi neno gima jotelo onego bed ni timo to giserem timo koro gichawo gikawo ting' ma kamano gimiyo jatend piny Kenya mano William Ruto koro wacho ni ero waweyo milion 300 waduoko gi milion 500 higa manyien. Dibed ni kata rombe ma ikruok ne biro jatend piny ni itimo gi mana ma awiye awiye koso gik ma ineno kiwacho Migori ka gik machiegni gi japiny bende? Gik ma jotelo gi wacho ni mondo president ni otim, ok ine ka ne wadwaro ni mondo BBI cha mondo okal. BBI ne nigi gik mang'eny nikech gik mang'eny nobedo devolved ma obiro e county. To nitie gik moko ma pok obedo devolved ma pod odong' gi national government. Nyaka kawuono yore ma jogi losegi gintie e Kera to gintie e Kura. Mano pod nitie odong' gi national government. Gin nderni ma gin ema ging'iyo. Koro onego bed ni pesa ma giketoga e nderni gi nikech sani gima jogi timo education ni ema neno ka gi security ema neno ka gi focus e kabisa. To ing'e ni jogi imiyo gi pesa mang'eny sana. Onego bed ni kata ka Kera loso yoregi to onego bed ni gi maintain gi throughout. But keto lam cha to nitie kaka en sirikal cha tiyo kode e kiti machielo e kiti machielo kocha. Onego bed ni gi bargain. Koyieri to tich mitiyo onego bed ni bargain mondo ikel ne jok moyieri development. Koro kotami kabisa ka nitie moro ma pesa ne ng'eny ma pesa ne no ok nyal bet e kiti ma in go. Koro mano eminyalo kwayo president ni ma wadwaro ni mondo itimnwa ma, wadwaro ni mondo itimnwa nga, nikech moko pesa gi ng'eny to pesa go onge kaka nyalo biro e CDF. Ineno ka county government be pod ok mi pesa maber kaka onego bed ni imiye. Kech ward ka ward imiyi ni maendi e pesa monego bed ni itiyogo e ward ni. To pesa mimiyi e ward ni ni en be ok orom. Seche ma president biro ni nitie gope. Aparo ni gope go kata un uwacho giga. Nitie gope iluongo gi ni pending bills. Pending bills nitie mapok nochul kata nyaka 2016, 2017. Sani wantie 2024. Magi e gik ma koro kata ka president obiro to onego bed ni iwacho ni watimo nang'o. To samoro be nitie ma wa blame county government nikech procurement ok gitim e wang' sa. Mondo mi contractor odhi oti mondo chule pesa e wang' sa. En mana ni pesa ni pod ok rom, pesa ni pod ok rom. Iwuotho e department miol. Nitie gik moko ma jotelo kaka moyier onego bed ni gitimo tijgi, ok onego bed ni girito go president. President koro onego bed ni irito gi gima duong' ma pesa ni duong' ma ok nyal bet e kiti mar, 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 mar county to ok onyal bet e kiti mar, mar CDF. Kamano. To gik moko matindo tindo kata kaka pi giri mikunyogi. Pi giri mikunyogi en to ang'o momiyo koro pod irito kode ni mondo president ema mondo obiye mondo president obi e o launch. Erokamano. Mago gin gik moko ma pesa gi tindo minyalo timo e county titimo kocha. Erokamano Pamela. Iwache yo makare. Ang' odog warang ni pi kata dag pi kende kama nitie ibi yawe nang'o kod rais to nitiere jaod bura kanyo monego bed ni rango ni gigi oke kata e kuonde mopogore opogore nyaka oromo gi jwang' oduogo kae warang bende weche mag siasa ni to gichal nade kar ka. Jatend piny Kenya ogo siasa Tom nyoro ka entiere kaunti ma Migori. Waduogo mondo warang ane mathoth mantiere kar kanyo koro Mojwang' bang' yo makawo sani kae to bang'e twak dhi nyime kik idhi mabor. Unafikiria kenye utafanyia hii pesa? Nafikiria kulipia watoto shule. Nitaendelea kucheza ndio nifikie ile target ya 3 million. 3 million. Taka kucheza unabonyeza star 487 star 3 hash. Chak wuoth materi kama ber lilo ema nitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kit wi tado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 07 08 357 281. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usikii kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on casino tab. Select convert chips, alafu select option ya buy chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on buy chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar ka chenro en mar rupiny to wamedo rango gik mopogore opogore. Nyoro jatend piny Kenya nochopo e boma ma Kisumu dhiambo bang'e to motelo mano nitiere kaunti ma Migori kama nogoye siasa. Uwinjo ni kaka kit siasa ne chal kar ka kapok wadhi warango broad based celebration manotimore e kaunti ma Kisumu. Githoth ahinya kar ka nyako Ramogi Jwang' to sani mae kaka ne siasa ogore e kaunti ma Migori. Tuwache siasa ya ukabila, tuwache siasa ya mirengo, tuwache siasa ya kubaguana. Mumeona nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza watu wa Migori, jameni, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mimi nimeamua ya kwamba mimi nitamsaidia baba awe kiongozi wetu wa bara la Afrika. Mambo ya siasa tumepanga jana, tumekamilisha. Tumekubaliana Rais William Ruto aendelee na kazi hapa Kenya. Alafu mzee wetu baba mwenyewe Jacob akuwe kiongozi wetu wa bara la Afrika. Ung'eyo ka in gi jirani to nyaka ing'i jirani minyalo mako go osiep. Nitiere jirani moko ma kimako go osiep, in emimiyogi, to in ka nyithindi kech chamo, to ok gidewi. To koro kwayudo jirandwa ma ka wan be kech kayowa, to oparowa, donge ne wamak go osiep. Omiyo an aneno mbele kae, mbele kae, mbele kae. Mbele kae odhi chalo nade? Nyaka romo gi jwang' weche mathoth ahinya mantiere kar ka kendo wacho ni otego manoket e State House ang'o notime? Waneno ka weche odok piny ahinya liet mantiere kar ka. Ing'eyo, wan wan jo ODM kendo wan wan gi philosophy marwa. Wan wan gima wadwaro gi gima wadwa tere, kama wadwa tere Kenya. To mano emomiyo ka nja Kenya dhi ringo oko to i wisdom mar jaduong' Raila Amolo Odinga nobedo piny bowacho ni nyaka okony Kenya after consultation mare gosiepene. Emomiyo nobiro konyo Kenya. Ji kik mistake gima timore ni. Wan wadhi konyo Kenya mondo Kenya obed strong. En up to joma oyudo opportunity ka Mbadi gini. Mondo koro gi sell virtue mar gimomiyo giyudo chance. En oa e weche ma mbele ka, en oti ne jo Kenya. Mbele ka biro na bedo maber kotiyo maber. Bu taxes odok piny, economy ogrow, ji ong'eyo importance. Wanwang'o free education, wanwang'o free health, chiemo betie, tax ni piny, wayudo infrastructure malong'o. Eka mbele ka wabiro winje. To ka mago onge, to pod nyaka wadog e tiend jakom Raila Amolo Odinga wanyise ni concept cha lal. Gigi te sama walose ni pok otimore. Wan gi jogo ma idwa ni mondo mi okwa ng'uono jogo manitiere ng'anyo, jogo mane owito jogi mane onego bedo compensated nyaka sani, jogo mane oyudo hinyruok e ng'anyo malich ahinya mane otimore e pacho kae mane owe ka ji 60 owito ngimagi to ji 60 pod olal nyaka sani mapok oyudi. Siasa ni imedo goye e gwenge. County ma Migori waneno kata kane timo ng'anyo okinyi ka piny oru ma chieng' tich ariyo gi chieng' tich ang'wen. Ma county ma bende jok moko noyudo lal mopogore opogore. En siasa migoyo to wich wil gik mokalo chien kose en ang'o matimore? To Ing'eyo, or blame sirkal on everything. Nyocha jakom gi president gisekelo peace. En tij MP mar gweng'no gi MCA gi chief gi DO gi jok moyier matiyo ne sirkal. Mondo in ma ng'ati olal iter report. To report no tim nonro mare. To kopo no ok onwang'e malong'o to MP owach gino e parliament. Mondo jo Kenya ong'e ni gigi are facts. Otherwise, in a considered view, kaka bet ni an anyalo nyisi ka ng'ama timo intelligence, mago wa consider as rumor. Koro en tij wajumbe gi for now. Mjumbe ni emong'eyo ng'at ma nyohinyore manie osuptal ma bill ne emonego bed nong'eyo ni bill ne oin ka pesa adi. To giling' ok giwuoye to jatelo biro e Ema wacho ma gintie. mano e gik ma iwinjo ka wacho ni nitie gik ma nyaka wapogi miwacho ni jatelo ma agent gi gik mar theirs assets mosolal value maru nikech nitie gima ne Migori en iwinja Cleophas ni nitie gima ne Migori en kapok mang'eny gi obiro be pod en nitie bende odongo koso ok odongo Tom. koro tij mjumbe ka wajumbe wagi ok adwa buy the idea nitie jomolal I want ng'ama ng'ate olal o make no follow the channel Ripode gi osego duto Ah, kendo ah, gintiere ogoye kanyo to gi what level Isewinje kata wasebedo kwakele kar ka pile ka pile wan gi weche manyien. Yes. Janyuol odhi manyo nyathine mane olal chieng' ng'anyo. Yes. To ok oyude e osuptal. Ok oyude e tesend obila. Odhi manye e mochari ok oyude. Yende city mochari ka pile ka pile odiochieng' kodiochieng'. Magi mantie Nairobi ka gi kuonde maoko. Tom en ton molokore bang' en mosruok koso ang'o mane otimore kar ka nikech gima ntiere ne waloso ka kinde mokalo wawacho ni healing the nation. Ng'ama onego bed ni kelo healing ni kok en jatend piny Kenya. Ng'ama onego heal gin MPs mantiere e piny ka, koso jatend piny Kenya onego wuog awuoga to odhi mbele. Wacho gi kaporo no ka siasa dhi nyime, nitie jogo mane owito ngimagi, nitie mwandu mane okethore e county ma Migori kata e counties mamoko. Ing'eyo jatelo nosowuoyo mowacho ni gigi obed evaluated. Iwinja? Koro ae yot na mondo awuo ni jatelo pok otimo gigi ka nitie report ma MP ochannel e parliament. Ing'e ni at the end of the day MPs wa gin gi role maduong' moloyo tije ma gitimagi. Iwinja? MPs wa ing'e dwa ni odhi opog check mar CDF. It is good to pogo check mar CDF. But ka ngima ng'ama onego somb CDF ni olal. Mano mane mokwong iringe, ikwong idwaro ngima ma ng'acha. Koro gima omiyo iwinjo ka consider gigi ni gichandowa. Ineno ka gichando kati mochari ka jomochari wacho ni wan gi bodies moko ka ma wakia wegi. Iwinja? Ma koro somo ma tineno wasomo mang'eny ni ema koro chungo joka dinyoso iki mass grave. To koro wacho no, ka chiemo ng'ato nobi nochuno nokony ng'ani and you will have to pay. Mano emomiyo ineno ka bodies go pod nika. Iwinja? Koro gima onego tim, urgent things first. Janyuol nitie kama gikie. Nikech seche moko odhi ka polis, polis bende riembore kode ang'o, teko ne orumo kanyo. Koro wan gi MCA, wan gi MP. MP modhi okaw nying jok molal e gweng'e. To o move motion in parliament. Koro ka ose move motion in parliament, koro kotamre, timiyo ji kaka wan, koro wabende wang'e gima wanyalo timo. Nikech wan gi NGOs kae, wan Kenya Human Rights Commission, wan gi IMLU. Mwanyalo tete, wanyalo kata kwayo jo IMLU to timo postmortem ka. They will still match the bodies. But ing'e ni gima kik wawuondre uru, jo Kenya bende seche moko ohero rumour too much. Ing'e ni Facebook minene ni oting'o mriambo to oting'o adier. Miriambo ni en mane Tom? Ni jo Kenya nolal e kinde ng'anyo. Ah ah, jo Kenya olal. Ing'e ni jo Kenya olal. Tere process. Ing'e ni an gima koro ing'e ni Rumour en mane? Rumour en mane? Ing'e ni Cleophas, let me tell you. Gima duong' en ka gimoro otimore ni, iluwe machal nade. You understand? Nikech kok iluwe tiwe iweyo iweyo gap. Sama iweyo gap no, ad advantage nyaka ng'ato nyaka kaw. Ng'ama notimo gino nyaka kaw advantage. Iwinja? Ing'e ni gima ineno mawacho ni. Ing'e ni Cleophas, if I'm to advise, joma onego bed ni timo ga gini gin jo CID. To level marwa mar reasoning pod ni piny. Nikech ing'eyo, Cleophas, ineno kat my level sani. Anyalo timo investigation, tanwang'o ni in en employee. In e ng'ama notigo. Intention mari ok ne en timo gino. Chik oyiena kaka ng'ama as a qualified expert to say ni awe ng'ani on the basis ni ng'ani notigo ka, kaka employee, but ng'ama notimo gini en ng'ane ma ok dwa ni nyinge owuog. That is I'm allowed to write in the report. Nikech now I'm an expert. To mago e gik monego bed ni jo CID timo. Gini ing'e ni seche moko ka gino oluor no risasi moro muoch mane nomuoch bowuok kata e bunde ma jatelo koro gimich. Instead mondo giwach ni gini nowuok to nowuok accidentally. Koro the nature of the accident no ema odhi orang. You see, kwadwa bedo joma dwa dongo as a country, let us embrace truth. Aya. E truth e siasa bende ni gimoro manyalore koso ang' aduogi iri pod adwa mako weche mag siasa kaka nitie kakel Pamela Odhiambo mondo mi okonwa. Ang'e ni ok wang'ado thuolo mar rango sigana mano mano otimore e kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro. Kata kamano jo Kisumu, akia ka nyoro ne nitiere chuny boma, a nitiere broad based celebration. Noduong' ahinya, apaya ma Oginga Odinga kochomo State House ka gin kanye, apeyni mopogore opogore kama gintiere. Siasa lokore, koso ang'o manyalo bedo ni nitiere kar kae kama warango gi achiel kachiel. Waneno bende kit rwak manomi jatend piny Kenya e kaunti ma Migori. Siasa migoyo ka, nikech waneno koro ka ji te chung' malo to loso. Waneno unity moro e kaunti ma Migori ma pok one e kinde mokalo. Ka gavana Ochilo Ayako nyalo loso kama nitiere Mark Nyamita, kama Masara nitiere, kama gintiere kar ka. Depo ni mae lokruok kata chakruok mar siasa manyien kinde ma wantie ni? Pamela. Erokamano ahinya. Pile pile iwacho ni siasa kik iket e chunyi. Siasa ikete lungs. Nikech gimoro amora nyalo timre sa asaya. Siasa lokore ga. To sama wawuoyo ni oselokore. Koro parane ni chien kacha cha kane ibiro abira tiwacho ni ker dhi tiyo nyaka 2032. Ing'e ni mano mani irumo e Kisumu ka. Irumo kabisa kendo kata ng'ama dwa winjo wachni be ema onge. Gimoro nitie ni an ahero jowa. Ahero jowa gi kabisa nikech gin gi ng'at mamiyo gi direction. And gi trust ng'at mamiyo gi direction ni 100%. Onyalo kosana gi ng'ato kawuono, to ka kiny piny oru to owacho ni chakre kawuono wariwore. Wan kosewacho ni wariwore, to kamano e kaka wariwore. Kata iyanyowa, kata iluongowa ni wan band achiel, waluwo kiang'o, wan nyaka ubed gi ng'at moro ma unyalo luwo, nyaka ubed gi ng'ato mamiyou direction, and nyaka u trust nikech ka oseng'eyo ni uhere, to ok onyal wuondou. Siasa mantie ma jogi wuoye ni ker koro biro tiyo ni, obiro tiyo mana kaka iwinjo wacho to sana sana ni baba osechung' kode. Mani ing'e ni baba nitie counties gi te. Kamoro amora entie. Nikech baba ni kiwacho wach mar ukabila, ng'ama onge gi ukabila en en. Nyi neno kata kaka nyochiwo weche mag deputy, deputy party leaders ka. Ok ong'iyo ni ochiwe nang'o, ochiwe nang'o. Nyuneno ka baba no, manokelo BBI ka, to kane positions manyodong' e party, nye waneno maler ka nyomiyo mine. Ma Governor Gladys Wanga omiyo chair mar ODM National. Ing'e ni baba osebedo ka dwa ni mondo en otiyo to and okelo, okelo mine to nitie kaka osoyogi nikech mano be gima ne entie gi BBI kacha cha. And mano emomiyo ineno ka ji mang'eny o trust e nikech jomoko ni kabila moro okelo ka. Koro ma to dhi konyowa nade? In ok ing'eyo kaka gini dhi konyowa, but en kaka national leader, sani endi koro odhi wuok oko. Nyaka oko kama owuoke cha nyosewuoyo mowacho ni odhi protect mine nikech ka sama dhawo wuok, mine gi nyithindo ema suffer. Nyowuoyo kuom make sure ni security nyaka bed moromo. Nyowacho ni discrimination bende ok odhi dwar. Nikech jok moko pod nyaka kawuono ok dwar ni mondo mine obed e mesa kama ilose e weche ma makonyo makonyo oganda. Gipod gisik gineno mana ni mine ok nyal, mine ok nyal. Bas maendi en ng'at achiel mong'eyo ni mine kobet kamoro to gimoro bedo maber. Mano emomiyo anyisi ni siasa kowacho ni lokore odiochieng' mowacheno emolokore. Onge miriambo kanyo. Kendo kowacho ni odhi tiyo gi ker, to odhi tiyo kode ma en onyalo mana kelo wach ka ker koro ok tim gik moko ma owachogi. Ka un joma beyo to uluoro ng'ato, to uneno ka odwa promise gik moko mok nyalre, uluonge to uwachone ni ah, gik mi promise gi ging'eny ahinya to ok ginyalre. Promise moko ma inyalo timo mondo mi kik ji neni kaka ng'at ma wuoyo awuoya. But gima ang'eyo ni e Nyanza kaendi to anybody ma o promise gimoro ni dhi timore, to ka entie power to dhi timore. Siasa osemana lokore. And wi ji be ok wilga. Ing'e ni chien kacha cha nyocha waneno marach gi jowa moko. Nikech ne waneno ni koro gin giwuok giwewa, koro gidonjo kacha, to giwacho ni gidhi kelo development, development. To gin jomoko ma samoro noyieri, onego bed ni in gi pesa, ma in emi make, in nyaka gi committee. And committee ni ema make decision. To in iwacho ni idwa dhi omo, idwa dhi kelo. Gima onego bed ni timore nikech constitution wacho ni mano emomiyo oyieri, in gi pesa kanyo, kendo onego bed ni kelo gigo. Koro Pamela, gibed Adwa wacho ni ni gima, yes. Gibed gi lokruok machal nade nikech ka gin jotelo mane oyier ne gitiyo gi jatend piny Kenya William Ruto kinde mokalo kaeto bang'e oduogo okon gi kanyo ni ooyo un un andhoke. Sani koro ma ji te odonjo iye kama koro tiyo kod jatend piny. Magi ne jo ODM nomigi kum mopogore opogore nitie mano onego mi fai, nitie jogo mane onego bed ni iriembe e chama e kinde kama gintie. Jakanyo mar ODM bende tine e kaunti ma Kisumu. Jok ma kamagi iparo nade? Oranggi gi wang' mane? Ka koro sani ji te osedonjo kar ka en broad based. Ji te odonjo iye kanyo koro en mana mor gi ilo duto kirwako jatend piny Kenya. Odhi bedo gima chal nade kapod iseyo moko kuomgi ki imakogi ni un ema nukwongo dhi kucho, wan wabiro mana bang'e. Pod buchego onego bed ni dhi nyime koso rang gi gi wang' mamuol ka siasa ni lokre? Mana katieko kodi mondo mi aduog e studio koni. Erokamano ahinya. Jogi nowuok chon kapok jatendwa onyisowa ni watim kama. To gima aherogo ODM party ni gi kanineno kani itimo makosa moro nikech kaka ne giwuoyo ema nok ber. Inyalo dhi but inyalo ling' aling'a. Nitie jok moko ma be nodhi to giling' ok gilos. But koro nitie jok moko ma koro ne thiano ne nyaka oganda wagi. Githiano ma koro ne nenore ka gima koro party ni en ga party moro marach moro ma koro ok. Koro Ma giwacho nyaka ni gin koro gitiyo gi joka ma kata ka jogi vote e parliament to ok gi vote gi jo ODM, gi vote gi joka. Ing'e ni mano ne en makosa. Ka party moro okeli, nyaka ibed loyal e party no. Ma kowach ni gini wan kaka party ni ok wadware, to ok itim. Mano ne gitimo makosa. And nyaka gindik barua ma ginyis party ni ne watimo gini oko mar chik mar party wa. Wakwayo ni mondo ung'uon nwa. Party ng'uonoga. Party ng'uonoga. Party biro ng'uono negi. Basto wabiro wuotho kamoro achiel to wadhi kamoro achiel. En mana ni koro japiny to ok bi trust gi ahinya. E, japiny ok bi trust gi. Kik awuondi ni japiny biro trust gi. Japiny ok bi trust gi nikech jopiny ne nigi geno kuomgi to ne giwuok ma giweyowa ma koro gikalo akala nyaka gik ma waneno ni gimukalo ni ok en gima ber. Gini mukalo ni dhi hinyo japiny to gin gikale akala ma ok ging'iyo ni to mahitaji mar japiny to mahitaji mar party leader wa osewuoyo mowacho kama to un utamoru gi gini. Erokamano. Gindik apology letter, gitere party, ibro ng'uon negi, party ng'uonoga mondo wawuoth kamoro achiel. Erokamano Pamela Odhiambo. Tom Dugo mane penjo mane odong' kanyo mana damedi kanyo mana asemedo Pamela mondo bende oseduoke kar kanyo. Ineno yo machal nade? Ji ochak manyien. Ing'e ni Cleophas, adwa ni ing'e no wan jo ODM. Kata e riwruok ni pod wan jo ODM. Jok mane omoso Ruto mbele Ah, wan gima ne timore kuomwa. Wan ing'e ni gini chalo kaka Jona mane oor e piny moro mondo odhi olosi to Jona odag. Ki joka ne mon kodgi. Pod Nyasaye notiyo kode bo ochopo borenyo mwonye bodhi bong'udhe boloso piny sani. Ma e ODM. We may know, wan ne waonge e sirkandni. But kaluwore gi mpango mar Nyasaye, ne wabiro mondo wakony Kenya mondo Kenya odhi nyime. Koro kane nitie ni idonjo i ground mar join sirikal nitiyo kode, ipogori gi gik ma ODM odhi timo. Wan wadhi ni wadhi konyo piny, piny kik dhi out of hand. Nikech seche moko nitie minwa, an anyalo dum badhi oko, to mama ne ok nyal. Koro ne wa save ngima dhano mar ja Kenya. To wa save in a way moro ma koro walose ni ka leadership man gi problem, kar ubed donjuru iye, wabe wadonj iye ka mondo wakonyu lose. Mano e kama wantie. Koro debate sijui ni ng'ane ne en ka to obedo punished, sijui ng'ane ne en ka, mano waonge. Mano be debate mok wawachi. Mano debate mar an individual. Onego lore koso onego weye? Ah, ah, mano an individual. Kaka gihero gitim. The party mechanism nitie biro deal kod wachgi. Ng'ama ohero duogo, oduogi. Party nigi mechanism mare. Ok adwa discuss gino aonge central committee. Central committee nigi policy mage ni koriembi, kata ka in ga disciplinary action, kata kidhi against the party, ing'eyo what to do. Ma bende mago e gik midwa losi party ni, ma wang' ni onge gik moko manichak ni ni sijui ng'ane odonjo kaka wuono to obedo MP. Those ones we are going to make. Nikech wasenwang'o ni gigi be miyo wayudo MPs kata senators kata joma represent wa ma ka gichopo to gidwa ber moloyo richo ma gidwa bedo joma daring. Iwinja. Koro weche sijui ni jomoko no join president to gin jowa. And let them find their way back. Mano wachgi ka gitimo. But for now, wan gima wang'eyo ni wadhi konyo sirikal. Circumstances omiyo koro nyaka wakony pinywa. Tikonyo pinyno ema president owacho gi jakom Raila Amolo Odinga. Nabe miya jogi mondo obi okonya. Owing to the fact bende ni piny nyalo ga piny luorore ga. Wabende President Ruto ni ne nitie diere mane osonga konyowa bwachopo somewhere. So gope watieko ga. En emobiro dong' gi gopwa koro. Ma nyaka chiemo wabe wawach ni wariminde. Gini en give and take. Ji owe range mathany thany. Iwinjo, wan pok wawuoyi 20 pok wawuoyi 2032. Wan wawuoyo up to 2027. 2032 Nyasaye mong'eyo. Erokamano Tom Nduku. Weche thoth. To iwacho ni en gowi monego bed ni ichulo. Dipo nosechako chule. Ema wacho nini? Ema wacho ni wan koro sani. We have done our part. Aya, so sani wach mar AU ni nyakwar Ramogi Ajwang' mantiere kar ka dibed ni en gowi emichulo. Masinde mag sirkal mopogore opogore mago manyabedo machalo kompyuta, machalo simu, dhano kaachiel koda ka jombetre mopogore opogore koro osegol oko mondo mi otem ane rango kaka Odinga dhi yudo lemo mar jakom AUC. Odhi chalo nade nyakwar Ramogi Ajwang'? Nitiere paro mopogore opogore ma osebedo ka mienjo to ahinya ma e gima jagoro mongirore e migawo mar tudruok pinje maoko Korir Sing'oei ne oloso kotenore koda wechegi duto mag ikruok mag Odinga e laro kom machalo kamae. Oseketo okenge machal nade nyaka sani? This is one of those moments which Kenya must seize, because unless we do that, it will take another 30 or so years for Kenya to become eligible again to vie for this position. We are not leaving anything to chance. We think that this is such an important position, the position to lead the African Union. In the next 2 weeks, President Ruto will be traveling to China for the China-Africa Summit. And I think it is my belief that over 30 African heads of states will be present. So again, that provides an excellent opportunity for there to be a pitching for this candidature. In the month of September, there will be another launch of this candidature in Addis Ababa, where Mr. Odinga himself will be making the case. That will be followed hot on the heels by the Mjadala TV debate between the candidates. There's going to be phone calls taking place. There's going to be a lot of, a lot of back channels through direct and indirect engagement. This is not just a Kenyan agenda. It's because it's an African agenda, because it's an Eastern African agenda. There are a number of stalwarts, leaders within the East African community who will say, I want to take responsibility for supporting this candidature by reaching out to so-and-so. And so all of these leaders will bring their networks, and their capacities to bear towards ensuring the success of this candidature. Nyakwar Mojwang kiwinje kanyo nitie gimoro mjadala mano madhi bedo kar kanyo e kind twak mamoko madhi bedo kar kanyo ni range e yo machal nade. Lemo ma Odinga geto ma sirkal osesingo maneno ni Odinga oyudo lemo mar jakom AUC odhi chalo yo machal nade. Awinj paro mapiyo kawuok kuom Pamela Odhiambo kotenore koda wach ma kama. Iwacho ni nyaka sani ero ting' nitiere, en ting' mar sirkal mar neno ni Odinga oyudo lemo ni. To iwacho ni en kisera mitimo e konde duto. Pamela mokwongo kane iwinjo ka sirkal olaunch mano dwaro mar Odinga dhi laro komni ni kawe yo machal nade. Jopiny mamoko neno ni ero osekawe koro en project mar sirkal. Korka kori iriwori kodgi koso en mana geno ni AUC jakom owuok e East Africa kata Kenya ma en jakom Raila Odinga. Erokamano ahinya. Wach mar baba dhi AU no, ing'e ni jogi oseneno ni Raila kende manyalo kelo kwe. Ing'e ni komni idware ng'ama nyalo, ng'ama dok chien. Idwaro ng'ama nitie gi feeling mar japiny. Idwaro ng'ama nitie gi horuma mar japiny. Nikech dine bed ni yiero ayiera dine giyiero ng'ato nono. But ka sirikal noneno ni Raila ema nyalo timo gini, to ging'eyo ni onyalo, nikech mokwongo oyomboga to imaye, to obiro abira to lweny wuok, to koneno ka lweny koro wuok to owacho ni joma tho gi magi gin nyithinda. Weya weya mondo adog chien mondo wadhi wawinjore. Jomoko mantie gi paro matin to neno ga ni koro osemiye pesa, koro osenyiewe. Raila ohingo ng'ata ng'ata nyiewo. Onge ng'ata ng'ata manyalo nyiewe nikech en ng'at ma en nowuok nodwa kedo. Ng'ama kedo ne japiny gi chunye te. En ng'at ma nyiewo tek kabisa nikech ok inyal nyiewe mondo us joge. En emoromo gi gini nikech osebet ka itimone malit to oduogo aduoga chien, itimone malit to oduogo aduoga chien, ineno nyaka malit motim mogikni. Baba oduogo aduoga chien. Kachacha en kama ikele kwe, nikech ka koro dhawo wuok kamoro, to en kama ji dhi bet e piny. Ginyalo negotiate, onyalo convince ng'ato, watim gini mondo wabed kama kama. En gi paro maliw. To Raila nigi agenda. Gini iyiere ng'ama nigi agenda. Ing'e ni jatelo te ma iyiero gi japiny onego bed ni gin gi agenda. Ng'ama onge gi agenda ok onego bed ni japiny winjo kata wachni. Kech en odwaro ni mondo oyiere, odhi olos pesane, olos, olok ngimane. Wach japiny ok odew. Kata sani nitie joma ok dew weche jopiny mang'eny moyier kuonde ji ywak kamoro amora. Raila dewo wach mar japiny, kwe, an, an ki an kaka Pamela, an aungora kaka sirikal oneno ni Raila ema nyalo rito piny, en ema onyalo rito piny nikech agendas meke beyo kendo ang'e ni koluong kata jok ma odhi chung' godo to en wechege dhi bedo mabeyo moloyo joka nikech en ng'ama riek, en ng'ama nochako chon to pod obiro ga abira, joma nene nok oromo go no. To mar ariyo kik ng'ato par ni AUC ni, ni ka Raila osebete ni to koro ni jomoko kosekawo party leaders ni koro en oonge. Pod wabiro winjo wachne nikech koro kata en entie kanyo to en ema nyaka omiwa direction. Nyaka chieng' moro en ema owach ni koro chakre kawuono ma e ng'ama wabiro keto mondo ochiw direction. Wan wang'e kuonde mwakawo ikawe direction. Nitie moko mochiwo ok ochiw en owuon kama to nitie joge mo trust ema kiwinjo ka wuoyo ting'eyo ni mae e kama onego bed ni luwo. Omiyo an asiro kendo an gi geno mana kaka wan ga gi geno pile ni odhi yombo kendo odhi bet e gino nikech Nyasaye ni kode nikech kwe mosebet kokelo e Kenya ka. Erokamano ahinya Pamela Odhiambo. Aonge, ok ni sir, en mar sirikal. Sirikal oneno ni en en e ng'ama yot manyalo bet kacha cha. Manyalo manyalo konyo piny ka piny wang'. Emomiyo giwacho ni mondo odhi kacha. Ok nodhi kacha ni mondo ogole mondo owuog e jomoko wacho ni ogole mondo owuog e politics ni wang' ni niya ni ODM onge. ODM ok en gima ng'ato nyalo chung' gokinyi to tieko. To ineno ka gima En opogore, wave. Pamela, en paro mopogore mantiere kar kanyo. Odinga nosewacho kende kane otwak kod jatend jotend migepe ma otelo bende weche mag pinje maoko Musalia Mudavadi mana juma mokalo cha. Kane oloso kar kanyo iwinjo kowacho ni en koro oweyo siasa ma pacho ka kodhi e siasa mago mag Afrika kata telo mag Afrika kodhi laro lemo ma kama. Statement ni kawe machal nade kapod iwacho ni ero pok owacho ni owuok e siasa to nowacho gi dhoge owuon. Oketo kama chal nade koso gin mana jogo mantiere maluwe machiegni ema wacho ni ooyo ok wadwa ni owuog sani. To kinde ne ochopo ka en mar wuok kendo mar dhi e AUC mondo owere gi siasa ma pacho ka. Adwa wachoni kama. Kowere gi siasa to en ni in iwuon kata japiny machielo biro wacho ni koro owere godo. Baba nonyuol jasiasa kendo en jasiasa. To samoro mobiro neno anena ni koro piny dwa wang' ni, ni en kamoro moneno ni ok obi, ni ka koro ok bi konyore. En en ng'ama flexible, obiro wacho ni jopiny joga gi ok nyal hinyore nikech aonge. En onyalo wuok awuoka nikech jomoko be paro ni koro kok oyudo gino, what next? Ni koro odhi yudo gino, mano e kama wakete. Ok odhi yudo no ok wadonje. But e siasa wabro kawo direction from diehards ma wang'eyo moketo ni magi e jok momiyowa. Gima jogo wacho no mane e pache. Nikech ok onyal ok onyal wuok nowuok gi jo odhi wuoyo through jogi. Erokamano. Maybe ok obi wuok open. But through jogi ema wabro yude wechege ma wabro kawo. Ka jogi owuoyo kodwa to wang'eyo ni a maendi e direction madhi. Erokamano Pamela. Yes, ok ni koro nowacho Lere. noweyo. Siasa ng'ama weyo ga onge. Aya, wacho ne en gima warit wawinji kata warit wane Tom Nduku. Ochal nade? Wuok Odinga e siasa ma pacho ka ka sirkal medo gone piny mondo mi oyud lemo mar jakom e AUC. Ing'e ni watemo keto weche ariyo ma riwore moko donjo. Kom ma jakom dhiye en kom ma nyoro opportunity owuok. To jakom no okwongo yudo puoch gi pak kuom jatelo machon mar jo Nigeria. Ma bende osebedo osiepwa kuom ndalo mabuora. To noneno ni kaluwore kaka Africa chal, nikech Africa en continent ma bende duong' monego bed ni kodhi kamoro to odhi kotegno e mesa. Mano emomiyo nyo wach ni koro omi jo Africa ma East Africa a chance. Koro ema wuoyo margi nyo ogolo jakom. Ma nyineno kata Kikwete mane Ricky iluongo nyinge nyien kaendi mondo omiye lwedo. To pile pile jatelo ipimo sama crisis nitie. Ng'ama iluongo ni Jakobo nonyuolo yawa 12. Chieng' mane iuso Joseph, ne nitie wuode moro ni Juda. En wuoyi mar ang'wen. Nowacho ni kar mondo waneg ng'ani, owadwani, kech en rembo, warwakeuru bur kae. Riekone ne en ka jok odhi ango dhi lawo diek, to obiro golo owadgi to oter dala. To iye kanyo no jowasigu be kalo. To kendo ng'at achiel kuom ng'at achiel kuom wacho ni wause. Ema nousgo ng'ama iluongo ni Joseph bodhigo piny Misri. Juda ni ema nodhi ir Jakobo kawacho ni Jakobo, wanwang'o ruoth moro kocha to owacho ni mondo imiwa wuodi, wuodi mantie kani mondo odhigo. Ema ne odhigo Benjamin. Chieng' mane Joseph ofwenyore nigi. To ng'e ni pango ma Nyasaye familia rege mogero ga Israel. Joka Juda gi joka Benjamin. A peaceful man Nyasaye nyaka konye. Omiyo gini nyo biro sama crisis nyo ok Kenya. Emomiyo anyisi ni circumstances wuodhe ng'eny. Gima Nyasaye pango Nyasaye mong'eyo. Mae kama koro test mar jakom nye nitie maduong'. Ma koro gimineno ma otimore peace obedi Kenya ni that is a plus. Nikech kom AU gima duong' kabisa mokwongo en kwe. To be in gosiepe minyalo wuoyogo at a one on one. We bura ma oko. Nawinjo ka gimoro timore e pinyi kanyo. Adwa ni watime kama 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 kama. Kuom candidates ma ogi duto, jakom ema man go mano. Namba ariyo, gimomiyo an an sure ni jakom dhi yudo komni, en Cleophas. Pinje mag jo mwa ogolo jogi, ng'enygi gin pinje mo depend kuom Kenya. Yor ohala, yor gik matindo tindo. Wan more resourceful. Omiyo ang'eyo ni wadhi wuoyo kodgi kipiny piny. Kendo gibiro yudo, wabiro yudo komni. Challenge mwan go, ma ofis jakom go, en ni nyaka wa think kaka wadwa keto Africa mondo obed achiel. Mondo obed Africa ma invest mwandne i pool achiel kapok owuok oko bodhi i world market. Obed sports, obed academics, obed chiemo, wa think dichiel mondi. Kapok watero chiembwa oko, to waneno ni Somali be nigi chiemo. Be gigore, be gin gi chiemo. To wawuoyo nade? Mano emomiyo kirango joma chungi jakom viable. To mano emomiyo bende koro gimoro miwinjo ni sirikal odonje, ni sirikal supporte. En wuod Kenya. To jo Kenya dwaro ni mondo osung wuodgi. Oonge political strings mantie iye. Ma gikopo ni nitie gimoro, to osiep nyo omedre ameda e kwe ma nyo bende wamedo support go President Ruto. Koro osiep go gerruok mar gino koro nyo omedre. To onge gimoro ma uparo matindo tindo gi. Gima duong' en focus marwa sani en ni jakom oyudo opportunity. Ke jakom ni ng'e ni ng'ama no insist bu county government obeti. County government ma sani ji meso gani. Kech norango bosomo wi dhano bonwang'o ni Kenya ka DC chando ji go pesa, pesa mang'eny lal. Kara watemi ji. Watemi koro watemi governors gi MCAs. Kucha be problem nitie. Iwinjo ka e gazet kaka ondike kanyo ni mohewo governors 40 buche mag mibadhi. Kucha be wanwang'o ka problem nitie. Koro gima idwa dhi gima ibiro som e tiend jakom ka. Chance ma koro jakom odongo en somo wi dhano. Jogi dwaro lemo. Jogi dwaro kwe. Ere kaka odhi build as a statesman? Omiyo an gima ang'eyo ni komni odhi yudo kaluwore ni Kenya bende is well placed as a center of conflict resolution, as a center mar trade, as a center mar gik mabeyo. Nikech kata ji mang'eny ing'e ni somo Nairobi University ka. Mano emomiyo wadwa ni president olos wach somo. Nikech nyocha wan ga lot of foreign students manyicha somo e Kenya ka. To kwakete bo very expensive to somo dhi lal. To ka somo lal to wabro lal go. Haya, wabo yudo thuolo mondo mwaranga funding level e wang' siasa. Inene e yo machal nade? Abo luongi ka kendo wabo loso thuolo mondo walos los e wiye e yo makare. Nyakoro Mojwang onge thuolo mar dakika 14 kende to tieko. To daher ni katieko wayude thuolo mar rango. Iwacho ni kata gima kama Tom Nduku oweyeno, iwacho kanyo ni Lady Murin bende nowero. Raila okelo county. Ji yake, ji chame e yo mopogore opogore. Warite uru kata ka EU obiro, oganda osewacho ni wachomo Addis Ababa. Warit ane ka dwe mar ariyo higa manyien ka baba dhi Addis Ababa kaeto modong' wabo neno kaka warakore godo e piny Kenya ka. E kinde mar rakruok ma kama dhi nyime, ywak nitiere counties nyakwa Ramogi Ajwang'. Jolup governors kata deputy governors giywak nyakwa Ramogi Ajwang'. En ywak maduong' mantiere kar ka. Ywak ma giywago maduong' ahinya en ni gionge tich. Onge tich ma katiba oketo negi. Nyoro ne gintiere nyim od burano mano mar Senate kendo ne gichiwo ywak mopogore opogore. Waneno kaka jolup governors gi ne loso moting'o nyaka jalup governor ma Siaya. Mano jalup governor mar Tom Nduku mantiere ka. Mano CPA Oduol. Wawinj ane kaka ne oloso odiochieng' manyoro e kind jolup governors mamoko kotenore kod tich ma gin godo kata ma gionge godo monego bed ni gitimo. What now we are saying, the DG is high above level, it is to the level of a governor, or what we are saying is chairing of those subcommittees. There is absolutely no conflict of the DG and the CS. Article 32 C, if you look at it, what it says, it is you deputize, and probably you only take the functions of the deputy, the governor, when he is not present or when he assigns. If he does not assign, it means the deputy governor stays without any job or anything to do. There are those counties that are working well and others are not working well. If we could have honorable members, the bare minimums, such that even if it works, if it doesn't work, they are the bare minimums that protects and dignifies the seat of the deputy governor for this nation. Even after the Senate recommended that we go back and work in Siaya County, I have never been invited to any of the cabinet meetings. At some point, I attempted to go as you are suggesting, and the governor unleashed goons on me, so I am not able to attend. Here comes a scenario. A communication is done during the night, and tomorrow you're supposed to be in the cabinet. It can only be fruitful even if from a point of preparation itself, so that you can be of value to the CCM, to the executive. We have been with Oduol, with the Trans Nzoia, with Nyandarua, and Nyandarua, your honorable chair, in several functions, state functions where members of parliament have been. You can imagine a governor sending a personal assistant in a function where 10 members of parliament, the Speaker of the National Assembly, yours truly, the senator is there, and the governor can send a personal assistant to represent him. It is demeaning. Giwacho ni en achaya. Pamela Odhiambo, isebedo e od bura mano ma county. Ting' gavana gi ywak ma gichiwo sani. En gima inyalo wacho ni gin gi ratiro margi. Koso katiba owegi aweya kanyo gibed kama gintie. Waseneno ka county ma jalup gavana en japuonj e piny Amerka. Obiro mana e county ni ka jalimbe. Mana e kinde ma gik moko timore. To kinde moko counties moko nitie ma jolup gavana onge tich moyangi ni onego bed ni gitimo. Winjo gima Oduol owacho, notemo dok e apise. Ka wacho mana gik mowacho kanyo koro gi dholuo, notemo dok e apise to gavana nogolo goons magi mondo mi otam Oduol donjo e apis mondo gigi otimre. Nyalo bedo ni gitimore e counties mamoko, to chal mar wach en nade ka untiere e assembly to urango kaka executive tiyo? Erokamano ahinya. Jomoko samoro wachoga ni kawuoyo ni to ni ok awuo maber ahinya, but adwa ber mondo ng'ato owach pache. Seche ma Nikech ne wantie eh, devolution nobiro 2013 otiyo higni abich ne wan gi deputy governors. Ochako otiyo kendo higni abich ne wan gi deputy governors. Ere gimomiyo ng'ato dwaro gima onge gi mbi? Nikech onego bed ni ing'eyo gimidhiye. Chik nitie kacha maler mowacho ni deputy governor en onego bed ni otimo ang'o. Ok ni, ok ni koro koseyieri bas koro ibiro go koko ni onego bed ni in bende onego bed ni ibet gi powers ma idwa rom gi governor. Ing'eyo nitie power ma ok inyal miyori nikech kata ute ma wadake gi nitie head of home. Kata ibed mana gi million adi to onge chieng' minyalo wilo ma koro ibed head of that home nikech koro in gi pesa mang'eny moingo the head. Kata ni in koro ineno ni onego bed ni iori. Ing'e ni ng'ato ori mana ko trust. To ka in isebet deputy tidwa ni mondo igori gi gavana. Bas ti expect ni koro idwa ni mondo gavana osik ooriga kuonde moko ok obi ori kaka iparono. Tich nidhiye ming'eyo ni idhi timo ang'o. An kanadwaro MCA to nang'e ni MCA ni kidhiye to idhi dwaro resources. Nitie pesa mimiyi miketo e projects mitimo. Itimo projects ma mulo japiny. Nikech japiny ema yiero gima dwaro, ok in emiyier ne japiny gima dwaro. Koro kidhi kacha cha nisesomo maber gimidhi bet. To ka koro in idwa dhi bet idwa dhi loko chikno, onego gima koro utim, many mana MPs mantiere e county ni, wuogo, nyisgi ni wadwaro ni mondo gini oloki, ternwa uru mondo odhi otim nade? Mondo odhi oloki. Kamano. To ok inyal dhi go koko ni idwaro ni in gavana oori, ni gi complain ni an ok adhiga kata mana e cabinet meeting. Ka chik owacho ni ok ibed kanyo to ok ibi bet. To kiwinjri gi gavana ni maber ni itimo ga gik moko kaka onego utim, to obro keti aketa ni aa aonge kawuono to onego abed ka, dhi mondo idhi tim nade? Dhi mondo idhi iwinjna. Pamela, Koro an ok ane gimomiyo ng'ato nyalo complain e gima ok mare. Adwa ni mondo mi Gimong'eyo ni ok ni mano to ok en chik. Adwa ni mondo mi miya paro moro kotenore kod dwaro ni maduong' ahinya kar kae mano kanga watieko twak mano mar jolup governors gi. Bende chik onego bed ni miyogi teko kata tich indiko e chik ni ma magi magi ma e tich monego bed nitiere kar ka. Ka thuolo ma kamano neno en gimoro minyalo siro mondo mi okon gi tich monego bed ni gitimo kata kopogore ni onego bed ni iorogi kod governors ka gi ka monego gidhi gi buche mamoko mag county. Anyalo siro ka inyalo los chik ka gisebiro gi chik maber ni mae onego bed ni iti nikech donge nitie jolony e weche mag chik. Ka jolony nyalo keto negi ni koro role ni wadwaro ni mondo ukaw mondo kal kachacha to an awuon anyalo siro nikech adier an naneno kaka deputy governor jogi somo gazet ma, ginyalo somo gazet ma gitiek gitieko gazede te manobiro nikech tich ma gitim malong'o onge gibet abet e ofis kanyo gibudho abudha. Anyalo siro ni mondo migi role nikech role nyaka migi nikech gichamo pes jopiny ichulogi gi pes jopiny Erokamano gitiyo Pamela. gi pes jopiny bas onego migi role an tasiro ni onego migi to ok onego gi complain sani onego gitim the right thing gimany jochike ka giwuogo mondo oketnegi chike mondo ter okal mondo chak migi roles. Erokamano ahinya Tom Nduku. Keli kar ka mano gavana mari gi jalupne gisebedo e senate kuom thuolo ma ok mogwaro sani kirango chenro mopogore opogore iwinjo ywak ma jalup gavana ywago kar kanyo kuom gavana ma Trans Nzoia ma iwinjo kanyo ma Nyandarua gi ma Siaya dikete yo machal nade jogo onego ket aketa chik ma tayogi koso Governors onge kes nikech ka idhi senate ba oduoki ofis to jomoko tami polis onge kose polis nitie how can rogues deny you an elected leader chance unless you been part of the rumor that's a case i don't want to hear on the position mar election mari ing'en waduto watiyo ofis an personal assistant mar Orengo. To I remember ni gimoro kane idwa tim to kalo kuoma to adhi consult Orengo. To aduogo piny to achiwo direction mwa discuss Orengo. Did Oduol do that? Did he set a system? Any deputy governor? Did he set a system ma committees manochaka no brief Orengo gibedo piny kapok gidhi address even the assembly? So jogi nyalo bedo ni ywak out of their own excesses. Kata minena ne kwadwa ni mondo duol obed impeached. I was against that thing. Nikech nafeel ni gidhi elo dug gi kuom raia ma ok bena. But in the manner ma gik moko dhiye, oduol bende rach. Obe koro nyaka odog piny. Mondo gidhi gimany winjruok kama gibetie. Kotamo gidonge senator nitie. Senator marwa en ng'ama duong' by age. Mok nyal dok norengo, ok nyal dok noduol. He will stand at the middle. Kamago kodwa exhaust neno dwa gabiri senate. Let him continue coming to senate. Kech obe koro chopo kama koro ok ji ok bi konye. E governors mamoko kinde ma gidwa ni mondo mi chik olosi mondo mi omi jolup There is governor. no law, ok wanyal keto law in everything in this country. Bwana. Mano wadwa bedo gi chike marom nade? Moko nitie ma nyaka ket mana yie gi understanding. If you are elected a leader and ok inyal welcome conditions moko, then you are no leader. Seche moko be life must frustrate you. That is normal in life. Tirango mana kama mistake obetie, tiloso. Kata ka nitie donge jodongo nie gwenge kama ji oaye. To kidhi kiburi, to ng'acha be wiye tek, ok ubi romo. Iwinja? Gima ng'e ni ketho leadership marwa ei Kenya kae Cleophas. En asoya mimiyo ji ni. Nikech asoya no kosomiyi you have no purpose, ok inyal reason. Kata governor no ok inyal kwero koketho. Emomiyo kata MCAs go, they will take a line mar dhi ir governor, noduol ni wadwa nwagwe kabisa. Nikech pesa wuok. Onge ng'ama nya chung governor no, lwenju ni ok ber, wadwa ni mondo county ma Siaya ni odongi. Ineno kata sani president kiny dhi Siaya wa. Wan wan gi Lake Basin. Maduong' gima nyalo encompass everything. Obed pidho oduma, obed ang'o, a research center can be built from there. You will hear them. Onge ng'ama kiny wach ni president nochungnwa Lake Basin. Mondo wanwang' kata kaka wa absorb jowa man piny go. Kiny idwa na winjo ni pi, to pi to ne everywhere nyaki nyaki dalawa pi, pi moko muoma muoma. Koro ing'e ni gima timore e wach mar governors Cleophas. Chik ok nyal keto on everything. Leadership ni biro machua. Magi timore nikech pod governor county government kaka wan gi higni 15. Ero koro wadhi 15. Ma pod tin, ma pod yom yom, ma gima dongo nitie gi issues. Omiyo kae chik ok nyal mi jogo nikech gidwa ga chik marang'o mondo gichak bedo arrogant. Erokamano. Wachopo kama wadatieko chenro. Wach mari jatend piny Kenya geno ni odiochieng' ma kiny ka entiere e kaunti ma Siaya. Gik mage madongo kata ariyo kende mikona ka ka koro watieko kapok akalo e ote moko kata ote thoth ahinya mantiere kar ka. Jatend piny Kenya obede chenro mane monego mi pek ahinya Siaya? Adwaro niya, i wuoth ma jako ma jatend piny dhiye ni, jowa gi duto today ma Homa Bay koro akia to onego bed ni gia giso mondo ir jakom Bondo bu gi briefe bu jakom osensa gik ma gidhi wacho. Adwa nawe wach ni jakom ni Kisumo gi Siaya. Problem na en ni wan wan gi kambe wa manindo. In onge gima inyalo wacho midwaro in Kaka kaka Tom niang'. Nduku kata ka Raila Odinga ok ogolo. Ah, wan ing'eyo sama wendo biro ji ka wan ok wamuomre wuoyo. Ah, in jadak ma Siaya. Abiro wuoyo Kata gi ja- weekend idhi Siaya. Ah, ah, Gima ne maduong' ahinya. Abiro ka. wuoyo gi jakom in another line. Sama leader biro, mano e gik mineno ma adag Migori ka. Sama leader biro, umiyo jatelo teko mar wacho on your behalf. Erokamano. Odinga to ok dhi bedo kar kanyo mondo mi olose. Ah, ah, ng'acho Ng'ani nyalo wuoyo. romo, dongo biro wuoyo gi governors. No, this is what I want. Mae mawinjo kuom ng'ane, ng'ane, ng'ane. Mae gima ber. Kaka iwinjo asoluomo moro, I would want mondo gi approach Lake Basin Aya. as a basis. Erokamano. Man ka Nyiboli cha. Iwinja. Aya. To wach mar pi, to pi to ne everywhere. Ka pi nitie to tenwa go Bondo kata Sembo. Ma erokamano ahinya. Iwinjo, iwinjo. To Wabo bedo kar ka warang after. Gima adwa ni puonjori Post. Cleophas. Piny Luo nyaka bed gi discipline. Iwinja. Nitie gama moro ma ka wendo moro biro, tiweyo jok monego wuoyi mawuoyo. To gibende giwuoyo go plan. That's why I must reserve my comment. Erokamano. Aya. Pamela Odhiambo, wach mari mogik. Ada yudo pachi kotenore kod limbe mar jatend piny Kenya chieng' ngeso en Kisumu. Ang'o maduong' ahinya ma diher winjo kuome kotenore kod dongruok e kaunti ma Kisumu? Kitieko. Erokamano ahinya. Kisumu wantie gi gavana ma maber ma ja planning. Ang'e ni oseiko gik modwaro to an kaka Pamela adwa kwayo kapo nono ni kata un unyalo or. Nitie nyithindo mane kane korona obiro to nondike gitiyo e health nokaw ji mang'eny sana to pok gibedo confirmed. Sama president biro ni agombo agomba ni kobiro to giwachne owach awacha ni nyithindogi mondo gibed confirmed mondo ndikgi permanently. Nikech sama tin imiyo gi dwe higni 3, higa 1, chunyi ok nyal bet mamor kimiyi tich matin to rumo, imiyi tich matin to rumo. Mar ariyo, nyithindo osetimo, ose graduate to ne waneno ka ne ok ndikre maber. Ja 2022 indiko, ja 2018, 19, 17 pok ondiki. E puonjo, obed nurses, obed ang'o, ok ndiki. Manyiso ni ne indikogi e yor ng'eruok. Adwa ni mondo president otem mondo owach ni to nyithindo machakre higa ma kama ma pok ondik mondo ondik mondo owe kaw jok manotieko nyoro tiweyo jok manotieko chon. Kamano. Mondo nyithindo gi eki mondo oyud employment. Erokamano, Sani Pamela. endi ang'e ni dhi ndik ji, ne giwacho ni gibiro ndiko jopuonje and other sectors. Gindike nyithindo gi according to higni mane nyithindo otieko e skul nikech maendi e gima nyocha ochando nyithindo gi ni to kare idhi ndikgi nang'o nikech ji biro mana gi barua. Ji biro mana gi barua. In kionge gi ng'ama miyi barua kare ibiro ndiki tich adi? An mano e gima anyalo kwayo ni ka ker obiro. To JTRH kacha ing'e ni koro sani endi nosedhi e level moro ma koro sani referrals ema dhiye. Pamela sa orumo kendo But wadani kawuono ka walor. president owacho nodwa dhi level 5. Uniform man kanyo ok beyo. Jo Kisumu County MCAs yaluru mondo onyiew lewni ma jotuo rwako. Rach sana osiptal duong'. Erokamano. Erokamano ahinya Pamela Odhiambo. Weche thoth ahinya wabiro gweli kendo ibi wanon ane chal mar piny Kenya ka intie kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Benedicto Mduku kuom bedo kodwa kar ka. Ote thoth ahinya moor kar ka katieko akala akala e ote 2 3 kende ka kaeto bang'e wawuog awuoga kae wadonje chenro mar pok opogore mana ka watieko kar kae. Kanyalo yudo ote wacho kanyo ni jolup governors to risk mano ote akawo ote mokwongo mar Ruth Ochieng' wacho ni gima giwacho no mano to dhok josiasa mathur ka berie ndi. Awacho ni owinjo gibed piny gi jatend piny gikone rem gi dwachgi kaluo. An gadieri ni moko wuoyo mondo mi omor mondo mi omor jopiny. Owacho ni giwuoyo mondo mi omor jogo chopi. Owacho ni wich wil bende nitie go kanyo ka oganda osewuok. Owacho ni tumetenga ma pile ka pile ma jatend piny osiko kawacho kik oganda luo mor ahinya nikech samoro singo ma kamago ok bi chopo kare. Mogik akwayo ni elo jo Migori ni josiasa ma kaluo owuo gi jatend piny omiye jomigochwa go tije. Most of them are jobless emomiyo ndalo mag ng'anyo gin e front line ka giwang'o barabara to giketho gigegi giwuon. Aluwo twak kano Umoja Inako erokamano ahinya. Engineer Lazaro Kanyambogo wacho ni jolup governors to risk losing their job. Ywak ginyiso ni position no en useless kendo hinyo jopiny kod wage bill mano for total nothing. Otherwise sani koro Raila ochomo AU tir. Owacho ni kanyocha in leader maonge integrity kendo rwako nyinge nyiego e okawo pach jopiny to koro in kod date gi jopiny go. Erokamano Engineer Lazaro Kanyambok. Bernard Ochieng' wacho ni Germany okoso tich. Owacho monego ti Narok town nobiro yawo owacho ni kodaka ndara mano kodaki ndara mano mar chuodho mano pa mana gi japur nyanya kane lori mare ne manotero nyanya e chiro ne omoko. Mano Germany nobiro yawo gima kata an kidhedhe bende ok odhiye. Erokamano. Bernard. Ramogi Jwang' ote thoth ahinya jogo mooro ote kar kae kawacho ni Daniel Orima, Ramogi TV ler, an Daniel Orima ayie gi pach janon siasa Tom Nduku e studio kar kae kod jatim nonro e weche mag njore. Ramogi Jwang' mane makelo e giko. Pamela Odhiambo kod Tom Nduku ero uru kamano ahinya. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo kanyo kwar mokiewo Nyakach Sango nakelo ni chenro mar Upinyo twak mokwongo oriti masani mabiro pok opogore kod nyawadwa Sharon Ong'awo kaeto bang'e Joyce Oduor donjo kod mbako ramo oriti masani. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza star 487 star 3 hash. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. And if he doesn't give you, you go back. Behave. Can you behave like a woman? Behave like a Yes, woman. yeah. Women don't behave like that. But men, when they behave like that, it's encouraged. You are told you are being assertive. Part of my life mantra is that dancing boosts happiness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shabiki ya Aviator, nilianza kucheza tu na pesa kidogo, nikiimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kicapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi Miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakoronga Jwang' kamoro amora mintiere machiegni ma en chenro mar pok opogore, chenro ma bende biro ni chieng' tich ang'wen juma ka juma mitayo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono antiere gwenge mag Rongo e kaunti ma Migori. Antiere od nyadendi ma bende osebedo katimo pok mar chwecho. Ineno achiel kuom lewni ma bende ochweyo, ma bende neno kanyo korwak maber. Moko kuomgi wabiro bedo kwatang'oni kwadhi nyime gi chenro ma kama. Arwaki ibed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama. Arwaki ni machiegni. Ma chenro mar pok opogore. Kwachako ichak gi nyingi to bende ler ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni nyakure. Erokamano Sharon. An nyinga Vera Enoch, an nyar Mbita, Kasgunga. To atiyo Migori County, sani adak Rongo ka. Vera ler ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni timo ang'o? In gi pok mane? Ahero chwecho, achwecho kabisa. Aparo ni mano e pok mantiere godo. Achwecho kamoro amora. Achwecho ka an e yo adhi e tich. Achwecho ka an e matatu aduogo. Achwecho ka an e safari mrefu mrefu. Tiende ni ahero ni ka lweta kaonge gima timo kama to lweta chwecho nikech ok omona kata wuoyo. Koro kata kabedo gi osiepe en aena chwecho niendi. Kaka sani koro wago kodi mbaka kaendi to chwecho dhi ma mbele. Pok ma kama nichako karang'o? Ndalo mane atin e primary school ne wachwecho. An atimo arts and craft moro manitimo chon cha. Koro kaparo maber ndalo mane wadhi skul cha ne wanyalo chweyo bag mar set mwating'e set mar kalembe ang'o cha. Achwe kata bag na mating'e bugena madhi godo skul. Anyalo nachako chwecho chon endo kata socks moko mathiso thiso ka nwanyalo chweyo. Ema nachako chweche chon. Kaeto paro mar chwecho nodogo lal nikech ne ok atimo home science e secondary school. Nadhi e secondary school ma ok time home science. Kaeto tok mano to higni mang'eny okalo. Koro machako actively sani niendi en about 6 years, higni 6 mokalo. To kanachako chwecho ne ok achako achaka be chwecho no. Nachako gi decorating bottles. Nanalo usi madongo dongo cha e kor chupa taloso godo flower vases. Kaeto tok mano to naneno ka chieng' moro apo karomo gi ng'ato morwako poncho, ibro neno achiel kuomgi kochwe tang'iyo tawacho ni ah, gini anyalo chweyo ka recall kaka nachweche primary chande. Koro aparo kaka nachwecho chon cha tachako achaka gadho gik moko kanyo taneno kok ochwena poncho no tawerago. Koro aloke achwe bag. Kasechwe bag tapenjo wuon poncho mananeno no endo ni to gino nochwe nang'o to puonja kaka ichwe molos shaping mar ng'ute mabiro V ni e. Kaeto kaka nopuonja no to nyisa ni koro ang'e moko mang'eny kaka itimo gik mang'eny e YouTube. Koro YouTube osemedo puonja be chwecho. Lakini en gima nang'eyo are chon chakre primary school kocha katin. Kata mama wa be chwecho. Mama wa chwecho. Nitie chwecho aina ariyo. Nitie mae michweyo gi kede achiel miluongo ni crochet, mae matimo. To nitie michweyo gi kete ariyo ni iluongo ni knitting. Koro mama watimo mar kete ariyo ni knitting ni eri. Bende iloso kotenore kod knitting gimoro ma nitang'onwa no, mano bing'eyo? Mar knitting ok ang'eyo ahinya. Mar knitting ang'eyo ang'eya keto kede chande gi usi kama nyadichiel kende ro achiel no kende modongo ok ang'eyo. Ma ema ler go kabisa chwecho gi crochet ni. To bende usi nyalo mana nyiswa kido mago mag usi mopogore opogore mintiere godo nikech moko kuomgi bende naneno e gunde moko e odi kae. Usi matiyo godo en ng'enyne ayudo usi Kenya kaendi. Usi mwatiyo godo Kenya kaendi en mar brand mar Robin. Nitiere kendo brand mar Butterfly. To kod moro nitie ni Winter King. Koro Winter King en medium size. Winter King nie diere kaendi to jo Robin ka loso usi machwe madongo ma jok moko ohero loso godo mat minyono e dier ot cha. Kod poncho ma aina mana bro tang'onu niendi to gi maendi Robin ni matindo. Koro Winter King no en medium size. Ka thuolo nitie ang' wanane samples gi. To usi ma kama gigolo kanye? Kanachako ga kapok nadhiye, kapok nabiro gi gunde gi ei ot. Ndalo moko chon ne wan gi duka moro e town chiro Rongo kacha. To seche mane gigero wall mar osiptal no, duka wa nodar kanyo. Koro ng'enyne nabiro gi usi. To ber usi en ni ok o expire, ok otow. Koro emomiyo gunde pod nie oda kae nikech seche moko jok moko ne penja ni to gik machweyo gi achweyo gi usi kayudo kanye to use ma jobecho becho go giyudo kanye. Koro bende nitiere duka moro Rongo kaendi ma wajayude usi go eko. But brand mar Winter King to onge Rongo ka. Koro kadware ga tayude directly from Eldoret duka moro kata ka osiepena moko ni Nairobi taoro gi e duka no giomo na Winter King no. Winter King no ji ohero nikech ok opek ahinya to be ok othiso ahinya nikech mathiso ni kichweyo kende kama to tije bedo matek. Lakini berne ni ogolo project maler mayom mokwe ma very smooth and soft. Vera bende ang'e ni iselero ne nyikwa Ramogi Ajwang' gik mitimo, ang'e ni picha mopogore opogore bende gisebedo ka gineno. Inyalo mana nyiso negi ni ichweyo kido mage? Gin ang'o gini miloso gi usi? Erokamano. Achweyo gimoro amora ma diwachna ni idwaro. Kidwaro dress anyalo chweyo, kidwaro ogudu kama anyalo chweyo, anyalo loko ogudu ni bedo table mat mipedho kichiemo, achweyo sweta, achweyo skirt, achweyo gimoro amora ma ng'ato dewachi ni mondo achwene. Achweyo pillow cases, achweyo bed runner, achweyo blanket, name it, gimoro amora ma didwar, kata dress aina marwako ni. Dibed ni designs gi igolo e wiyi koso inspirations mag designs gi igolo kanye? Designs ng'enyne wuok e wiya nikech kanachako kata kaka pod amedo dhi mbele, kanachako chweyo dresses to ahero ga chweyo dress ma mara nikech kaka nineno cha an nyako marabora. Seche moko adhi e chiro adwaro law moro to lawno chiek chopo e wi chonga ka to daher dress ma ng'ato nyalo rwako kata kadhi e kanisa kata kadhi e official duty moro. To koro law ka sik bedo machiek kama to ok nere na maber ahinya. Koro ema nomiyo a decide ni kachwe dress mana ma mara tachweyo achweya length marabora kaka marwako ni endi. Koro dresses ema ahero mit nachweyo to mano ok onyiso ni ok achwe gik moko. Achweyo blouse, achweyo socks, achweyo gimoro amora kata t-shirts meke jok machuo nitiere. To bende Vera, nikech isebedo kichwecho, iwacho ni kine gari, nyamburko, in ichwecho. Dibed ni mae full time job mari, e gima itimo mar yudo yuto mari? Ma ok en my full time job. Atiyo government job, official job mitimo chakre saa ariyo okinyi nyaka saa apar gachiel. Koro seche ma lweta odong' thuolo, ma en hobby. Gima atimo mondo saa osudi. Ang'e ni tich ka tich, pok ka pok nyalo bedo gi ber mare gi samoro achiedh nade. Wachak ane gi ber mar chwecho. Ah, ber mar pokni en ni inyalo ting'e idhi kode kamoro amora midhiye. We call it in English a portable hobby. I can carry, anyalo ting'o tijni ka wawuotho wadhi kodu wadok kodu kuma uyae kadhi ka an e yo adhi tich nano endo kamoro amora inyalo ting'e idhiye kode. En gima inyalo timo sa asaya ma lweti nitiere thuolo. To bende challenges ang'e ni ok nyal koso. Challenges mage ma samoro isebedo kiyudo? Challenges ng'eny. Mokwongo ji mang'eny ok o appreciate, yani ok gine nengo kata ok gine ber mar gik molos gi usi. Namba ariyo jok moko be jaro gik mochwe gi usi, ng'ato biro nyisi ni ma mana gir usi tu, usi ausa. Koro ok gine berne. Challenge machielo yudo usi aina mar Winter King no kama nitiere ni bet matek matin nikech nyaka aome Nairobi kata Eldoret. Machielo kendo en ni jok moko undermine ok gine nengo effort ma ok gine time ma ng'ato oketo machwe gimoro malokre kata dress kata mabed kata blanket kata poncho. Nikech mano ema ka ang' koro inyiso gi nengo mar gima ng'ato dwaro no to biro bedo matek ne gi nikech seche migo nengo mar gimoro no to nyaka i consider bende seche miketo ne design milose godo no endo mondo gimoro owuog maler kendo maber. Koro ji ok ne nengo mar gik molos koda usi. To sani nikech aseneno usi mopogore opogore bende niselero ne nyikwa Ramogi Ajwang' kido mopogore opogore mag usi mitiyo godo. Akia ni nengo mar usi chal nade? Chakre nichak chwecho higni auchiel mosekadho. Nengo usi osemedore kaka ndalo bende osemedore nikech kachako chwecho kamaendi usi matindo cha nwanyiewo gi siling 50 to sani nitie dukni minyiewe siling 65 kata 70. Usi madongo cha an nachako nyiewo ka en siling 90 to ndalo gi osesudo ma en siling 130. Nitiere dukni moko bende mause siling 150. Koro nengo usi osemedore kaka ndalo medo sudo. Vera nikech en pok manintiere godo to ng'ato notiegi mondo ing'e yo makare. Akia ni in bende isechiwo ne ng'ato tiegruok to kichiwo ichiwe nade? Antiere thuolo mar puonjo ng'at madwaro kata mondo opuonje mondo ong'e chwecho Nikech sani bende afwenyo ni nyithindo madhi e skul sani CBC cha ng'enyne timo gik mane watimo chon ni endi. Bende jonyuol nyithindo go moko wadak godo kata machiegni kaka gineno ka golo gini oko ago picha oko kanyo kata ka giyuda ka chwecho oko kanyo to gin be gibiro mondo wapuonjgi. An free mar puonjo ji kata ng'at maduong' madwa puonjore ok en pok mar nyithindo kende. To bende nikech isewacho ni sech ichiwo tiegruok obed nyithindo obed ng'at madwaro nikech ang'e ni okinyi ma kawuono oganda mathoth neni dibed ni ichiwe nono koso nitiere omenda ma gigolo? Nitiere pesa mo michulo matin nikech wabro consider ni ipuonjori marom nade to level mane ma in go. Nikech nitiere jok moko moseng'e chwecho the basic skills but loso gimoro mawuog kata law kata shaping gimoro mane ma wabro chajo. Koro nengo bro luwore ni to iseng'eye level mane to ka in ng'ama total beginner ma koka wachako godo to nengo bro pogore to wantiere thuolo mar puonjo ji. To marketing itimo nade mar mondo mi ji ong'e tiji nikech aneno ka sani koro itime e ot. Iusori nade? Ang'eny kabisa e Facebook gi TikTok ahinya ahinya. WhatsApp bende antiere jok manigi namba na di mang'eny neno status na ka post kaeto kayudo thuolo moro amora mar dhi nyisora ka nitiere say gimoro machalo kaka fashion show to wadhiye. Recently ne wadhi e fashion show moro Kisumu noluonga kaka crochet designer nikech crochet designers ne tin. Ase participate kendo e fashion show moro ne obedo organized Migori ka. Koro mano ema nayude thuolo mar nyiso gigena maloso ahinya ahinya ma ng'ato nyalo dhi godo e runway. Vera nise mana nyisowa mana kotenre kod social media platforms kata mana mbui mintiere. En mana ni ok inyisowa handles magi, iluongori nade mbui gi kasto bende in thuolo mano mar nyisogi nambani mar sime. E social media e Facebook an gi accounts ariyo. Nitiere Vera's Crochets kod Vera Enoch. Mago te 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 iyuda. E TikTok kacha chande I'm still Vera's Crochets. Ang'eny kanyo. Namba na mar simu en 0724 487 156. Antiere thuolo ng'ato ang'ata mogochona bro yuda. E WhatsApp aduoko messages piyo ma kabisa nikech seche moko igona simu to adich to an kayudo WhatsApp message to abro respond very quickly. Kendo e WhatsApp kanyo bende inyalo neno pichni mamoko kikwayo kata kidwaro aina gik maseloso abiro tang'oni e WhatsApp kanyo mapiyo piyo. Seche moko ng'ato onge e Facebook mawacho no, seche moko ng'ato onge e TikTok to odwa neno gigo maseloso. Koro an gi samples anyalo tang'o ne ng'ato mapiyo piyo e WhatsApp kacha. Nikech sani thothne aneno kitimo tijni e ot. Akia ni bende in future kata mana e kind thuolo mabiro didwar gombo bedo gi duka? E asebedo kamanyo duka kata asebedo ka amanyo kama anyalo bede gi kama iluongo ni duka nikech jok moko nitiere ma kisenyisogi giromo kodi e social media kanyo tisenyisogi kama intiere to gipenji ni be in gi a physical shop yani be in gi duka moro kamoro. Koro e mbele kaendi pod an pod amanyo duka kanyalo yudo kamoro mondo bende a display gik mang'eny gi mondo koro ok gibed ni an mana kodgi ei ot kae. Ka gin e display oko kacha chande to ji yudo gi mayot kabisa. Bende ang'e ni okinyi ma kawuono mana kaka sani tiegruok ng'ato nyalo kata mana yudo e mbui kata mana kaka mar YouTube. Requirements, gik madwarore mondo ng'ato ochak chwecho gin mage? Ng'ama dwa puonjore chwecho nitiere gimiluongo ni crochet hook ni endi. Ma en sindan ma wachwecho godo. Gin sizes mopogore. Nitiere ma dhoge this mogik to gimedo sudore kamano kamano nyaka namba 6 gi sani. Koro ma achwecho godo ni to namba 4. Namba matin mogik en namba 2 to mane wachwecho godo chon mane mama na chweyo godo kitembechni moko mag kombe ka to maka ne size 2 gin e iye kamoro ka size 2 kamano kamano. Ng'ama dwa biro puonjore chwecho kionge gi usi inyalo biro antiere gi usi kaendi ibiro godo kata crochet hooks gi antiere godo. Koro basically en mana crochet hook ni to gi time mwaloso kod usi kionge godo iyudo ira ka kata ka in godo tibiro godo to wapuonjore apuonja chwecho. Bende chenro mar pok opogore, ji mopogore opogore niga gi talanta. In gi talanta makelo ni yuto. Akia ni ote mane ma dibed godo ne jok man gi talanta oko kacha? Ng'ama nigi talanta ka ng'ato osefwenyo ni en gi talanta moro to kisefwenyo ni intiere gi talanta no to use it. Tem mondo inacha go mondo inenri ni talanta ni no intiere godo mondo kik otho nikech bende talanta gi gik mitimo e part time kata e hobby gi gigi ber gigi ipo mana ka sa osudo they relax your mind i enjoy bende loso gimiloso no nikech adieri mar Nyasaye ni kasetieko loso gimoro mowuok maler maber kama to kata in gi e chunyi iwinjo kimor godo. Yes, koro ng'ama osefwenyo ni nigi talanta moro oti kode to bende okelo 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 mwandu. Bende nitiere chenro mintiere godo e kind thuolo mabiro nikech ang'e ni ji niga gi chenro maggi inyalo wacho ni kind thuolo mar higni 5, thuolo mar higni 10, long term plan ni en mane gi pok mintiere godo? Anyalo dwaro ni e mbele kanyo chieng' moro abedo a brand. Asechako bedo brand, yes, because platforms maseyudo kande ng'ato kowacho ni odwaro ng'ama chweyo kata dress moro to obiro yuda mapiyo piyo. Namba 2, anyalo hero ni mondo e mbele kanyo kasebedo gi duka to nikech seche moko aonge kata ng'enyne aonge, an e tich matiyo from Monday to Friday, kayudo ng'ama nyalo bedo e duka kanyo manyalo ndiko mondo an be koro akony ng'ato ni otiyo na wakonyore e tich. Mano antiere godo e plan. To bende seche moko ng'ato nyalo bedo ka obiro konyi tiyo e duka kanyo to en gi interest bende mar puonjore chwecho. It will be biro bedo thuolo ne gin bende mondo gipuonjre chwecho, ging'e kaka chwecho. To bende walose kotenore kod naneno kidhi nyime gi chwecho kaka iwacho ni ma pok mintiere godo. Ne nyikwa Ramogi Ajwang' inyalo mana nyisogi ni mano ang'o michweyo? Gini endi ma en anyalo loke ogudu kata anyalo weye kama endi obedo table mat. Tiende ni obedo circle ma flat, but anyalo loke ogudu, achako chweye mondo obed ogudu machal gi manie lwetani miluongo ni beret hat. Bende wach machielo ma nyaka walose bei nikech motelo niwacho ni nitiere moko kuom yawa ma bende samoro jaro mwandu molos gi usi kinyiso gi bei. Anyalo penji ni determination kata mana what determines price kigo nengo ang'o ming'iyo? Erokamano. Koro nengo mar gimoro masechweyo luwore gi gik mang'eny. Namba 1 kuomgi en ni alose size maromo nade, atiyo gi usi aina mane, ayudo usi no kanye, atiyo gi saa maromo nade to gino duong' maromo nade. Abiro tang'onu kaendi ongeti seche matiyo godo loso ongeti ng'eny moloyo seche matiyo godo loso ogudu kama kata table mat. Koro ng'enyne a consider atiyo gi usi mane, atiyo gi thuolo maromo nade e loso gino to usi matiyo godo ayago kanye. Kaeto bende nitiere pok anyisou nitiere seche moko ma wayudo watiyo koda imported yarn. To customers matin kabisa ma value imported yarn nikech nengo usi moya oko opogore gi nengo usi manyiewo Kenya ka. To use manyiewo oko go eko be ayudo gi mana Nairobi nyaka koro akuongo anyiew gi Nairobi kuro eka gibiro as a parcel mondo ati kodgi kae. To usi moya oko go bende gigolo project maler kendo mayom moloyo usi molos Kenya ka. To nikech maoko kanyo maoko go pok wayudo kata yudo gi ok yot ahinya koro watiyo mana gi mantiere Kenya kagi. Koro nengo mar usi a consider project romo nade, en design mane, en size mane, kamano kamano. Iyuda e town mar Rongo, namba na mar simu asechiwo kacha chande, social media bende antiere thuolo mar puonjo ng'ato mondo ochwechi mondo ong'e chweyo gik ma aina masechweyo gi eki. Vera gi sani wadwaro mar mondo mi nyis nyakwar Ramogi Ajwang' mwandu mopogore opogore misechweyo gi usi makoro mar mondo mi nyikwa Ramogi Ajwang' kinde mane nyisogi ni ichweyo shati mag chuo, mag nyithindo, mag mon e kind mamoko. Koro thuolo en mari mano mar nyiso moko kuom mwandu miseloso. Ma en dress, inyalo rwake kama timedo ne gimoro e wiye malo kaka koti kata kaka sweta. Ma en table mat, inyalo pedhe e mesa tiketo giri cha e wiye. Ma en poncho mar ng'ama duong' kabisa, okelo warmth moro irwake arwaka e wich kama to koro in free. Ma en blouse mar wadada to kata mar mek chuo aloso en mani aonge gi moselos kae. Ma en dress aina ma arwako ni except ni ma koro en sleeve achiel, en a very long one. En usi? En mar usi. Mane ma en go gi usi mamoko? Usi ni ne berna nikech onyilni onyilni koro onenore maler kabisa gotieno. Emomiyo nahero mondo achwe dress ni. En mara awuon. Mano e kaka aherora. Ma en scarf ma irwako e ng'ut kama. Ndalo ma koyo ng'ich ni to isoye kama endi to koro kelo ni liet kiserwako nyakoti ni moro cha. Ma iluongo ni kimono. Ma kimono ma nigi bade. Inyalo luwo ma ewi lawi moro, ewi dress, ewi outfit ni moro amora. Ma en skirt ma rabora man gi iwe. Obedo gi top ne, ok watang'o kae. Ma en onget, onget ni inyalo budho godo e kom kiyweyo, inyalo umori kode e kitanda, inyalo pedhe kisetieko petho. Ma en pillow cover mapok orumo. Owinjore atieke ka mondo olore. Ma en kimono ma sleeveless. Ma en top to gi skirt. Ji ma ohero pati pati kama nyalo rwake, kata jok ma dhi go abal nyalo rwake. Koro ng'e ni nono to lakini twe kamae. Koro kamae kaka ochalo. Ma koro usi ma lawni achweyo gi usi mane wayudo koa piny mar Turkey, to nayude kuom osiepna moro ni Tanzania. Ma achiel kuom usi ma watiyo godo ma imported kande. Ma yom kata in kiwinjo lweti ka iwinjo koyom kabisa. Kaeto ogolo na tich kata okelo project maler kabisa compared to usi ma local. Ok maendi ibiro yudo ka kaka ndalo medo dhi obiro bedo nolony, to maendi ma usi ma imported ni aseyudo ni ok lony. Mana kama nyakoro Mgejwang' Vera osetang'oni mwandu mopogore opogore ma bende oloso. Ineno kanyo kodhi nyime gi bano moko kuomgi mar mondo mi okan-gi e yo makare. Namba ne osechiwo, mbui mage bende osechiwo ne jok madwaro tiegruok kanyakla kod jogo eko madiher mondo otwang' kata ochwenegi usi mopogore opogore gi kido mopogore opogore ma bende oloso. Kata bed ni otang'onu moko kuom mwandu mosechweyo, aneno ka moko pod nitiere e kom ka. Vera, kena ayier mane chal ka gima wan e chiro ka koro. Nikech naneno ka koro iyiero ratong'. Akene miluongo nang'o? Ma emiluongo ni poncho. Mano kimono. Koko wanyakoro Mgejwang' gi kanyo bende wakelowa e giko mar chenro ma kama. Geno mara ni niyudo puonj achiel ariyo adek kotenre kod chwecho to ahinya ahinya chweyo usi kido mopogore opogore. Orituru masani mana tayo e chenro ni nyinga Sharon Ong'aw. Enjoy all your back to school essentials on fully stocked shelves. Best deals and offers on all your back to school essentials. Cushion for all your parents and guardians' pockets because we're big on you. Naivas saves you money. Niliona kwa Inolo. Wewe ulikuwa unaamini utashinda? Nilikuwa naamini kabisa. Na ndio hii cheki yako Sasa nayo. itanisaidia. Ile nataka waambia watu wacheze, hii ni kitu ya ukweli. Nilicheza, kwanza nilicheza safari 3. Na nikapata pesa. Ndio hizi sasa. Kila mwezi shinda mamilioni, mamilioni. Bende in jandik wer, jatung wer, jachan wer, publisher, jalos thum kata jathum owuon? Samoro in jandik sinema, jalos sinema, jatuk sinema, jago buk chapa kata jalomb ji kokalo e tuke mineno. Ka in jal ma kamano to kara Pavrisk e dalani. Duol mar Pavrisk kende emopuodhi e Kenya kaendi kaka jogo matayo tije duto motenore kod mor oganda e neno ni nweng'o mari kata royalties ni ochoponi e sama owinjore. Kuom mano, ndikri kodwa kawuono mondo imong bedo jakanyo marwa kuom dweche adek mokwongo nono maonge chudo moro amora. Gwel mbui mar pavrisk.or.ke/login mondo indikri. Mondo ing'e mathoth, lim mbui mar www.pavrisk.or.ke kata ywana tol e namba 0719 477 477 kata 0732 721 721. Par ni rieknigi nyaka chul maber. Performing and Audiovisual Rights Society of Kenya, PAVRISK, revitalizing royalty management in Kenya. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 Festa. La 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 Festa Kisumu Dala. Karibu karibu. Karibu karibu Mama Africa. Say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa. Food and texture. Welcome to Festa. Craft and sculpture. African banana. Coconut and samba. Gengetone and reggae. Dancehall Kamakosa. Dancehall Afro Jam Rock. La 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 Festa. La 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep Nine. Umetoka wapi? Mtaani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini huko mami? Mimi ni mwalimu. Eh, walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale job eh? So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Ann Manze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona hutaki kufinya mafuta? Aviator ya shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Watermelon timo maber e lowo mar sandy soil nikech wayudo ka sandy soil en gi larger particles koro aeration take place. Tugo koro eka iye ochacho. E party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tinyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore e saa ang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yojawa untie kik ubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Kokang'e gimoro tawinjo. Roma ni Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi. Local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Nyakwara Ramogi Ajwang' en dakika 10 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono machiegni e chenro mar Mbaka Oromo, chenro machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Pile ka pile ka wachako chenro mar Mbaka Oromo to wachako kod chal mar fwambo. Mago weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mopogore opogore, weche minyalo bedo kod geno ni biro bedo ka ineno matut e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' ka wachako chal mar fwambo okinyi ma kawuono, wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto nitiere e limbe mar ndalo 4 mano e gwengego mag Nyanza kata e counties ma Kaluo. Odiochieng' manyoro tarik 28 ne entiere county ma Migori kama ne osidhe chenro mopogore opogore mag dongruok e county ma Migori. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka timo limbe mare e county ma Homa Bay kama bende entiere kod chenro mopogore opogore mag dongruok mobobedo ka ochako yango e county ma Homa Bay okinyi ma kawuono ka chenro ma kamago onego bed ni chakore kar saa 3 mar okinyi. Moko kuom chenro ma jatend piny Kenya William Ruto onego bed ni yango e county ma Homa Bay obedo ka odhi nono kata odhi rango mano chiro mano mar Homa Bay ma odend kanyo ni Homa Bay Fish Market. Bang' mano bende obiro bedo ka odhi sidho mano apaya mar Rusinga Ring Road odiochieng' ma kawuono kama bang'e obiro bedo ka odhi e nyasi mar goyo erokamano kata Thanksgiving service mar jatend migawo mar wechego mag omenda John Mbadi. Magi weche ma jatend piny Kenya kata mane chenro ma jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono biro bedo mago achiel kachiel odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wamenyni matut kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono e county ma Homa Bay. In bende kaka jago mantiere county ma Homa Bay iseikori e yo machalo nade mano mar rwako jatend piny Kenya e county ma Homa Bay? Odiochieng' manyoro ne waneno ka e county ma Migori jopiny e county ma Migori ne orwako jatend piny kod mor kaachiel kod ilo. Bang' wuok e county ma Migori, Ruto nodhi nyaka e kar jot Madundo mayudore e county ma Kisumu. Jo county ma Kisumu bende norwako jatend piny Kenya William Ruto kod mor kaachiel kod ilo. Odiochieng' ma kawuono warito neno kaka jo county ma Homa Bay biro bedo ka rito kata biro bedo ka rwako jatend piny Kenya William Ruto. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu en kotudore kod ng'anyo mago mag jopuonja. Ka jopuonje e bwo riwruok mar jopuonje mar Kupet, nyaka sani koro podi giramo ni gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi. Odiochieng' ma kawuono wang'e ni biro bedo odiochieng' mar 4 ma jopuonje biro bedo ka ng'anyo. Par ni ng'anyo ma kamano nochakore tarik 26 mano mar dweni e kinde mane iyawo skunde e tam mar 3 mano mar somo ma higani. Nyaka sani koro riwruok mar jopuonj mano mar Kupet giramo ni podi gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi kata obedo ni doho yande ogolo ng'eto mar mondo mi gichung ng'anyo margi. Giwacho ni ok gibi dhi ok gibi luwo gino ma doho timo kaluwore ni duol mandiko jopuonj e tich mano TSC mano chwalo ng'ur e doho kacha ka gidwaro ni jopuonj ochung ng'anyo. Kata kamano giwacho ni oyo podi gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi. Kotudore kod ng'anyo ma kamano, jafwambo marwa e county ma Migori mano George Juma biro bedo ka luonwa ndach ng'anyo ma kamano odiochieng' ma kawuono. Ka bende nwaseneno e counties mamoko chenro mag somo ahinya ahinya to e skunde mag sekondar mago mag piny owacho nyaka sani koro ochung' kar tiendgi. Gino mwanyalo wacho ni oketo jopuonjre madhi timo penj mar KCSE kod Kibaji kaluwore ni thothgi ok yud puonj e yo makare to onego bed ni giikore mar timo penj mar KCSE. Wanyalo wacho ni ng'anyo ma kamano nyaka sani koro oseng'uko chenro mag somo e skunde mopogore opogore e pacho kae. To mano bende e mbaka mabobedo godo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono mar mondo mi wang'i ane ni to KUPPET podi giramo nang'o ni ok ginyal chopo e winjruok kod TSC nyaka chop dwaro margi. To ka TSC ok owinjo dwaro margi, ng'anyo margi nyalo dhi mbele kuom thuolo maromo nade. Wang'e ni tam mar adek bende e tam machuok ahinya kata tam matin ahinya e kalenda mar somo ma higani. Matiende ni wanyalo wacho ni ero juma achiel dhi rumo to jopuonjre pok oyudo puonj e yo makare. Ang'o madhi timore ka ng'anyo ma kamano ponono podi omedo dhi mbele? Kopogore kod mano, wach machielo mwaluwonu e sekta mar thieth odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' mineno kae ma en jatend migawo mar thieth e pacho kae, mano Debra Mlongo Barasa. Odiochieng' ma kawuono mane en jatend migawo mar thieth mano Susan Nakumicha obro bedo ka ochiwo apisi ayanga ne Debra Mlongo Barasa ma koro e jatend migawo mar thieth manyien e pacho kae. Chenro ma kamano biro bedo ka timore e apise mago mag migawo mar thieth e pacho kae. Ka bende chenro ma kamano onego bed ni chakore kar saa 4 mar okinyi odiochieng' ma kawuono. Ka bang' mano bende gibiro bedo ka giloso ahinya ahinya kotudore kod chal mar thieth e pacho kae. Mago duto wabo bedo kwaluonugo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Ka bende odiochieng' ma kawuono wach ma bende pod waluonu kotudore kod weche mag thieth e kaunti ma Mombasa en ni jogo manie sekta mar thieth odiochieng' ma kawuono gibiro bago limbe kata obago limbe e kaunti ma Mombasa mar mondo mi gitwagi kaka ginyalo bero chenro mag thieth e pacho kae. Matiende ni jokanyo mopogore opogore e sekta mar thieth gibiro bedo ka gilimo kaunti ma Mombasa mondo gibed ane piny gine kaka ginyalo ting'o malo kata bero lwasi mar thieth e pacho kae. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo bedo kod geno ni ibiro bedo kineno kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. To bende kaka anyisi ni odiochieng' ma kawuono pod wamedo luwonu weche mopogore opogore motudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e counties ma Kaluo. Ka bende jo county ma Siaya bende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka ginyisowa pachgi kotudore kod ikruok ma gintiere godo mano motelo ne limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e county ma Siaya. Wang'e ni county ma Siaya jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka dhi kuro mano chieng' ticha mano chieng' ngeso mano mar jumani kama bende obiro bedo ok chieng' ngeso mano odiochieng' ma kiny kama bende obiro bedo ka osidho chenro mopogore opogore e county ma Siaya. Nyakwar Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi atiek chal mar fwambo gi kanyo kaluwore ni angeko ni mana matin moko kuom gigo minyalo bedo kod geno ni biro bedo kineno matut e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo bang'e taduogo kod twak e chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza star 487 star 3 hash na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Tuguk tugul ko kimi komie. Ak anendet ne koawech. Is Kalenjin your language of the heart? Ker konyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, ker kimnatetab chomyet o. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptong'ung neming'in asimakiker? Mamachin inye, mamache arusini, ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, aibu nikakokochi wering'ung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Shabiki, jiomoshe na Shabiki Aviator leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usikii kucheza Aviator mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on casino tab. Select convert chips, alafu select option ya buy chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on buy chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Mabiro jumani e chenro mar ohala gi mwandu. Akawoga time nadonjo e YouTube, ang'iyo kaka giluoko mtoka, chemicals ma gitiyogo to adoga fwenyo. Nitie chemical minyalo luoko go taya mar mtoka to duogo manyien. Ng'at madwaro mondo otim ohalani nyaka obed ng'at ma jambola, ting'e ng'ama ong'eyo wuoyo gi ng'ati kodonjo. Ji biro koa kuonde mang'eny kabiro chiemo. Koro mano e mor marwa ni wahudumia customers nyaka e standard mamalo. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto ma gikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa adek okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' dakika en 26 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora ma intiere machiegni e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono mbaka mwadwa goyo otudore kod ng'anyo mar jopuonj mar riwruok mar jopuonj ma KUPPET pod oramo ni gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi kata obedo ni doho ne ogelo ng'eto mar mondo mi gichung ng'anyo ma kamano. Mano tok riwruok kata duol mandiko jopuonj e tich TSC nochwalo ng'ur e doho kacha kaluwore ni giwacho ni ng'anyo ma kamano ok onego bed ni timore. Kotudore kod mano, Nyakwar Ramogi Ajwang' mane momiyo okinyi ma kawuono abo bedo kod welo ariyo mobo bedo kwa goyo godo mbaka mar mondo mi wamed ane penjore kata wapenj ane riwruok mar jopuonj ma KUPPET ni ang'o momiyo podi giramo ni ng'anyo nyaka dhi mbele pacho kae. Par ni ng'anyo ma kamae odiochieng' ma kawuono biro bedo ka donje odiochieng' mar ang'wen. Ng'anyo nochakore chieng' tarik 26 e kinde mane oyaw skunde e tam ma mano skunde e somo e tam mar adek mano mar somo ma higani. Ng'anyo ma kamano nyaka sani koro oserocho chenro mag somo ahinya ahinya te skunde mago mag sekondar mag piny owacho. To magi duto timore ka wang'eyo ni e tam mar adek e tam ma jopuonjre biro bedo ka timo penj maggi mano mar KCSE e pacho ka. Ng'anyo ma kamagi bende nyaka sani osekelo kibaji e kind jopuonjre monego bed ni ikore ne timo penj kaluwore ni nyaka sani onego bed ni gisetieko syllabus margi to ng'anyo ma kamagi koro chungo chenro mopogore opogore mag somo. Waseneno ka jopuonjgo mang'anyo bende osedhi kata e skunde mamoko gikwayo jopuonje mamoko mar mondo mi kik dhi mbele kod somo. Kata kamano e kinde ma magi duto timore, TSC bende nogolo siem mager ni japuonj moro amora mabo bedo ka dhi mbele kod ng'anyo ibiro bed ka ichwalo negi gino mong'ere kanyo kod dho ngere ni show cause letters. Magi onyiso nang'o? KUPPET pod ibiro ramo ni gibiro dhi mbele kod ng'anyo kose gibiro dok chien mar mondo mi gipor wach kod TSC mondo gidhi mbele kod puonjo nyithindo e yo makare. Mana kaka asenyisi Nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kod welo ariyo, welo mantiere godo okinyi ma kawuono gionge studio ka kaluwore ni gitudore kodwa ka gintiere counties mopogore opogore. Wendo mokwongo Nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kod jagoro ma KUPPET mano bade ma Kisumu mano Zablon Awange. Oyawre Awange, ichiew nade ka intiere county ma Kisumu koni? Oyawre Joyce Oduor, amoso joneno wa mar Ramogi TV. Kisumu kae wachiew maber kendo waendelea gi ng'anyo. Machiegni twak okinyi ma kawuono Zablon Awange wacho ni uendelea gi ng'anyo. Ibiro bedo kinyisowa ni ang'o momiyo pod uramo ni ng'anyo ma kamano pod nyaka dhi mbele. Kopogore kod Zablon Awange, Nyakwar Ramogi Ajwang' bende antiere kod jagoro ma KUPPET mano bade ma Homa Bay mano Jack Okoth. Obiro bedo kotudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani mano mar Zoom. Nyaka sani pod waikore mar mondo mi watudre kode e yo makare. Obiro bedo kotudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kaka pile Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende bende ok waweyi oko e twak marwa. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 23600. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Zablon Awange, ka wachako twak mar okinyi ma kawuono, ang'o momiyo pod uramo ni ng'anyo nyaka dhi mbele? Erokamano kendo Joyce Oduor. Ng'anyo ma endelea sani en ma jopuonj ma members ma e KUPPET te e Kenya mangima. To KUPPET ok oting'o mana secondary schools, en post primaries kaka TTCs. Magi duto be kata jofwambo ok dhi kuondego to sani sani seche mawuoyo kodgi olorgi. Secondary schools gi post primary institutions kaka TTCs go. To gima watimo sani en gima iluongo gi dho ngere ni a protected strike. A protected strike nyiso ni waseluwo chike tu te, chike te mag Kenya moket e constitution ma higa 2010 manoketo ng'anyo as a right, en ratiro mar ja mondik tich madhi e ng'anyo ka nitie gima miluongo ni ok winjre gi jatende gi ja ng'ama ondike tich. Koro wan kaka KUPPET seche ma wantie e protected strike ni, nitie ga formula midok godo e tich. Mae TSC ong'eyo nikech waseluwo chike te mag Kenya gi chike mek labour. Ok nyal bedo ni koro idhi e doho tiwacho ni ibiro gi barua mi court order tibiro ni koro jopuonj odog adoga e tich. Ok dog ga kamano. Kata dhako koringo odok thurgi, nyaka ung'i kaka unyalo dok korgi dhako budhi uwuo mondo oduoke eka uduog udagi. Koro jopuonj nie ng'anyo ma protected. Nyaka gibed gi gimiluongo ni return to work formula mang'i ni jopuonj manong'anyo duto ok bi bedo victimized. Koro wan kaka jo KUPPET wawacho ni sani wakawo chik kuom leadership mar KUPPET. Malo wan gi jagoro maduong' mar KUPPET miluongo ni Akelo Misori. Piny Kisumu kae nitie an Zablon Oliech Awange. Wan ema wabiro wacho ni jopuonj ni doguru e skul kwasewinjre to wawinjre mana ka nitie gik ma waudwaro ka kosebedo implemented. To ka ng'adi matin Awange, Koro. ka ng'adi matin Zablon Awange, ageno ni winje e yo makare. Yes. Nyaka sani koro iwacho ni TSC ok nyal Awinji buogou maber. kod barua mowuok e doho ma kono ne gichwalo bura e doho kacha ka giwacho ni gichung ng'anyo maru. Iwacho ni nitiere formula monego bed ni iluwo kapok udok e tich un kaka jopuonj e bwo riwruok mar jopuonj ma KUPPET. En formula mane ma un kaka jopuonj udwaro ni TSC oluw eka koro ukaw okang' mar nyiso jogo mantiere e bwo riwruok maru mar mondo mi ochung ng'anyo kendo dog e kilese gi puonji? En laid out formula moluong ga ni return to work formula. En emiluwe ka employee nie gimiluongo ni protected strike. Return to work formula waromo gi jotend union gi jotend TSC gi sirikal to wawacho ni dwarowa en mage. Mage muse implement to mapok u implement gi miwa timeline to kata kaka ubiro implement gi. Then jotichwa gi osebedo ka ok onge tich. Ka gidok, ok ubi miyogi show cause letter, ok ubi victimize gi. Wan ema nyaka wa call off the strike kwasewinjre. Otherwise ka jopuonj odok e skunde to gima wadwaro no ok omiwa, wabiro bedo gi right mane mar golo jopuonj gi ni duoguru ng'any kendo. Koro return to work formula en e process ma nyaka lu ka jo employees a nitie e protected strike. Mano TSC ong'eyo maber. To kata wach doho ni ok ni wan kaka jo KUPPET wan jopuonj watamre winjo wach doho. En ni waluwo ni the structures monego bed ni luwo ka jopuonj nie ng'anyo ema nyaka lu. Ok wadwa bedo kaka sirikal kata jur mandiko jopuonj miluongo ni TSC mano wach ni jopuonj ma interns is illegal. en against chike ma Kenya to pod giendelea to disobey. Wan ok wa disobey court order. Wawacho ni court order no oti kode mondo obwogwago. Nyineno kata ka jaduong' Atwoli ma jatend kotu nyowacho ni TSC ok oluwo chik. Chike mar labour wacho ni ng'ato kowuok oko bok otiyo to nyaka oduog back through ng'ama ogole oko chande ema duoke. To duoke kusendiko piny bugoyo kogno e return to work formula. Kata doho ong'eyo mano. Koro wan bende kawuono waluwo mana structures go. Temomiyo kata TSC nokelo ng'ato ni Chief Industrial Relations Officer. Ma Chief Industrial Relations Officer miluongo ni Madam Muli noketo arbitrator miluongo Richard Litaba mondo wawuogo. Kanyo ema return to work formula biro wuokie. To piecemeal implementation of gik mwadwaro demand nisemiyowa ni CBA iwacho ni CBA wasemiyo part se, phase 2 to seche ma wuoyo kodi ni onge japuonj moseyudo mshahara kata arrears ne mago e demands wa to en demands moko ma TSC duol mandiko jopuonj ma TSC nyalo implement kata tero pesa mane wadwaro ni pesa do otergi e bengi nikech pes japuonj useng'ado ung'ado pes japuonj to ok udwa tero nang'o mago e gik mwang'anyogi gin gik moko ma nyalo bedo implemented then korka promotion TSC nobiro gi moro ni CBG career progression growth wan kaka jopuonj mar Kenya wasetamre ni mano ok gima wadwaro mano omiyo jopuonj mang'eny ok nyal sudo e ngas mae be pok onyiswa ka gidhi gole TSC nokawo pesawa mar medical allowance to odhi downgrade medical cover giduoko piny pesa ma gitero medical cover seche ma wuoyo kodi ni magi pok obedo implemented kar ng'iyo kaka wanyalo wuoyo e gigi nikech wan ok waluoro wuoyo to ok waluoro to ok wabi wuoyo kwaluoro kar ng'iyo kaka gik mwadwarogi inyalo bedo implemented gin to giringe doho giringe doho ka ging'eyo ni gin e jomakosa To ka ng'adi matin kendo Zablon koro Awangi. gidwaro buy time gidwaro nyiewo sa Ka ng'adi Yeah. matin kendo Zablon to Awangi. wan to ise- wasewacho ni wadhi endelea gi ng'anyo nikech ok wabi ng'anyo kwaluoro to ok wabi luoro ng'anyo Tiwacho kanyo ni nitiere demands mopogore opogore ma nyaka sani koro TSC pok ochopo kare ahinya ahinya gino momiyo un kaka jopuonja mantiere bwo kupeta pod untiere e ndara kacha kendo kung'anyo kudwaro nochop dwaro magu duto. To wang'e ni kapok ng'anyo ma kamano chakore chieng' wuok tich tarik 26 mano mar jumani ne uchwalo notice mano mar ndalo abiriyo ne duol mandiko jopuonj e tich TSC mar mondo mi ochop dwaro margu. Ero koro osenyiedhore e lela ni TSC ok nochopo dwaro maru mano emomiyo nyaka sani koro untiere ng'anyo. Kata kamano bende TSC osetemo kata mar mondo mi oluongu e mesa mar mondo mi ubed piny upor wach to koluongu bende ubro dhi kose nang'o kaluwore ni nyaka sani wanyalo wacho ni TSC osemana tiyo kod doho mar mondo mi ochung ng'anyo maru. Erokamano Joyce. Tarik 12 dwe mar aboro nwa register, nwadhi ka migawo mar somo gi migawo mar labor, Ministry of Labor, to nwa register a dispute. Dispute ne wacho ni ne wagoyo kokwa last year, higa mokalo, ni TSC biro chulowa pesa moro kanyo mar addendum, en CBA addendum. Addendum CBA en gima nomede CBA mane wasign in 2020. Koro last year ne gichulo dwe mar abiriyo. Sani nwadhi kwa jopuonj odhi e bengi koseloro noyudo ka pesa no onge. Koro waneno ni mae dhi kelowa gi lweny ka skul oyaw. Wa register dispute. Kwase register dispute mano e stage mokwongo. Mar ariyo ko bang' dweche bang' ndalo abiriyo tarik 19 wadhi to wa issue strike notice. To in those occasions ndalo ariyogo TSC duol mandiko jopuonj pok noluongowa. Jatend migawo mar labour manyien miluongo ni Dr. Alfred Matua ema noluongowa botemo notemo wuoyo kodwa gi jatelo manyien mar medo somo sekta mar somo miluongo ni Migosi Migos Ogamba. To koro kane TSC oseneno ni kara gini en gima lich nikech giseneno ni jokupet kara gin gi right nikech demands gi gin demands moko ma TSC emosebet ka ok tim matin kende ma sirikal pok otimo ng'enygi gin gik ma TSC ema onego bed ni timo Aya adwa nang'adi mana matin Koro Zablon eka Awangi. giketo Yiena gimiluongo yiena ni mar chief. relations officer mondo wawuogo. Awange yiena mar mondo mi ang'adi matin. Ibo bedo kileronwa ni to gin weche mage ma migawo mar somo osetimo to mage ma TSC pok otimo ma koro miyo un kaka jopuonj untiere oko e ng'anyo odiochieng' ma kawuono kata pod udhi mbele kod ng'anyo maru. Adwa ni makna mana parono gi kanyo matin, wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka timo limbe mare e kaunti ma Homa Bay. Adwa ni watudre kod jafwambo marwa mantiere e kaunti ma Homa Bay, mano Ali Abicha. Oyawre Ali Abich ka intiere e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono, inyalo nyisowa ni nyaka sani bende jatend piny Kenya William Ruto osechopo kono. To jo Homa Bay oikore e yo machalo nade mar rwako jatend piny Kenya e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono Abich? Joyce, limbe ma jatend piny Kenya William Ruto motimo e kaunti ma Homa Bay kaendi, ikruok ne osetiek kendo nyaka sani endi thuolo machuok mokalo jatend piny ne osemolo e atemo e gwenge ma Kabondo Kasipul kama odhi keto odhi chuo wang'e kaka chenro mar keyo pi moluongo ni Oyugis Water Supply dhi nyime mabiro konyo jodak mawuok e kar chung' bura ma Kabondo Kasipul kaachiel kod kar chung' bura ma Kabondo, ka en chenro ma itimo kod sirikal mamalo kokalo e bad migawo mar pi. En chenro ma nyaka sani endi jatend piny osechopo kanyo endo kendo odhi nyime kod nono chenro mar pi no endo kendo ikruok dhi nyime e boma ma Homa Bay kaendi kama jatend piny biro biro e boma ma Homa Bay kaendi ma dhi chuo wang'e e gedo mar chiro mar rech kata Homa Bay Fish Market ma bende timo kod sirikal mamalo e nengo mar milion 300 ma gedo mar osechopo e 70%. Jatend biro kochopo Homa Bay e boma ma Homa Bay kaendi biro dhi achiel kachiel nyaka ka migere chiro mar rech no endo mondo ong'e kaka chenro mar gedo mare osebedo ka dhi nyime. Bang' mano endo obiro bedo kod twak kod jopiny e boma ma Homa Bay kaendi kapok owuok achiel kachiel ka odhi e gwenge mag Rusinga mano Mbita kama odhi chuo wang'e e gedo mar Rusinga Ring Road kata apaya maduong' maluoro gwenge mag Rusinga ma bende piny owacho mamalo timo e nengo mar bilion 2.5 kendo en chenro ma kotieki to biro konyo ahinya to jogo eko manie chula Rusinga mosebedo ka ywago rach mar apaya. Mopogore kod mano, Sharon, en ni jatend Joyce en ni jatend piny kotieko chenro mar ng'iyo chenro mag dongruok mopogore Homa Bay kaendi to biro dhi achiel kachiel e gwenge mag Magunga kama odhi chuo wang'e e nyasi mar duoko erokamano ne jatend migawo mar omenda John Mbadi ka chenro ma kamano biro bedo e chiro ma Magunga kar chudo bura ma Suba South kendo mano ema biro bedo tieko ema biro tiyo godo limbe mare mar tich e kaunti ma Homa Bay kaendi kapok odhi e kaunti ma Siaya odiochieng' makiny. En mor mara mar bedo kod moko kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi e geno margi ma gin go kaluwore kod limbe ma jatend piny. Ibo chako gi nyingi tinyiso ni kaka un jodak ma Homa Bay kaendi gin geno mane ma un go kaluwore kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto timo e kaunti ma Homa Bay ka odiochieng' ma kawuono. Geno ma wan go warwako ker matek nikech en ker mosebedo ka en kodwa nikech kaka noyiere cha the first county manodonjo ne en Homa Bay ka. Koro wagone erokamano kuom biro developments waseneno ka timore madongo along the beaches. Mar ariyo, dwa kwero kama odhiye koro Kabondo, Atemo. Wan gi water shortage. Ineno ka Atemo chiegni gi chiro moro miluongo ni Ringa. Tiyudo ka Ringa ok yud pi to Oyugis ema yudo pi. Dwa kwayo mondo pigno mondo ogo from Atemo ka ridore nyaka Ringa town mondo serve nyaka jo Oyugis. This time mondo kik we jo Oyugis. Mar adek, Homa Bay ka wasebedo ka wan gi Capital Fish. Capital Fish osebedo ko employ ji mang'eny. Awuoyo kaka jadak ma Homa Bay koro town. Osebedo ko employ ji mang'eny, ji karibu 1000 and something. Koro nyaka ne Capital Fish no chung'. Kaka wan jotelo, onego wa push president mondo oketnwa gino mondo at least youths wa mondo oyude tich ma ginya timo kanyo. Mar ang'wen, awuoyo kaka koro, awuoyo kaka an instructor, ha? Education instructor. Homa Bay County as a whole, waonge national library. Magi makelo issues. Waneno kaka sani wan gi Tom Mboya University, wan gi TVET, wan gi secondary schools, wan gi secondary schools mang'eny. Koro dwa kwayo mondo wabede gi national library kama nyithindo nyalo biro at least ka gin e holiday they can engage themselves. That's wanyalo luonge kata a resource center kata an ICT hub. Otherwise ago erokamano. Erokamano ahinya. Chakane gi nyingi tinyiso ni kaka in jadak ma Homa Bay kaendi, geno mane ma in go kaluwore kod limbe ma jatend piny Kenya motimo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay kaendi? Erokamano ahinya. An Timothy Amuka, jadak ma Homa Bay town. Ang'iyo weche adek ma nagombo ahinya ni mondo mi ker mondo mi ong'inwa ahinya. Wach mokwongo en wach mar nam mar Homa Bay. Nam mar Homa Bay e Kenya ka wantiere gi over 80% mar coverage mar pi manitiere ka. Nambwa ni nyalo ndiko ji. Emomiyo ne wagombo ahinya ni tend migawo mar fisheries mondo mi ochiernwa wach mar nambwa ni, mondo mi jowa wabed gi nweng'o maber, especially joma tiyo e wach mar nam. Sani iyudo ni rech odok piny. Awagombo ni mondo mi wabed gi yore mag lupo manyien, kendo mondo mi jowa manitiere e wach mar namni mondo wabed ni wanyalo keto economics mag nam obed ni jowa nyalo mewo godo. This is our ma e ginene marwa maduong' mogik, ma e yuto marwa maduong' mogik ma pod iyudo ni jowa ok osedongo ahinya e wach mar nambni. Wang'iyo wach mar Mbita, wang'iyo Sindo, wang'iyo wach mar Homa Bay ka, wadhi nyaka Senye mwalo. Mano en pi ma onego bed ni konyowa nyaka sani. Wach machielo, wayudo ni wach mar stima pod ok ber ahinya, especially wach mar last mile coverage ni. Kidhi yo Lambwe, idhi yo Suba mwalo kocha cha, pod iyudo ni wach mar sitima pod ok ber ahinya. Awagombo ni mondo mi sitima odonj nyaka e kor gwenge. Last mile ni wagombo ni mondo mi obed gi impact ahinya nyaka mwalo. Wach mogik, ma bende nagombo ni president ong'inwa ahinya. Wa appreciate wach mar road network, especially road network ma Homa Bay town. Lakini wantiere gi kuonde moko machalo gi Sindo, wan gi kuonde moko miyudo ni ndara pod ok bere ahinya. Mano nyalo konyo e yor wuoth mar jowa, kendo mondo mi transport network is very key e wach mar dongruok. Kapok aweyo adhi ng'ama chielo, iwacho wach weche mag nam, to waneno ka kinde manotimo limbe mokalo e gwenge mag Rusinga Island kod Mfangano kocha, nosingo mar neno ni sand ma obila ma Uganda kod ma Tanzania osebedo ka timo ne jolupo ma Homa Bay kaendi matiyo kod nam Lolwe oduogo chien. To waseneno ka jolupo kinde ka kinde osebedo ka ywago rochruok kuma arita kwe kaluwore kod meko mitimonegi kod obila ma wuok e piny Libamba. Bende neno ka jatend piny oseketo lai makare mar neno ni arita nam obedo makare kaluwore kod okenge ma oketi mag arita kwe mar konyo neno ni jolupo sende ma gidhi nyime kod chenro mag lupo to giyudo arita makare mok nyal chandgi kaka osebedo kitimonegi kod obila mawuok e piny Libamba. Erokamano ahinya, Ali. Wachni en wach mar policy development e wach mar East African Community, nikech joma iyudo ni wabedo godo gi wach gin jo Uganda, miyudo ni jowa madhi e lupo isik imako kendo idhi mi tweyo nyaka Uganda. Awagombo ahinya ni mondo mi gibed gi policy framework maber manyalo konyo wach mar lupo mondo jowa kik timnegi wach madhi mbele ni. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. We ati kawo paro mar ng'ato achiel mogik. Abiro chako nyingi ting'iswa ni jatend piny timo limbe Homa Bay kawuono. Kaka jadak ma Homa Bay kaendi, geno mari en ang'o kaluwore kod limbe ma jatend piny? Nyinga iluongo ni Duncan Sundays Odhiambo, jadak ma Homa Bay town ka. Biro president ka neno ka biro kelo a lot of impacts, nikech mokwongo businesses biro expand. Mar ariyo, kobiro te weche mag ndara, weche mag ndara osebedo ka thagowa kabisa kia kata Kadel kidhi Kandiege miluor nyaka tok Kodula michop Pala, wayudo ka yo rach kendo entie pathetic situation. Koro wadwa ni kapo ni obiro to consider, nikech no launche kata ndalo mane en vice president, to koro sani onego obi mondo complete mondo wayud kaka wanyalo chopo dala mondo kik waluor yo mabor through Kindu. Mar ariyo, seche mobiro ka, business wa biro expand, nikech ka projects gi dhi mbele to wan kaka ja business ma matiyo Homa Bay ka wabiro yudo there will be cash flow. To sama nitie pesa kamano, wan be wakonyore, nyithindo nyalo dhi school kendo jowa be nyalo winjo maber in terms of gedo and so forth. Mar adek en issue mar low cost housing. Aneno kata despite the fact ni ncho employ jo ji mang'eny kanyo, to ka omedo beauty bende e Homa Bay town. Koro wan wakwa mana president through Bwana Omolo gi the minister for finance, Bwana Mbadi, ni ka gibiro to gigoyo wang'gi e tok got kanyo gine Makongeni SDA Church bende wan be giparwa sama gibiro. Kapok idhi mano, wang'eyo ni nitie chenro mag dongruok mopogore ma jatend piny osebedo ka timo Homa Bay kaendi. Bende neno ka gin chenro mag dongruok manyalo konyo loko ngima jopiny, to bende ka gibiro chopo kare, nikech wacho kuom ranyisi yo mawuok ka Nyadhiang' kod Kadel en yo mane jatend piny oketo mise mar chako gedo mare kinde mane en jatend piny, to nyaka sani endi yono pok oger. Bende neno ka chenro mag dongruok mopogore ma osebedo koyango Homa Bay kaendi dwaro nitie mondo mi otiegi piyo mondo jopiny oyud konyruok margi. Yeah, aneno ni ka po ni the president o put more pressure on these projects to wabiro dhi maber, nikech mano be mabiro bedo bargaining power mare come 2027. Koro the best thing he should do ni mondo obi ong'i projects gi ni be are they completed. Ka gibedo completed, then obiro expand our economy, nikech wabiro yudo ka movement biro bedo very fast. Erokamano. Erokamano. Joyce, mano mana moko kuom paro ma jodak e kaunti ma Homa Bay kae ni godo kaluwore kod geno ma gin go e wi limbe ma jatend piny Kenya William Ruto. Abro weye mondo idhi nyime kod twak kionge penjo ka wanto wadhi nyime kod luwo limbe ma jatend piny Kenya William Ruto ma kawuono go tach e kaunti ma Homa Bay kae chakre okinyi ma kawuono nyaka odhiambo kama biro tieke limbe mare e gwenge mag Magunga e nyasi mar rwako go erokamano ne jatend migawo mar omenda John Mbadi ma bende obagi e gwenge mag Magunga kocha ka chund bura ma Suba South ka opore kod chenro mag dongruok mopogore ma bende jatend piny biro chuoyo wang'e e kaunti ma Homa Bay kandi Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich ka entiere e kaunti ma Homa Bay. Wawinjo kanyo geno ma jodak e kaunti ma Homa Bay nitiere godo odiochieng' ma kawuono ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka timo limbe mare e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod gigo ma degigomb ni sirikal otimnegi. Kata obedo ni kawuono to nitiere chenro mopogore opogore ma jatend piny Kenya biro bedo ka yango e kaunti ma Homa Bay. Lunwa mana chenro ma kamano kaluwore ni wabobedo kwatudre kodi e wechewa mamoko mag odiochieng' ma kawuono mondo ilernwa matut kama jatend piny Kenya osechope e limbe mare e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Mugejuang', mana kaka iwinjo kanyo, jo Homa Bay oikore e yo makare mano ne rwako jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay. Mana kaka iwinjo, Ali Abich osewacho ni osechopo kanyo kata osechopo e kaunti ma Homa Bay kama obobedo ka oyango kata osidho moko kuom chenro odiochieng' ma kawuono. Wabobedo ka wadhi kuro achiel kachiel e kinde mwadhi mbele kod twak marwa mar mondo mi wamenyni kendo wanyisi gigo matimore e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Adwaro wadhi mbele kod twak marwa mano kotudore koda kaka jopuonj mantiere e bwo riwruok mag jopuonj mago ma KUPPET nyaka sani koro pod oramo ni gibobedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi. Awangi ka intiere kaunti ma Kisumu kono, apenji ni nyaka sani koro ung'anyo kaluwore ni nitiere gigo ma migawo mar somo osetimo to nitiere gigo ma ochuno mar mondo mi duol mandiko jopuonj e tich TSC ema otima to nyaka sani koro TSC pok otimo moro amora. Inyalo mana leronwa ni migawo mar somo osetimo ang'o to TSC pok otimo ang'o mano emomiyo nyaka sani koro pod uramo ni ok unyal chungo ng'anyo maru. Awange. Erokamano Joyce. TSC nigi bad faith emomiyo gidhi e doho. Sirikal kokadho kuom migawo mar somo nowacho ni jopuonj manong'anyo ma JSS, the junior secondary manie comprehensive schools, idhi ndik tarik 1 dwe mar 7. Seche ma wuoyo sani ni onge japuonj JSS moseyudo barua mar permanent and pensionable. Gin jopuonjwa 46,000. To doho nowacho ni it is illegal, yani en against chik. To sani kwaneno, to waneno ka TSC ogolo barua manyien ni jopuonj miluongo ni moguls gi JSS mondo sign contract kendo ma extend chwalo nyime ndalo ma gidhi tiyo intern from August nikech contract no rumo August 31. Koro ndik nigi ni barua oboke moro ni gi sign mondo giyie mondo ba contract no med gi dweche 4 orum dwe par 12. Wan kaka KUPPET wasekwero jo moguls go ni kik ugo koko e oboke ma extend barupe me contract go. Mano en against the chik to ker owuon kokadho kuom migawo mar somo nowacho ni tarik 1 dwe mar 7 jogi duto dhi yudo barua. Sani skul oseyaw, onge barua kata oboke mar PNP ma japuonj mar mogul oseyudo. Mar ariyo en pesa mar itero e bengi. Ka TSC oseng'ado pesa, mano nyiso ni sirikal noseoro pesa. Koro japuonj nonego bed ni kawo mshahara to ming'ado ting'ado titere e bengi kata third party deduction. Sache mwawuoyo kodi ni pod ka pesa go oter ka loans mek bank. Japuonj pod ni e county credit reference bureau CRB ok onyal kawo ok onyal holo pesa kamoro amora. Mano nyiso kendo ni gitiyo in bad faith. CBA ma luongo ni addendum ni phase 2 ne gimiyowa promissory note ni gidhi chulo. Onge japuonj by today mosechul pesa. Jopuonj chon nichulo ga tarik 20 kolewo kabisa tarik 24. Sani kawuono en tarik 29 onge japuonj moseyudo pesa. Ka japuonj nyalo dok e klas to yudo ka pesa ne kara mido miye chande ok omede, ang' watim nang'o? Koro wadwaro ni wagol wich kuot cha. Wadwaro ni wagol wich kuot cha. Seche ma wuoyo kodi ni korka medical cover nitie jopuonj moko matuo e osiptende mopogre opogre. Jopuonj gi osebedo turned off, ok nyal thiethgi e osiptende mek private. TSC nokawo pes japuonj miluongo ni medical allowance, ok sirikal. Sirikal nooro pesano. TSC kosekawo koluwore gi chik mar labor nokelo gimiluongo ni medical cover nikech it's the duty of the employer to provide medical cover. To ka gisekawo pesani to gidhi giloso tender. Tender ni nok en competitive. Gin ema gimanyo service providers miluongo kaka Bliss giri kama jopuonj thagre gi Medicross. Moko bende inpatient hospitals gitero jopuonj kuonde moko maricho richo. To kata ka gisetimo kamano, gidhi gi downgrade, giduoko piny capitation mar medical cover. Koro nwachich ni kose kae nitie mibabi moro motimre e medical cover. Jopuonj sani tho e osiptende mok onego bed ni tho. Jopuonj nyalo bedo kamoro kuom ndalo 2 kata ndalo 3 karito gimiluongo ni authorization. Ma TSC kokikre gi Minet ema nyalo mana timo that authorization. Mano TSC ema notimo manyo medical cover momiyo japuonj substandard cover. Part of our demand en ni japuonj onego mi cover kaka imiyo jopuonje moko. Jo civil servants mantie ng'ato Tom Odege notergi botergi e Comprehensive National Hospital Insurance Fund NHIF. Mano cover maber kabisa. To kata jopuonjewa moko manie sector mar Polytechnic be nosekaw boterie e Comprehensive NHIF nikech nogolgi e TSC botergi e public service. Mano nyiso ni japuonj kogol e TSC botere e public service to odhi winjo maber. Koro wawacho ni mae TSC nyaka ng'i a review mar medical cover nikech wan jopuonj ing'adowa medical covers 2. Iyudo ka japuonj ing'ade NHIF mok en comprehensive ting'ade Minet. Then imiye medical cover moro ma low quality. Mae hinyowa jopuonjwa mang'eny tho. Wawacho ni gi review mano. Nitie kar ka promotion. TSC nogolo scheme of service without koko giwuoyo gi jok manie sector mar somo no. Nokoluong KUPPET, nokoluong KNUT, nokoluong jonyuol, bokonyuol organizations duto mondo wang'i kaka wanyalo idho ngas jopuonj. Ba gibiro gi gimoro miluongo ni CPG, Career Progression Growth. Mae gigolo job groups mane jopuonj nitie kaka JKLMN, odhi o create gimoro ni CBD, BCD. Koro C ka iyudo ka gin kata 6, D kae gin 5, then gintie bands moko ma jopuonj dhi stagnate. Kiseketo chopo kanyo to onge gimitimo, ok miyi promotion. C4 is one of them, D2, D4. Wadwaro ni gigi ogol. Iyudo ka ng'ato nie C4 e secondary, to moro nie D4 e primary. Ja C4 e primary cha en administrator, to ma secondary is not administrator. Osara opogre. Ji 2 nie job group, to sara mopogre. What is the solution? Wawacho ni CBG ni ok wadwa odwokwa back to career progression. So seche ma TSC wacho ni pok oyudo pesa from sirikal, gin ema ne gidhi gi create kata giloso job groups moko mopogre opogre ba gi widen brackets kama miyo japuonj dhi to nywandre kanyo ma japuonj imiyo mana promotion kodog higa 1 to retire, moko retire without promotions, to jopuonj mopogre opogre. Wadwaro japuonj kaka scheme of service ne timrega ne nyalo yudo promotion kata ka nie class. Sani koro chuno ni japuonj nyaka ibed administrator. To e CPG no gidhi gimanyo principal unde moko manose gol e tich kata nogol e office boket jopuonj nikech gimibabi mane nigi disciplinary issues, nose embezzle funds, gikwalo pes school, boketgi ni koro gin ordinary teachers. But because of CPG, jopuonj go odhi okawgi back to duokgi omigi skunde madongo dongo. Ni CPG wacho ni japuonj kosebedo principal to ok nyal gole kanyo. Mano e kaka wawacho wan jopuonj primary, jopuonj secondary, jopuonj TTC ni CPG no discriminate opogo ni ng'ato ka nosebedo administrator to en koro en administrator for life. Kata okwal pesa kata otim ang'o ok bi gole. Mago e gik ma wan kaka jopuonj wawacho ni TSC emokelo to nyalo golo. Korka sirikal wan kaka union wawacho ni sirikal o release pesa billion 150 mar promotion. To korka removing CPG mano en TSC mano ok en sirikal. Wawacho ni TSC o release pesa mag medical cover. To TSC omiwa insurance cover maber, to miwa service providers maber, to open up tender, oyaw tender ni mondo obed competitively. Katek kabisa to japuonj otere comprehensive NHIF kama civil servants mang'eny ka noterie nikech kata jopuonj manie polytechnics ne gin part of the TSC to kane gidhi e public service to tergi kucha to pok wawinjo kata ng'ur kata achiel nyaka ne tergi e comprehensive national ka NHIF. Gima wa demand no en afya mar japuonj. Japuonj ok nyal dhi e klas ka onge afya maber. Japuonj ok nyal dhi e klas kodenyo ka midenyo nege nikech pesa ne mshahara mar dwe mar abiriyo nokaw gi bank nikech pok ochulo loan dweche ang'wen to TSC be osekawo loan no. Japuonj ok nyal chulo house levy kae to enhanced house allowance ok miye to emomiyo owacho ni kane ng'adwa house levy nwakwero kendo ok wadwa wach house levy no to nong'adwa gi thuon. Koro double deductions gi hinyowa kaka provident fund mar pension. Pension nitie NSSF to nitie provident fund ming'ado jopuonj ma below 45 to nitie house levy to japuonj be ing'ado house allowance. Then nitie medical cover gi I mean, mar insurance minet gi mar NHIF. Double deduction hinyo japuonj ma msara japuonj seche ma wuoye ni ni e ICU. Magi ng'ur duto ma japuonj owacho ni kok wanyal endelea gi ng'anyo ba wabed piny wamich gi TSC wawinjre ni ang'o matimre to wadhi timo gi nadi then ok wanyal dok e klas. To ka ni giringe doho to koni to gikawo barua moro gimiyo jo intern mogul. Gitimo gimiluongo ni divide and rule. Gipogowa to girulwa. Gimiyo ja Mugul ni kaw barua ni sign mondo wa extend ni contract. Intern doho nowacho ni intern rach ka gibiro gi barua no gitimo a crime. Koro jatend TSC Commissioner Nancy onego bed ni dhi e jela muodo oganda. Muodo oganda kucha e jela gi kuond moko chiek nikech on gi gimiluongo ni contempt of court. Ok inyal kawo ng'at man gi degree timiyo 17,000. Mano is against the justice. Mano kata pesa ma kata jakwath nyalo tamre. Iwacho kanyo makare ahinya kendo gigo momiyo ng'ur ma untiere godo mano momiyo nyaka sani koro pod uramo nubobedo ka udhi mbele koda ng'anyo maru. Akeko wanyalo tudore koda Jack Okoth ma bende en jagoro ma Kupet e kaunti ma Homa Bay. Anyisi nobobedo kotudre kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani mano mar Zoom. Kata kamano inyisa ni pod inyalo bedo ni wantiere kod ng'ikruok matin kode. Ka wadhi mbele kod twak marwa, Zablon Awange, kapok wakawo kata yueyo marwa madundo ma network mokwongo, ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ng'ur ma kamagi TSC, ok TSC, jopuonje ochako bedo godo karang'o? Nikech wang'eyo ni somo e pacho kae chakore ga Januari to nyaka sani koro wantiere e term mar adek. Term mwang'eyo ni en term machuok ahinya kata term matin ahinya. Wantiere kod jumbe 9 kende to watieko term mar adek. To term mar adek ni ema jopuonjre bende biro bedo ka timo penj maggi mag KCSE. Mwang'eyo ni nyaka sani koro jopuonjre ahinya ahinya to mago manitiere e skunde mag piny owacho kata secondary schools mag public gin ema koro gikale pek ahinya kaluwore ni ok ginyal somo, jopuonje onge klese. Ang'o momiyo chakre Januari nyaka sani ema koro uramo ni nyaka udhi e ng'anyo? Ng'ur ma kamagi uchako bedo godo karang'o? Kose term mar adek ni ema koro ohewou uwacho ni we wawuog oko koro wang'any ponono sirikal nyalo winjowa? Erokamano Joyce. Kwang'iyo maber wan jok mosepuonjo history and government, nwapuonjo gimiluongo ni First World War and Second World War. Gima nokelo lweny mar mokwongo mar piny mangima gi lweny mar ariyo. Nitie reasons mang'eny to nitie gimiluongo ni trigger. Trigger en gimoro madhi moko lweny koro. Reasons to ng'eny to nitie trigger. Kata Second World War nitie trigger. Koro mar jopuonj ni ng'ur osebedo kanyo. JSS Moguls osebedo ka ng'ur ni yawa 17,000 ni tin. Kendo wan e second year to menwa gine extension mar internship. Ba ne gidhi e doho to doho wacho ni mano is against a crime. Korka CPG ni jopuonj nobedo interviewed. Jopuonj nowach gi ni to kalo to osekalo, otese uber, puonjo be isepuonjo nyithindo maber, to koro ok wanyal ginene nikech nafas nok. Nafas nok emomiyo japuonj ok nyal mi promotion. Koro iyudo ka jopuonj matin nobedo promoted to jopuonj mang'eny nowuok mok obedo ok oidh gi ngas. To kata e promotion kanyo, wachna ni mibabi be ne nitie, iluongo ni discriminative. Chal gi mar ndiko jopuonj. Ndiko jopuonj be waneno ka jopuonj ok nyal ndiki ni pesa onge. Ikawo jopuonj moko kata e secondary kae tiluongo gi ni intern. Koro ji ong'eyo mana intern mar PN mar JSS Mogul cha. But nitie intern e secondary to nitie intern e primary to nitie intern e JSS Comprehensive School. Koro Kwaneno ka nitie interns ni onge pesa to jopuonj moko to indiko indiko gi josiasa. MPs nigi oboke mang'eny. MP ka MP nigi oboke karibu 30 higa ka higa ma gindiko godo jowetegi. Mano en gima in the public domain. Wadwaro ni TSC ni obed streamline ka in ndiko jopuonj to indiki e yo maber. Then kochopo kar osara, kochopo kar osara, japuonj ing'ado pesa. To nok ung'eyo ga ni pesa ok ter nyaka dwe mar aboro ni ka bangi omiye. Ka en e holiday to bangi odhi kawo salary mar dwe mar abiriyo to bank okwere ni pesa ionge godo nikech wakawo pesa ni no waloko ang'o? Waloke loan deduction to bedwa moko kendo mek dweche adek ma TSC pok oorono. Koro en dwe mar aboro ni kwa realize ni jopuonj ok oyudo pesa nikech tie bank ose tolerate ovumilia dweche adek mar dwe mar ang'wen ni to ng'ado msach japuonj. Jopuonj moko nok oyudo msara nikech TSC pok ooro pesa go. Wadwaro ni pesa go oor. Then kar ka CBA miluongo ni addendum cha nonego bed ni higa mokalo cha nosechulwa kaka ne wawinjre ni wagoyo oko oboke tarik 1 dwe mar abiriyo. Kwachopo tarik 1 dwe mar abiriyo ni ne rumo tarik 31 dwe mar abiriyo. Japuonj oloro skul odhi e bank to oyudo ka pesa cha mano oyudo mshahara matin ka to oyudo ka ni pesa cha ok okete kata TSC owacho ni ok okete ni Gen Z nogo nong'anyo. Kane wa sign CBA addendum wakete industrial code nok wawacho ni si ni Gen Z koramo kata ka koth ochwe kata koth otamre chwe ni pesa nok bi chul. Pesa no ne en pesa mathin miluongo ni atamalo 2.5 to nyaka atamalo 9.5 2.5% to 9.5% ma sirikal nowacho ni kwanene pesa ni kende ma wanyalo chulou gima otimre atima gi to wan wabiro chulou. Ne onge climatic factor, political factor or economic factor. To sani tiyo gi wach Gen Z ginyalo kata wacho ni Gen Z ne emomiyo koth otamre chwe. Mago ok wabi yie nikech en wuondowa. Koro the trigger en pesa ma japuonj ne dhi manyo phase 2 to en gima en right ma japuonj nikech sirikal gi TSC ema nogoyo koke nokoso pesa mar CBA part 2 no. Secondly, japuonj moko manok oyudo pesa nikech pesa gi nok oter e bengi. Mar adek, ja JSS monego bed ni indiko tich kaka ne ging'anyo, nwang'eyo maber ni ne ging'anyo, to nowachgi ni hore uru mos, sirikal oseyudo 20,000 moro kanyo, koro dhi ndikou to dhi manyo 26,000. Ba jatend budget e court, e parliament, e bunge, owacho ni pesa oseket tayari mar ndiko Mugul. To Mbadi biro manyo bedo nyokawe kaka jatend migawo mar fedha to wacho ni pesa no onge. Nyawinjo nosedok owacho ni nyoseng'iyo kacha agulu oyudo ka pesa no nitie. Ka pesa no nitie mar ndiko Mogul to dak undik Mogul tich. Pod uwacho ni Mogul o extend internship for 4 months kendo ukawo barua no to kukete e rela uoro ni Moguls go intern directly. Mago ema waluongo ni trigger. Gin gik manotimre dwe mar aboro kae ka gitemo godo jopuonj to ging'eyo maber ne gi wigi owil ni secondary pod nigi penj, gi wigi ni primary ja klas 8 sani KCPE noserumo to secondary pod wan gi penj. Koro mae en sirikal emo trigger strike ni. Sirikal gi TSC emo njawo japuonj. Japuonj ok bi dok e class ka pesa onge go. Kar ka medical cover dwe mar aboro ni ema jopuonj be ng'enygi nohinyre. Ne gisebedo kaka gihinyre to wa intervene kaka jatelo. An awuon asiko agoyo sim left, right and center. Agocho ni jotend Minet, county manager gi regional manager. Agocho ni mondo japuonj be gini ne obed approved. Ka japuonj ni hospital en gi emergency to pok obedo approved. Oketwa walokore clerks, wan jogo wachal clerks, ji paro jopuonj paro ni kata ni ichulowa gi Minet. Kata ndururu pok nochulwa, kata siling achiel pok nochulwa. To watiyo ni jopuonj nikech noseyierwa ni otim jopuonj. Wadwaro medical cover mok bi chuno jagoro mar Kuppet ni osiko goyo sim ni japuonj ni dak utere kae. Japuonj ni dak u approve the cover mare. Personal accident cover be waonge go. Jopuonje wa osebedo ka iyudo accidents mang'eny to ng'ama chule onge. Kuonde moko kama ji tiye niga gi personal cover. Kata sani chuno jopuonje nyiewo pikipiki. Kisumu alone chakre dwe mar 5 nyaka dwe mar 8, dweche 3 kende wasebedo gi jopuonj 10 manoseyudo masira mar pikipiki kende. Nikech chuno gi ginyiew pikipiki ema gidhi godo e skunde maboro boro go to onge gimiluongo ni hardship allowances. Koro gino en e trigger, ok ni japuonj noyiero dwe mar 9 ni ema odhi ong'any. Ka gikelo pesa no kata kawuono kiny gokinyi, tich abich, jopuonj ni assembly wacho ni good morning children. Ilero kanyo makare ahinya Zablon Awange ka intiere e kaunti ma Kisumu. Kata kamano, adwa ni wakaw yueyo madundo mondi. Bang' yueyo bende wabiro bedo ka watudore kod Jack Okoth, jagoro ma Kuppet bade ma Homa Bay e kinde ma wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Unafeel aje manze wiki? Nafeel poa. Nashukuru sana and I'm very sure I'll be back soon. You will be back. Kwa ile ingine. Umeamua grand draw ndio. Ile kubwa sasa. Yeah. Hii game ni really, mimi ni mtu mgumu sana kuamini kitu, lakini it's for the first time nimeamini. Na mamilioni, mamilioni. Mara marie D star 8 6 0 star 4 1 9 hash. Tisema na yude. Parnia Ramogi TV e ot mar jower duto. Amen. On today's episode of Champions of Change, we visit Jijenge Makers as they show us how they collect, sort, and turn this waste into construction material. So we make building products made out of recycled plastic. For the plastics, we use HDP plastic, LDP plastic. So you have to be specific. Yes, there are specific plastics that we use. These are the heavy plastics. Okay. Not like the PET plastics that are like the bottled water, that are PET. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At shabiki.com kila siku ni siku yako. Weka bet yako ya 49 bob or more on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag Luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luw weche mag Luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajong' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama twak otudore kod ng'anyo mag jopuonj. Jopuonj e bwo riwruok mar Kuppet pod oramo ni gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi kaluwore ni nyaka sani giwacho ni duol mandiko jopuonj e tich TSC pok ochopo moko kuom dwaro maggi mane giyango kata ne gidwaro nochopi kapok ne gichako ng'anyo margi ayanga. Nyakwa Ramogi Ajong' anyisi ni bang' yueyo madundo ma bende wasekawo wabobedo ka watudore kod jagoro ma Kuppet mano bade ma Homa Bay Jack Okoth Kotudore kata watudore kode e yor lony manyasani mano mar Zuma. Jack machiegni twak okinyi ma kawuono bende watwak kod Zablon Awange jagoro ma Kupete kaunti ma Kisumu. Jack karwaki e twak okinyi ma kawuono. Nyaka sani kaluwore kod chik mane doho ogolo mar mondo mi ochung ng'anyo ka giwacho ni mano mar mondo mi orit bura ma ibiro bed ka mano chwal gi TSC ma ibiro bed ka iwinjo kanyo mano tarik 5 dwe manyien. Magi duto timore e kinde ma nyaka sani koro iwacho ni migawo mano mochung' ne wechego mag somo osegolo omenda mano madirom bilion 13.5 monego bed ni ichulo godo osara ahinya ahinya to e bwo winjruok kata CBA mano mar higa mar 2021 2025. Kata obedo ni osegol omenda makamano monego bed ni ichulo jotije kata jopuonje pacho kae, un kaka jokanyo mag Kupet pod urama rama ni udhi ng'anyo. Matiende ni omenda makamano udwaro ni ogole e yo machalo nade, koso onego bed omenda maromo adi ma nyaka sani koro pod uwinjo ni ok oromo mar mondo mi uchung ng'anyo maru? Jack. Erokamano Sharon, nyinga Jack Okoth, an e chairman, an e jakom mar Kupet, ok an e jagoro. Koro gima anyalo wacho niya, ni pesa manochiw mar CBA en pesa bende warwako ni mano gima ber. Kata kamano, gima omiyo ni ok wanyal dok e tich en ni wan ga gi midhiero masebedo kwamiyo TSC kaluwore gi wach promotion ni osendikgi to mondo oyud promotion odhi e next job group. Promotion no iluongo bang' higni 5. To koseluong bang' higni 5, iyudo ka japuonj ok mi promotion. Koro onyalo bedo ni japuonj dhi promotion kata more than 3 times to pok omede. Tiende ni kodhi bang' 15 years kata higni 15 kata odhi didek kende pok promotion. Koro CBA mano miwa cha warwake, yes, but pod ok onyal miyo wachung ng'anyo marwa, nikech ng'anyo marwa ne wan gi gik moko mang'eny mane wandiko ne TSC. Mokwongo wadwa ni promotion no obed ni japuonj bang' higni mong'ere onego bed ni ichwale itere next job group. To mano osebedo kok timre. Emomiyo wan wawacho ni ng'anyo pod nyaka wadhi mbele. Nitie gimoro kendo madhi mbele ka miluongo ni allowance mar thieth. Sani ne ging'ado pesa mimiyo comprehensive cover marwa. To kapok ne ging'ade, pod japuonj ne nitie gi midhiero mang'eny kabisa, nikech japuonj ok ne thiedhe e yo makare. To mano kende, koro ka ging'ado pesa kendo kawuono, nyiso niya, ni japuonj ni koro dhi yudo midhiero moingo. Nikech ka pesa mar comprehensive cover koro ng'adi, nyiso ni ka osiptande mang'eny ok dhi yie mondo thiedh jopuonj. To mago gik mawacho ni mago keto ngima mar japuonj e kama rach. Gimoro kendo nitie jowetewa miluongo ni jo junior secondary school, 46,000 46,000. Nyithindo gi osesomo matek ma gitieko skul maber, ma sani kata tero nyathi e skul ok en gima yot. To kosendike moyudo degree, koro gidwaro ni omigi siling 18,000. Nyithindo gi moko osetiyo kata higni 2. TSC osiko wacho ni gidhi ketogi e yo ma permanent and pensionable. To gitim magi. Court magiwacho ni wadagi luwo wach court no. Court nowacho ni wach mar ndiko jopuonj gi e yo kojol ok en gima kare. Koro court ma ok ne giluwo no ema court wan be wacho ni ka gimbe ok giluw ga sheria to gidwa mondo wan walu sheria, mano gima ok nyal timre. Koro wan kaka jopuonj sana sana ma Homa Bay County ka ma Kupet wawacho ni ok wadok e tich nyaka weche mowachogo ong'i e yo maber. To koro ng'ato nyalo bedo ni penjore, Jack, ka ng'adi matin. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni uchano ng'anyo nyaka karang'o, nikech wang'eyo ni term mar 3 ni e term matin ahinya e kalenda mar somo mano ma higani, nikech nyaka sani wanyalo wacho ni entiere kod jumbe 7 kende, nikech wang'eyo ni juma mokwongo ma en jumani en mano mar yawo skul, juma mogik mano en mano mar timo penj, ahinya ahinya to ne nyithindo ma ok bi timo KCSE. Kaeto bang' mano to nitiere jopuonjre mabiro bedo ka timo KCSE, to nitiere mago mabiro bedo ka timo penj mar KPSEA. Uchano ng'anyo nyaka karang'o? Kaluwore ni sani to koro thuolo dhi jopuonjre mantiere e skunde ahinya ahinya to mago madhi timo KCSE ema hinyore ahinya. Uchano ng'anyo nyaka karang'o? Kata obedo ni ero osegol bilion 13.5 pod uramo ni oyo mano kende ok wadwa, pod wadwaro mamoko. Jack, kapod an kuomi. Erokamano Sharon. Itwak kod Joyce okinyi ma kawuono ok Sharon. Sorry. Pole pole. Erokamano Joyce. Gima dawach ni idwa nyisa ni sirikal kia ni term mar adek ni otin. In fact, ng'anyo ni jok mokelo ng'anyo ni en sirikal. Gima wakwayo tin kabisa. Kado bed ni wan wae joma ohero pesa. Kado miwa siling 13 bilion no. De wasekunjo gik moko to wadok e class. But to wabed joma richo kabisa nikech ma opportunity mwaseyudo mwadwa mondo watwak gi TSC. TSC pok oketo piny kata gima iluongo ni return to work formula. Tiende niya, ni midhiero ma nyathi ohingo midhiero ma japuonj. Koro japuonj midwaro ma odhi e klas kok othiedh chule matin, obed promoted. Tiende niya, ni nyathi is more important mohingo ngima japuonj, to japuonjno ema miyo nyathi rieko. Sirikal nigi mpango ne maber, ma gimbe ging'e maber ni third term en term matin. Ka gin very sincere, onego bed ni gisebedo piny ma giluongo emergency meeting, ma gin moritogi, mondo ginyiswa ni ma kata kok watime sani, wanyalo time e yo ma kama. Wanyalo confirm jogi. Kata confirmation jo JSS oyie niya, ni kel barua kidwa confirm wa January miwacho no, ndike mi ndike ni January ma ochako tich ayanga kaka permanent and pension. Tiweye kanyo to ng'anyo rumo. Miwa cover nikech thieth ok ngimani ok en gima inyalo rito ni kihinyori nikech koro en third term ni nyathi riti e klas. Ang' ipuonj nyathi kok ingima. Koro ngima wa nyaka waket mbele kata kohero nyithindo. Wan nyithindo go ohero ma kata sani ka gi dwachwa go ka gitimo sani to wadok e klas moko leyo. Manyiso ni sirikal ema ok ojali maisha ma nyathi sikul. Wan to wasebedo gi nyithindo gi wan wasebedo odak nwa ng'anyo higni moko mokalo. Ng'anyo mane odhi mogik ne en 2015. Wasevumilia, wasebedo considerate. Sirikal ema odagi winjo wach japuonj kendo gichawa. Ka gisechawa koro githuwa gi nyithindo. Nyithindo gimbe gin mekwa, wan be wan e skul. To ok wahero mondo gihinyre. Wahero ni nyithindo maber, wan be wangima ni nyithindo kende ming'iyo to japuonj ok ng'i. Mano gima ok wabi yie kaka jopuonj. To mano gima nyalo wang'o iwa kendo kabisa. Ni nyathi ming'iyo to japuonj mapuonje makonye ni mano ngimane kata kethre, kata otho, kata ok oyud pesa, kata ichule yo, ichule pesa matin, ni mago gik moko ok ochuno. Mano kaka jotend jopuonj wadagi. Life of a teacher matters. Social life of a teacher matters. Health of a teacher matters. The same way health of a learner matters. Koro wang'i gigi kuonde te, wang'i jopuonj, wang'i nyithindo. Sirikal ema onego owuog oko sani mondo okony wechegi. Wechegi nitie mana e lwet sirikal. Ka ginyalo biro, TSC nyalo bedo gi what is called return to work formula. Gibed piny ma giseduoko e wach achiel. To wach ma hinyowa, kata nomedwa 30 billion miwacho no. 30 billion ne jopuonj moko dhi yudo siling 1,000 e pesa miwacho no. Moko dhi yudo siling 500. Nikech koro kete jumla ni 13 billion upani manali abet promoted after some certain nyathi. Koro ana awinjo matek ere kaka japuonj. Aya, nyakwara Mogi Ajwang' wagoyo mos ahinya kanyo. Wantiere kod ng'ikruok matin e yor tudruok kodi ja. Kata kamano adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Mar mondo mi wawinj ane paro mag joneno magwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ka bende gintiere kod moko kuom penjo ma ubobedo ka uduoko. Zablon kaachiel kod in Jack Okoth. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni jokupet oweri gi wach ng'anyo odog e tich. Sirikal biro loso wachgi, jopuonjre hinyore, tam bende chuok. Joyce Penyna wendo penjogi. Mokwongo, openjo kanyo ni chutho ging'anyo e wach promotion kose meto mar osachgi. Mano penjo mokwongo. Mar ariyo, openjo kanyo ni jopuonj mondik gi board ma jonyuol ema chulo. To ang'o ma mono dhi skul? Mano penjo mar ariyo. Mar adek, openjo kanyo ni ne waneno ka jopuonj bade ma Bungoma kelo koko nyaka e skul kendo loro gate mar skul. Bende en gima kare? Donge sikul to mar sirikal? Mar ang'wen, Ruth Nyathi Ochieng' penjo kanyo ni nitiere sikunde madhi nyime gi puonjo nyithindo e yor simu kendo gi cover syllabus e seche mamoko to oramo ni skul onge. Donge gineno ka mae dhi kelo dok chien ne jopuonjre ma sombgi ok dhi nyime. Mogik, openjo kanyo ni akwayo gi muolo mondo jopuonj odog e skul for the sake of jo form 4 marito penj maduong'. Puonjo should be passion. Owinjo gi prioritize somb nyithindo and the rest shall follow. Aluwo twak ka an Umoja Enako. Geno ni awange kaachiel kod Jack winjo penjo ma Ruth Nyathi Ochieng' openjo kanyo. Janeno machielo wacho ni jopuonj onego yud ratichgi nikech japuonj ema golo president to golo dakteche. Koro nyaka giyud ratichgi. Asiro ng'anyo mar Kupet en Oboch Alex from Kisumu. Erokamano ahinya Alex. Mike wacho ni jodalawa, an Mike kaya Migori, akwayo ni kata jopuonje ng'anyo to jo form 4 onego odhi skul yawa, penj tek. Ote machielo Immaculate Anyango bende wacho ni jopuonj Kupet odog e skul, nyithiwa ma jo form 4 dhi hinyore. Pamela wacho ni Joyce Penjna Wange ni ang'o momiyo gigore ne jo JSS to jogi obedo domiciled e primary. Are they not also doing a disservice to parents since school fees must be paid and children who are going to do exams? Why must the strike come in third term? Mano Pamela openjo kanyo ka bende wacho kanyo ni let them be human since these children have passed through a lot. Wacho kanyo ni COVID, weche mag oula kata floods, to nyaka sani koro ng'anyo. I'm also sorry to say that most secondary teachers are very lazy. Aya, mano pach Pamela Nyarkano Pangani. Janeno machielo ng'isa kae ni JSS nitiere ng'anyo kose giseyepo gi jo primary. Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho ni kaka parents, jopuonj ne wamiyo gi thuolo mar mgomo mogik mondo gi solve all their disputes kod their employer diere sosion. Wan wakia style mane gitiyo godo mar dok e tich. Odhi mbele kowacho ni koro kendo gibukore. We are sick and tired of endless disruption of exam preparations every end year. Gini gitime to en unprofessional under their ethics and professionalism. Odhi mbele kowacho ni gichal joma prepare nyithindo for exams, then disrupting them at last minute just because of labor disputes. Owacho kanyo ni enough is enough. Despizo bende wacho kanyo ni mano Honorable Byron Akiru mantiere Mombasa. Wacho ni I'm watching live and greetings to you and your visitors. Warwako mos. To wacho kanyo ni but to teachers it's their rights and freedom to fight, but they should have sympathy to our students of form 4 and class 8. Kata kamano higani waonge class 8. Wacho kanyo ni because of this will because this will hinder them. Aya, mogik wacho kanyo ni ma Benedictos wacho ni sirikal ochul jopuonje. Awange kaachiel kod Jack, ageno ni winjo moko kuoma penjo ma joneno magwa penjo. Awange nitiere penjo moro ma openji kanyo kod janeno marwa Pamela ka nitiere Pangani. Openjo kanyo ni ang'o momiyo nyalo bedo ni un kaka riwruok mar jopuonje mano mar Kupet usebedo ka ukedo ne matek ahinya mago jopuonje mag JSS, to wacho kanyo ni donge skunde mag junior secondary school obedo domicile e skundego mag primary. Awange. Erokamano, ahero penjono ahinya Joyce, nikech parents kata jonyuol mang'eny kia ni sector mar somo ochako tow gi CBC e junior secondary. Wan kaka KUPPET wa represent jo secondary schools. To secondary no kaka oluongo nyinge no en junior secondary school. Koro en mana domicile primary to sechegi kase mawuoyo jogo klas 8 onego bed ni dhi klas 9. Sector no otow. Watemo ni mondo warieye to wachako rieye gi ndik ma jopuonj. Jopuonj mapuonjo kurogo iluongo ni interns go komigi 2 years tichulo gi 17,000 ok gin committed. Mar ariyo ok en kata mshahara kende ma ja JSS. Wadwaro ni kosebedo employed e PNP to idhi nyise ayanga ni in nisomo physics gi kwano, puonj physics gi kwano no. Onyalo kata tamre puonjo Kiswahili. To sani as we are talking, onego puonj ong'i ni skunde ma JSS go, jopuonj puonjo subjects ma ok gitrain. Nyithindo go syllabus coverage en very poor. Kendo onge facilities. Emomiyo wan kaka jo JS, jo KUPPET wawacho ni ng'anyo mwatimo ni gik mwadwaro ng'eny to wantie gi irreducible minimum. Nikech ka nyathi dwaro ni otim practical to onge practical e primary kanyo. En domicile primary yes, to nyisa kata skul achiel man gi laboratory. En domicile primary yes, to higa manyien klas 9 onge secondary. Wasendiko ni Ker William Samoei Arap Ruto bwawachone ni kaw jo klas 9 go tere e secondary nikech wan gi classes mamoko ngire ma Goa nosegero gi moko mantie kanyo e klas 9 go ibiro ti godo. Koro domiciling it in primary ne en wrong. Ka wrong otim gimoro otim makosa. Kosa si kosa bali kosa ni kurudia kosa. Wang'iyo kaka jo junior secondary gi inyalo kel kama ne gitiegre. Iwinjo. Koro kwasekelo gi e secondary kae kama gin gi facilities, kama gin gi jopuonj moromo, then wanyalo ng'iyo ni koro japuonj ka japuonj otim subjects modwaro. Sirikal is acting in bad faith nikech so far jopuonj JSS go kane ging'anyo nowach ni gidok bane gidok. To koro sani omed gi barua moro mar internship. Koro mano nyaka waked kodgi ni kedi nigi to ok nwakedo ni jo JSS kende, wakedo ni nyithiu jonyuol. To jopuonj makedo gi madhi e streets gi, nyithindgi be nie ot. Nyithindgi be pod ka gichulo fees. Seche ma pesa ne noter mar gine cha ong'adi cha, obende nyathine oonge nyalo. Koro japuonj ma odenyo, a angry teacher is a hungry teacher. Ok bi nyalo deliver. Koro wadwaro ni jotendwa ma e Kenya kae, josiasa wa madongo dongo, nyithindgi somo e skunde mabeyo to timo curriculum ma oko nikech jopuonj ma puonjo curriculum ma oko go are heavily motivated. E gima watemo kelo piny Kenya kae. To sector mar somo kochakre JSS nyaka e mbalariany otow. Parents wa jonyuol wa sani nigi nyithindo moko mosetieko klas 12 to ok nyal dhi e university nikech gima iluongo ni banding. Koro ma en ng'anyo mar sector mar secondary kende to mar jo mbalariany be chiegni chako kata jo university be nyoseromo gi ker be gidhi chako margi korka banding nikech parent onge funding, onge pesa. Iluongi e medicine to ok inyal dhi timo medicine nikech janyuolni onge pesa. Koro mae be must change. Seche mwadwaro ni career progression ogol e secondary to ja mbalariany ma jatiegre cha be biro gonyo nikech gidwaro ni wach banding ni ogol wadok back to funding machon cha. Jo lecturers mek universities kata jok matiekre lakteche ka be gidhi ng'anyo. Constance Wasonga nosewacho ni gidhi ng'anyo. Watemo rieyo sector mar somo nikech en Kenya kende ma sector mar somo imiyo jatend migawo mamoko somo somo. Kiyudo ka ng'at ma nyogol chande nye en DO machon manyiluongo ni Machogu. Sani sani okelnwa okil kamaloka miluongo ni Migosi Migoso Bwagamba. Koro jogi kobiro to chako ga puonjre gik manie sector mar somo. To kedo mantie ni nikech ade adongo gi jok mo mention kaka Sosion girigo. Nosewewa gi one tool mwatiyogo ma oket nyaka e constitution e katiba mar Kenya. Katiba mar Kenya kowacho ni ka wase fail to agree to disagree to kara koro gimodong' en ng'anyo. Ng'anyo en tool ma sirikal nyalo winjo. Koro a wacho gik mano trigger ng'anyo ma jopuonj en gik pesa mane ok obiro dwe mar 8 ni. Pesa gi ma wacho ni kinyalo chulgi dwe mar kawuono. Kawuono kapok ochopo dwe mar 9 to jopuonj dhi e klas. Medical cover wasegoyo koko. Ok inyal wacho ni japuonj kik bed gi medical cover maber. Career progression. Wawacho ni wagol career progression wabed gi schemes of service. Jo junior secondary gi ondik tich. Magi gin irreducible minimum. To ng'ur to ng'eny. Nitie issues moko mwang'urie ma pod wayie bet piny gi sirikal mondo omiwa timeline mar affect for the sake of jo klas 12 gi. Sirikal nong'eyo ni skul idhi yaw. Sirikal nong'eyo ni jo klas 12 dhi timo penj. To gitamo migolo duol mar ndiko jopuonj tamre chulo jopuonj pesa ma nonego bed ni ichulo gi mek CBA to ging'eyo ni jopuonj gi dwaro dhi e skul. Ging'eyo ni jopuonj gi dwaro tero nyithindgi e skul. Koro kik wang'i jopuonj kaka gin jomoko kaka robot moro ma are not in touch gi reality. Gima watimo ni en mar konyo japiny, en mar konyo janyuol. Otherwise sector mar somo ka ang' odhi okethre to se generation ma future dhi kethre. To seche ma wawuoyo kodi ni ok wanyal solve issues mek Kenya kok wawuoyo comprehensively about comprehensive schools kama ja JSS maluongre ni Mogul puonje. Nikech ja Mogul cha puonjo nyathina kikawo jakwano ni koro puonjo swayo, nyathina biro wuok ka en half baked to penj chande be nyogol. Janyuol onego penjre ni seche ma penj ogol cha, seche ma nyathine obiro gi report card manyiso ni achieving expectations, approaching expectations, overcoming expectations. Obiro ng'eyo nade ni nyathini timo maber kata marach. Koro nyaka wachak conversations. Ng'anyo mar Kuppet ni e conversations mwachako. E lweny kichako lweny nyaka nitie jok man gi doubts. Doubts ok en kata kwa jopiny kende. Doubts nitie kata e sector wa masomo kae emiyudo ka waseneno ni jomoko pod dok e skul puonjo. Koro mae emineno ka branches moko kata Kisumu nyalo dhi ba kwer jopuonj go ni yawa mae lweny to lweny ni dwaro ji te mondo wabed together. Kata Yesu ne nitie gi jo andhoge. Andhoge go will always be there. To seche ma imedo msara ok bi wach ni jo andhoge kende ema omedi to moko gi ok medi. Koro jo andhoge go be nyaka golgi ga kamoro ba golgi ba nyisgi ba siem wengegi ni lweny ni is bigger than chae mopoto midhi madho e staff room cha gi kuon gi gweno mobedo fried e sa lunch cha. Ni mago ema ti prince punde moko kata HOI koro tiyo godo mondo oketh godo ng'anyo. E Awange secondary adwa ka ni en mak worse na than primary nikech chiemo ber ga e secondary moloyo primary. Emomiyo ng'anyo mek secondary jogi nok imagine ni post primary Kuppet nyalo timo ng'anyo ma serious. Koro pod wakwero gi kawuono wan kaka Kuppet watimo gimiluongo ni monitoring. Kwayudo japuonj to wagole agola mos ni yawa ibiyie kodwa i demonstrate kodwa to we nyithindo go nikech wabende nyithindo wanie utewa. Ok ni watimo ni waketho skul. Onge gima oseketh e skundego. En mana peaceful demonstration ma is protected by the law. Koro ka watimo gima otim e katiba ok ng'ato ok nyal wacho ni wadog adoga kata TSC oringo e doho to ging'eyo ni kama gidhi dhiye onge kok wabet piny bwa sign the collective I mean, return to work formula otherwise jo andhoge to nitie in every history kata ka Kenya ne fight for independence gintie nwadwaro uhuru jok moko manondhogowa ka Raila Amolo Odinga ne dwaro kelo multiparty e Kenya kae jomoko ma andhoge be ne nitie koro ka jopuonj temo ni mondo walos sector mar somo andhoge pod ringe e skul giwuondre ni gihero somo gihero puonjo to kara gihero mana madho chae mopoto e skul bede e uteu madhuru chae mopoto e uteu Adwa to ni mak na wadwaro parono ni gi olosnu kanyo pesa Zablon ka pesa Awange. oseyudo maber tibiro chiemo maber e odi mok ochuno ni indhog ng'ato Mak na parono gi kanyo Zablon Awange. Bende Jack biro bedo ka nyisowa nikech nitiere janeno moro ma bende nowacho ni ang'o momiyo e kinde ma ng'anyo timore, ang'o momiyo jopuonj ma ondik e bwo BOM ma ichulo gi jonyuol, ang'o momiyo gin bende ok gipuonji. Mano bende penj ma anga go mar mondo mi Jack oduoknwa. Kata kamano gi sani adwa ni wadhi achiel kachiel e kaunti ma Mombasa, watudre kod jafwambo marwa mantiere e kaunti ma Mombasa, mano George Aoko. Oyawre George Aoko ka intiere e kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono, inyalo bedo ka inyisowa, inyalo nyisowa ni okinyi ma kawuono itudri kodwa ka intiere kanye. To nyaka sani ang'e ni iluwonwa weche motudore kod weche mag thieth e kaunti ma Mombasa kama nitiere jokanyo e sekta mar thieth ma oromo. Romo ma kamano pono ne en kuom ndalo adi to ang'o ma gidwa twake mar mondo mi giber sekta mar thieth e pacho kae Aoko. Erokamano ahinya, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa to mana kaka iwache no, wantiere e romo magalamoro makelo laktache mowuok e pacho ka mangima matudore gi korka weche mag bero gikone gidwa twak ewi weche mag neno ni ere kaka ginyalo bero chenro mag thieth to chutho mago moting'o weche mag bero. An kaendi gi moko kuomgi adwa mani gichakna achaka gi nyingi to ginyisa ni ang'o gini ma gitwak e odiechieng' kawuono. Chakna achaka gi nyingi tinyisa ni to gin weche mage mutwak e odiechieng' ma kawuono ni. Erokamano ahinya. An nyinga Dr. Nelson Oduor Ouma, an plastic surgeon. To wabiro Mombasa ka mondo wabed e conference ni mar Kenya Society of Plastic Reconstructive and Aesthetic Surgeons. Koro gima duong' mokelowa ka en wach mag loso gi mag somo gi mag ng'iyo new innovations, gik manyien matimre e piny gi gik ma jomoko jowetewa bende timo mar mondo okony jotuo e yore mang'eny kochakre gi yore mag ber mondo ng'ato maumbile meke dende obed maber to gi yore moko mag temo konyo jotuo mohinyore, jotuo mane owang', jotuo manigi tuoche moko ma oketho dendgi. Koro watemo loso del obed odok maber. Ng'ato nyalo penjo ni to midhiero mar timo bero mag iluongo ni plastic surgery ni ong'eny marom nade e pacho ka, to gin ang'o gini mutimo mar neno ni samoro urakoru kodgi? Tich madwaro plastic surgery ng'eny sana e area ni nikech iyudo ni jotuo mang'eny hinyore to gikia ni nitiere kony ma ginyalo yudo mondo oduok delgi obed maber mondo gidhi mbele gi timo tich kaka ne gitimo chon kane pok gihinyore. Wakonyo ji mang'eny ma owang' mane adhola ok nochango maber ma koro iyudo ni delgi ong'wony. Koro iyudo ni ok ginyal tiyo kata ka en lwedo, kata ka en ng'ut, kata ka en wengegi, dhogi okethore. Koro iyudo ni functions mang'eny ma gitimo nyalo tamogi. To mago tabu mang'eny ma ji nigodo. Mago mana examples, lakini gik mwatimo mag kaka plastic surgery to ng'eny. Jotuo mang'eny mwa ikelonwa bende wuok kuom specialities moko ma kagichopo giko mag ujuzi margi to samoro wan wanyalo biro mondo wakonyogi kaka wanyalo loso wechego. Wang'e ni achiel kuom midhieche ma osebedo e pacho ka en nengo mar thieth, especially ka itimo surgeries ma kamagi. Akia ni magi be gin twak motwakie nikech japiny ywak ni garama mar thieth ni malo ahinya. Garama mar thieth nyalo bet mamalo ahinya, lakini nitiere conditions moko ma iyudo ni insurances nyalo konyo godo jatuo mondo oyud kony. Koro weche mag garama to ok wang'iga ahinya sama watimo tije aina gi. Ber ga ahinya mondo jatuo onewa mondi. Ka wasenenre gi jatuo to koro weche mag garama wanyalo discuss nikech loso shida no gi tabu mang'eny ma jotuo kalie the main agenda. Garama to weche ma wanyalo ng'iyo ka waseloso plan mar thieth. Erokamano ahinya. Wayude daktari machielo machiegni ahinya. Chak none gi nyingi to inyisa ni to en midhiero mane mapek ahinya muneno e seche mutimo thieth ma kamagi? Erokamano kuom nyinga iluonga ni Eric Ragalo, an aja Siaya, koro Siaya ka baba, do ing'e Siaya maler. Aloso gi jogandawa kanyisogi ni an athiedho adhola. Adhola nitiere adhola mang'eny sana. Inya paro ndalo machon inwang'o miyo moro nigi adhola e tiende higni madhi 10 20. Kuom kimombo waluonge ni venous ulcer kata arterial ulcer kata adhola moko mag mikelo gi sukari ka, mago te wathiedho ma nyaka tim nade, nyaka changi. Koro joma ng'eny man gi adhola mang'eny kuonde piny Luo kocha, wan nyaka Kisumo nyaka Kakamega. Koro wanya loso bang'e, wang'e kaka wanya thiedho kata wanya konyo oganda nikech mang'eny gikia ni adhola ni itero kure. To ipenjo penjo maber sana ni to duoke penjo no kendo. Midhiero mage mukale ahinya e chutho e seche mutimo bero ma kamagi? Midhiero mwan go en ni kwadonjo e county kocha kata kwadonjo e piny kuma wadake kocha, ng'eny jopiny kia nitie gimiluongo ni plastic surgeon kata wound care specialist. Inwang'o joma ng'eny information kaka giongo go no gidhi temo thieth kuonde mang'eny ma ok ginyal nwang'o konyruok. Mar ariyo en osiptande mang'eny sani kama wantiere ni giongo gik miluongo ni products kata masinde mitiyogo mag plastic surgery. Inya nwang'o nitie gimiluongo ni dermatome magolo ngozi e dend dhano. Dermatome no inuang'o ni county mang'eny kata hostande mang'eny ma mwalo dalawa kucha giongo go. Mar ariyo, inuang'o nitie gima iluongo ni mesha, mesha no bende onge. Mar adek, inuang'o ni kata hospital wuon nitie gik mang'eny monego bed ni watiyogo gionge. Koro wadwaro gima nyalore ni wanyal wamakre kaka daktache mwan mwalo dala kucha gi counties wane gik ma ginya kelonwa mondo jothieth obed mayot. Alafu bende training wadwaro ni ka counties kata piny kucha wanyalo kaka wanyalo nwang'o opportunity mwanyalo train nurses gi clinical officers kaka ginyalo take care kata thiedho adhola gi kapok gibedo madongo ochopo ka plastic kama koro idwaro notim gik madongo dongo ma umo adhola go. Mar adek, ng'ato kowang' itimo nade? Dala kucha udi mwan go prevention maber ma wang' ni be onge. Ka ng'ato wang' ochopo 60%, 70%, 40 nyaka 30, watimo nade? E training marwa Kenya kae wang' gimiluongo ni burn, ok wapuonj ji maber kaka wa prevent ang'o burn, kaka wa treat burn. Koro gik ma kamege ema wadwa ng'iyo kaka wanyalo train jowa mwalo kucha, watim a lot of CME gi reach out. Koro mano e kony madwaro Kenya omiwa. Mano e midhiero maduong' ma an go gi Kenya wani. Erokamano. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, wantiere gi jolony magin laktache mochung' ne weche mag bero ka gitwak e weche mopogore opogore, kendo wantiere kae mar neno ni waluwo ndach wachni kata sigana wabiro miyo janeno marwa mar Ramogi e seche mabiro. Ne Ramogi TV e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko ka intiere kaunti ma Mombasa. Wawinjo kanyo kaka lakteche oloso ahinya ahinya kotudore kod kaka ginyalo timo bero ne jal ma oyudo hinyruok kata nitiere kod adhola kata mbala moro amora e dende mar mondo mi one kaka onyalo dhi mbele kod ngimane e yo makare. Med mana luwonwa chenro ma kamano, kalonwa bobedo ka waneno kata wawinjo matut e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakor Ramogi Ajwang' e chenro mar Mbaka Oromo, waluwonu weche mopogore opogore ma jofwambo magwa bende luwonwa e kor gwenge mopogore opogore. Bende nitiere moko kuom ote mane uchwalonwa okinyi ma kawuono. Ka wanyalo tudore kod Jack Okoth ka entiere e kaunti ma Homa Bay kapok waloro twak mar okinyi ma kawuono. Janeno marwa mano Ruth Nyathi Ochieng' openjo ni e kinde ma ung'anyo un kaka jokupet, un jogo ma ondik kod sirikal, to ang'o momiyo jopuonj mago mondik e bwo BOM ma ichulo kod jonyuol, ang'o momiyo ging'anyo? To gino ma bende osebedo katimore kata gino ma yande waneno katimore e kaunti ma Bungoma, kama nitiere jopuonj manogol e klas gi thuon kane gipuonjo, bende en gino makare ahinya koso ang'o momiyo utimo kamae? Jack. Kamano Joyce, gima anyalo wacho ni jopuonj mondik gi jonyuol gin jopuonj ma already gise train, ma opportunity margi mondo ondik gi sirikal ma pok oyudore. Gin jopuonj ma gi cover for shortage manitie e skundego. Ma bende gimachielo kuom demands marwa kaka KUPPET en ni mondo sirikal ondik additional 20,000 teachers mondo obi ofill the gap ma jonyuol pod bedo gi pek mar chulo japuonj. Emomiyo gimbe seche mwadhi e gomo, gomo ni gimbe dhi kelo negi faida ni ka sirikal ochopo e dwachwa to gimbe gidhi yudo nafas mondo ondikgi koro mondo jonyuol koro kik chul pesa, nikech jonyuol ok onego bed ni pod chulo pesa mindiko godo japuonj. Namba ariyo, jopuonj gi bende ok ginyal puonjo subjects te. Adwa ni maka parono gi e namba ariyo kanyo. Adwa ni watudre kod jafwambo marwa kendo e kaunti ma Kisumu. Kik wiyi wil gi point mar ariyo no Jack, ka intiere e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Kisumu, adwa ni watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Yaore Millicent Adhiambo, ka intiere e kaunti ma Kisumu, ichiew nade? Tinyalo mana nyisowa ni nyaka sani ang'e ni luwonwa chenro motudore kod ng'anyo mago mag jopuonj, ahinya ahinya to mago mantiere e bwo riwruok mar KUPPET. Ang'o matimore Kisumu kawuono, Millicent? Erokamano ahinya Joyce, kotenore kod ng'anyo mar riwruok mar jopuonj mar sekondar mano KUPPET ma bende osebedo ka dhi nyime ka nyoro ne en e tielo mare mar ariyo ma jopuonj go pod oramo ni ng'anyo pod nitie nyaka sirikal kod jotendgi winj ywak madongo abich ma bende ne gipedho e nyimgi kamoting'o tero jopuonj 130,000 e ngas mamalo, andiko jopuonj JSS 46,000 e kind moko e kind midhiero mamoko moting'o nyaka okumba margi mar thieth ma bende wachore ni chal ka gima sirikal dwa ni ogol oko. Aneno awinjo anena pach jopiny kaachiel kod jonyuol ma bende nikod jopuonj jopuonjre mowinjo bed ni odhi oyudo tiegruok e sekondar mopogore opogore ka gi sani jopuonj go onyonore ni kata sikunde ma bende kwalo yawo skul ma osechako puonjo nyithindo gidwa ni gibi gigol oko nikech ok gidwa ni seche ma gimanyo ratichgi to nitie jogo madhi nyime kod tich. Achiel kachiel abro chako kodi ing'i kamera mondo inyisa ni kaka janyuol manigi nyathi madhi skul Kuppet oramo ni gin ng'anyo nyaka gidhi go nyime nyaka sirikal winj. Ginyalo wacho ang'o e wach ng'anyo ma kamano? Chak gi nyingi. Erokamano gi nyinga en Sam Okoth. Gi pacha an aneno ni sector mar education nyaka sirikal doge mondo ong'iye maber. Jopuonj nigi haki gi kendo an aneno ni mondo sirikal oling' mondo owinj gima jopuonj dwaro. Jopuonj ok apar ni gin joma jonekni. Those are professionals. And sami bedo kodgi piny museketo winjruok piny, akwa sirikal gi muolo ni mondo giwinj kendo gitimiza winjruok mane giseketo gi jopuonj. Gi listen to jopuonj, kik gigone jopuonj korgi ni mara court, mara kia court osewacho, kia ang'o. Onego bed ni gibedo piny to giwinjore. Jopuonj nigi haki gi ma gidwaro kendo ne sirikal osewuoye kodgi ma gindikore. Koro an akwayo mana sirikal mondo owinj gima jopuonj dwaro gi gima ne gisewacho. Sector mar education, sector mar education osekethore e Kenya ka mok apar ni onego bed ni pod sirikal pod hesitate kuom winjo jopuonj. Thank you, an mana ne pacha. Erokamano machiegni. Erokamano gi nyinga an Gilbert Obuya, an janyakach, aja ohala ma Kisumu kaendie. An kawuoyo Haya, nyakwara Ramogi Ajwang' mago paro mag jodak e kaunti ma Kisumu mano kotudore koda ng'anyo mag jopuonje ma Kuppet ma nyaka sani koro wang'eyo ni orocho chenro mopogore opogore mag somo. Ja ka aweyi ka intiere point mar 2 kaachiel kod wachni mogik e bwo nyiriri 10 thuolo marwa emorumo mana mapiyo piyo Jack. Awacho ni jopuonj seche ma wakedonegi ok onego ging'is nyawo ni gimbe seche mwaloso gima gin gidwaro gin ma wan wa represent jopuonj te gin ma giterowa e street to ginyal terowa e street to gin gidok e tokwa gidhi e klas nikech giluor. Strike ma sani en protected to sani kata wambe sani adwa wuok oko adwa wuotho e skunde gi te ma Homa Bay ma kayudo ni nitie japuonj ma ndhogowa wadhi mose e yo moro maber kaka Wange nowachono. Koro wan wakedo ne jopuonj. Jopuonj ne onego bed ni koro wamakore nikech wan iluongo ni union, ok officials. Iluongo ni union. Union tiende niya, wamakore te from members to officials emomiyo waloso union mondo wabed gi ngima maber mwaloso ne gin moko dhi e skul nikech ibwogogi. Wachni mogik. Wachna mogik manyalo wacho niya, ni wadhi go lweny ni nyaka wachop gima wadwaro, nyaka wayud gima wadwaro nikech wambe waol gi ng'anyo kinde ka kinde. Koro sirikal nyaka bi mondo owuo gi jopuonj mondo gitim dwachwa kaka jopuonj. To ka gisetimo, wan wabiro dhi e klas, wapuonjo nyathi, nyathi bende wahero, nyithindo gi bende dhi kalo. Wan we jopuonj, wan wapuonjogi kendo wang'egi maber. Erokamano ahinya Jack Okoth. Jablon Awange wachni mogik e bwo nyiriri 10 ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Mana mapiyo piyo thuolo marwa emorumo Awange. Erokamano Joyce. Wakwedo duol mar TSC matemo bwogowa gi court order. Kaka wacho kachako ni ok wabi ng'anyo kwaluor to ok wabi luoro ng'anyo. To wabiro mana luwo chike ma Kenya gi mar Labour kaka omiyowa. Ni wadok mana e class kwase return to the work formula to TSC osemiyowa gik mwadwaro moting'o gik moko kaka career progression and growth mane TSC okelo through the back door. Wadwaro ni mano othich oko, wawinjre kaka jopuonj wanyalo bedo promoted kata idho ngas without problem. Kata wach employment ma gimiyo barupe gimiyo MPs gi mago be wadwaro ni gi stop gichak ndiko jopuonj. Kokamano to TSC owe wach mar ndiko jopuonj giwe ni MPs to ok wabi yie mano. Ka gin ema onego giwuogi to giwe gi TSC oendelea gi wach mar ndiko jopuonj. To kar ka ng'anyo ni wan jo Kisumu sani kawuono wadhi timo gimiluongo ni monitoring. Kiny be watimo monitoring to cha wuok tich wan e streets kendo. Wach mani wadhi luor ng'anyo ka onge proper negotiation ok wabi yie. Erokamano ahinya. Watin ne TSC paro ni watin ok wanyal ng'anyo, wan watimo gima chik oyienwa to ok inyal kwerowa ni koro idhi show cause why. Show cause why go ka dine ji oluoro dikoro ok wayudo gik mwayudogi. Erokamano ahinya Watemo Zablon reso Awange. Thuolo somo marwa e ema orumo. Kenya. Ok en msach japuonj kende. Mm. Jonyuol mawuoyo onego ng'e ni sani watemo reso msach sekta mar somo ma kok warieyo to history biro ninowa marach, biro wacho ni wabedo kamoro kane sekta mar somo Erokamano jotelo ahinya mag Zablon siasa Awange. ne ketho e Kenya kae. Mano Erokamano. ok wabi yie. Erokamano ahinya Zablon Awange, jagoro ma Kupete, kaunti ma Kisumu, kaachiel kod in Jack Okoth, jakom ma Kupete, kaunti ma Homa Bay, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubed kodwa e twak. To mana kaka inene e wang' jowi mari kanyo nyakora Ramogi Ajwang', mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisii. Matiende ni jopuonj podi wuok oko mar ng'anyo. Aneno koting' kanyo ko placard moro mawacho kanyo ni kata kamano okete piny. Gidwaro mar mondo mi ong'i maslahi margi gin kaka jopuonj e pacho kae. To mana kaka iwinjo kaka Jack kaachiel kod Awange owacho ni podi giramo ni gibiro dhi mbele kod ng'anyo margi nyaka duol mandiko jopuonj e tich TSC ochopa dwaro margi. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa. Okinyi ma kawuono nantiere kod nyawadwa Cleophas Oluoch, in bende agoni erokamano ahinya kaluwore ni notayo twak mokwongo okinyi ma kawuono. Jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, wagonu erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani nyaka kendo warom odiochieng' ma kiny. Nyinga Joyce Oduor. Enjoy all your back to school essentials on fully stocked shelves. Best deals and offers on all your back to school essentials. Cushion for all